Oyawore nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik 18 dwe mar achiel higa mar 2024. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade? Buore Nairobi kae wachiew makare kendo wasechopo e studio ka achiel kachiel e log tich marwa ma Nairobi mar keloni chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbako Romo. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Mgajwang' geno marwa ni kuma intiere, bed gweng' mane piny oruni e yo makare, iikori e yo makoni kod kocha mar dhi orako osechopo ka, mano mar keloni chenro mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo, chenro ma bende biro bedo ka rumo saa abich mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew makare, in? An be achiew maber. Kalani niluongo nang'o? Iluonge ni Pink. Iluonge ni Baby Pink aparo. Baby Pink, apani ma Baby Pink. Ichiew makare? Achiew makare, wago ne Nyasaye erokamano waneno odiochieng' machielo. Kendo wakwano mana ndalo, wachiegni go oriti ne dwe mar achiel, kata kamano pod wadhach. Jopuonjre bende pod imedo donjo e form 1. Mago mantiere kod achiedh nade mar omenda mar somo kata fees bende siko ka ywak kata kamano walemo ni Nyasaye biro telo negi kendo nitiere jogo machiwo kony biro chopo negi kendo biro chiwo gi kony. Aneno kata kawuono e gazet nitiere nyithindo moko mariek to chand iwacho ni po nono ginyalo koso donjo e form 1 kata e klas 9 kaluwore kod nok mar omenda kata dhier ma nitiere e familia ma giwuoke. Wach moro malit ahinya omiyo ni kwayo marwa kata ne ng'ato ang'ata mantiere gi nyalo kata mana mar chiwo uniform kende ne japuonjre ma bende dhi e sikul mano mar klas 9. Chutho chutho to magi ma bende koro ineno ka koro moko to notimo makare. Aparo ni mar mondo mi wakonygi, mar mondo mi wachop dwaro mano mar piny owacho, mano mar kwan atamalo 100, iwacho ni 100% transition mar donjo e sikunde. Ahmed achiew makare Joyce Oduor, kawuono chieng' tich ang'wen, waiko ne nyakwar Ramogi Ajwang' chenro ma iye lach. Aya, bang' mae abiro bedo ka adonjo kod weche manyien nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi ibed kod ng'eyo e wi weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Kawuono wantiere kae kod gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard ma Sharon Ong'awo biro bedo ka lidhonwa bang' weche manyien. Bang' weche manyien nyakwar Ramogi Ajwang', gazet mar Daily Nation gi The Standard thor weche mag gi opogore. Kachako gi mano mar Daily Nation ma bende wan jahawi ni wayudo odiochieng' ma kawuono. Kinde ka kinde wayude ga rom kanyo 6:20 wacho ni saa 12 gi dakika 20. Daily Nation thor wach nyakwar Ramogi Ajwang', jatend piny Kenya chano romo gi jotend migepe mage. Romo ma kama ichano dwe mabiro. Wachore ni biro bedo e jumbe mokwongo mano mar dwe mar 2. Romo ma kamano oseluongi to wanyalo wacho ni jotend migepe igi osechako muorogi. Matiende ni ponono ni gikia ni romo ma kamano dhi bedo mar ang'o. Nyalo bedo ni ponono moko kuom gi nyalo se ni ok ti makare, wanyalo neno kotimo lokruoge kendo ne jotend migepe. Kata kamano, wan bende kaka jofwambo waketo wang'wa mar mondo mi wabi wang'e ni romo ma kamano en ang'o. Taneno ka gazet bende one omenyo nek mag nyidendi mopogore opogore. Ahinya to nyadendi ma yande onegi, mano Rita Waeni ma jahigni 20. Gikone to koro oseng'iswa sura mare. Familia mare kale malit ahinya kaluwore ni ne giyudo mana ringre mare. Nitiere fuondi moko mag dende mapok oyudi. Wach moro malit ahinya naneno ka anyuola mar odiochieng' manyoro nochiwo oboke makende ka bende giyango kaka nek mar nyathigi notim, ka bende wuon gi wacho ni kapok noneg nyathine, ne gitiyo kod simu mano mar Mweni, mano mar kwayo omenda maromo siling 500,000. Mano nus milion. Nus milion. Bang' mano kendo naliekre ni koro osenege, pod ne kwaya kwaya omenda. Nyaka sani wiye pok oyudi, fuonde mage mago ma bende nong'adi to noyudi, ma familia bende noyango ni mano nyargi. Bende tipo na gichiwo odiochieng' manyore, tipo ma bende aneno kochiw e gazet ma Daily Nation kanyakla kod mano ma The Standard. Standard bende omenyo nek mopogore opogore chutho chutho to mag nyidendi mantiere e skunde ahinya ahinya mago mag mbalariany. Karita ni nantiere nyaka gi higni 20. Twak ma kamano nabedo godo odiochieng' manyoro, kata kamano mae twak kata mbaka monego bed ni imedogo mar mondo mi waduok chien thoe mag nyidendi kata nek aoyaye mano mag nyidendi matimore e pacho kae. To bende inyiso nyidendi mar mondo mi ni gin bende kik giketre kama ng'awo ma ng'ato nyalo kawo ngimane ka oonge gino moro amora monyalo timo. Bang' mano Sharon, tibiro bedo kidonjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Nyakwar Mgajwang' e twak mokwongo e chenro mar Rupiny, wang'e na thor weche ma bende jatend piny Kenya osebed ka iseyo ahinya ahinya gi tudruok mage gi pinje maoko. Waseneno pinje mopogore opogore ma bende gisepogre godo e paro, ahinya ahinya jotend pinje mopogore opogore. Kopogore gi pacho ka, wang'e pogruok mar paro ma bende dhi nyime e duol kata mana bad migawo mochung' ne doho kopogore gi manyalo paro jatend piny Kenya mano mar ang'wen Uhuru Kenyatta seyo ma bende osebed kiseye godo. Bende odiochieng' manyoro gazede bende nomenyo bende kaka pinje mopogore opogore osebedo chal ka gima tudruok ok osebedo makare. Piny Uganda, wantiere kanyo gi piny Tanzania, piny Somali e kind pinje mamoko. Nyaka piny Rwanda be apa nitiere listi makanyo. Nitiere gino ma bende jatend migawo mochung' weche mag wuoth Murkomen nowacho kaluwore kod tich mano mar jatend piny mano mar Rwanda. Sharon, ang'e ni e kinde mokalo chien wasebedo kwaneno ka tudruok bedo machiegni ahinya ahinya ito kind piny Kenya, Uganda kod Tanzania. Piny nyalo bedo ni ang'o momiyo sani ema koro osiep ma kamano bet rochore. Ponono koth ochako gowa gi kanye kaka jo Kenya tinyalo tiek tudruok ma kama kata koso tudruok koso winjruok e yo machalo nade. Kaluwore ni wan kaka jo Kenya ok wanyal dak kiwan, nyaka wasume par, wabed kod tudruok kod pinje maoko. Bang' mano to ang'e ni kawuono chieng' tich ang'wen pod an kuomi Sharon. Mana kamano nyakwar Gajwang'. Okinyi ma kawuono adhi bedo kakeloni chenro mar pok opogore, chenro ma bende biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Kinde ka kinde anyisiga pok madhi kelo. Kawuono to kete mana ka nikech adhi bowo gi kit pok ma bende adhi bedo ka warit surprise. Nyaka gibed abeda gi siso gikete TV mar Ramogi. Aya, bang' mano nyakwar Ramogi Ajwang', an bende arito neno kit poka ma Sharon biro bedo ka kelo kanyo. Tok kaseneno pok, abiro bedo ka donjo e chenro mar Mbaka Oromo. Abiro chako kod chal mar fwambo. Wamiyi moko kuom weche kata wanyisi moko kuom weche ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge ma pacho ka, weche mibiro bedo kineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Bang' mano to abiro bedo ka donjo e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Sharon, wang'e ni nyaka sani duond buche mag siasa osechako ikore mano ne yiero mar higa mar 2027. Mano emomiyo kata duond bura mar ODM nyaka sani odiochieng' manyoro ne gintiere e gwengego mag imbo mar Kenya. Gitemo mar manyo jokanyo kata jogo manyalo riwore kod duond bura mar ODM mar mondo mi gibed kod mbi. Ang'e ni UDA bende koro temo soko tiende e gwengego mag Nyanza kama thothne ong'e ni en kama ODM ema nitiere kod mbi. Kata kamano gisewuok oko giwacho ni gin kaka UDA gintiere kod ratiro mar sero jopiny e counties mopogore opogore maonge akweda. Mano e mbaka mabiro bedo kagoyo. Aparo ni mano mbaka mani kare ka bende wang'e ni yiero iwacho ni grassroots elections kata mana yiero mag duond buche e gwenge. Ang'e ni osebedo ka dhi nyime gwenge mago mag Vihiga, naneno ka ODM bende nochako yiero margi mano e jumani. Ang'e ni juma mabiro gibiro bedo ka gidhi e gwenge mago mag Kadhwadh Nam Chumbi. Ineno kata mana thoth jood bura mago mag duond bura mar ODM kan wamanyo gi e twak maket kod ma moko kuom gi bende nitiere imbo mano mar piny Kenya. To ang'e ni dhi bedo gi jokanyo mamoko mago mag ODM kanyakla kod mago mag Kenya Kwanza. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' omiyi medo mana kete Ramogi TV kae mar mondo mi in be inyiswa ni yiero matimore e kor gwenge ma pacho ka. To Sharon, wang'e ni yiero mitimo sani ema po nono biro determine kinde ma koro wachome yiero. Yiero ma adundo mitimo kata ma imiyo godo ji otiko biro bedo e yo machalo nade. Ma omiyo en gima kare ka duond bucha chako keto odgi kumoro achiel ka gin girango mbele. Jakenya takia ne ng'i ang'o gi sani. Duond bura mane ma po nono en kaka Jakenya kata in kaka Jakenya ibiro bedo kiriwori godo kaluwore ni kila ng'ato nitiere kod ratiro mar donje duond bura modwaro maonge akweda moro amora. Nikech bende ang'e ni gi sani bende gisero jokanyo mar mondo mi oriwre kodgi. Naneno kata mana ka seyo bende wuok ne moko kuom joduond moko kuom jogo kata mana jokanyo mantiere duond bura mano mar UDA kata mana wacho ni kweth mar Kenya Kwanza. Ka bende giwacho ni gitemo soko kata mana gitemo so tiendgi to nitie kata mana kaka igeng'o negi. Ang'e ni mago gin moko kuom weche ma bende ibiro bedo kimulo. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' omiyi chako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Odur. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Odur underscore. Nyakwar Mgajwang' tudre koda mbui mara mar X fan page mara e mbui mar Facebook iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Machiegni bed koda nyaka giko nikech ma en Ropenya. We wakuong wayud thuond weche manyien. Dhiang' nindo dhi, rombo bende nindo dhi, gwen 10 bende nindo dhi. Bujogo weya aweya ot li kanyo. We have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. So from government and the Kenyan parent, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Nyakora Mugia Jwang' machiegni neno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduora. Oyangore ni nyadendi moro manyocha onegi e kar dak mar Roysambu e kaunti ma Nairobi nyocha owuondi kendo dinne ka jal manonege ne ooro ote na familia mare kadwaro mondo gichul omenda maromo shillings 500,000 eka oweye thuolo. Ma oyangi gi familia mar nyadendino ma oyangi kaka Rita Waeni Mwendo. Jafwambo marwa Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E ote margi magichiwo e yor oboke, familia mar nyadendino moyangore kaka Rita Waeni Mwendo ochiwo ler mathoth e wi nek mar nyargino. Kokalo kuom jawach e lo familiano Dr. Lilian Mutea, Rita nowito ngimane ka jahigni 20 kanowinjo donje hike mar 4 kendo mogik e kar tiegruok ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT. Giwacho ni chieng' ngeso tarik 13 dweni, Rita nowuok e od waygi mantie Roysambu mondo mi odhi orom gi osiepne moro. Chieng' Jumapil tarik 14 dweni, saa 11 okinyi, wuon mare noyudo ote mar ong'we yamo kata SMS mane golone chik mondo mi oor siling 500,000 kapok seche 24 orumo mondo mi we Rita thuolo. Bang' yudo ote makamano, ne gigoyo ripot ka obila mar okwach kich eka apedha nochakore. Bang' mano, ne gichako giyudo ote mamoko 2 madwaro mondo mi gior omenda makamano. Kata kamano, chieng' Jumapil nogono ema ne giyude ote mar nek mar nyanno ma ringre noyudi e alwora mar apaya maduong' ma Thika, gino makoro miyo giwacho ni chalo ka gima jal manonegi ne kwayo omenda kata mana bang' nege. Familia nowacho ni gin kod chuny lit kaluwore ni Rita ne en nyan ma oriere kendo ne moro chunygi e kinde duto mane giromo kaka familia. Gikwayo oganda mondo mi ohore kendo omigi thuolo mar ywago nyargi kendo kik penjgi penjo mathoth e kindeni ma koro gin kod lit. Nek mag nyidendi osebedo ka medore e pacho ka, ma koro nyuolo paro mopogore opogore kaka wuono ringre nyan moro machich ni nonegi kendo owit ringre nokwany ringre e bath aora mar Ruiru e bath apaya maduong' ma Thika e kaunti ma Kiambu. Ringre nyano ne nikod adhonde manyiso ni nobedo gi amen gi jal manonege. Joneno wacho ni noyudo njuka achiel kod it yien moro mong'ere kaka mugoka e kama nowitie nyanno. Komanda mar obila ma Juja Sub-County Michael Mwaura oyango wachno komedo ni ringre nyanno noyudi kaniduk Siret. Ringre ne oteri e kar kano ringre joma otho ma General Gago e kinde ma irit yange gi familia mare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Meru oseyo jotelo ma Meru duto mag sirikal mamalo kod mag kaunti kuom dhi nyime kod siasa mowacho ni geto ketho nyinge ka itude gi nek mar jandiko e yor mbui Daniel Muthiani. Kawira nowuoyo ka bura ewi nek mar jandiko no ma ong'ere kaka Sniper okawo okang' machielo tok doho rem weyo achije mag nek mare thuolo. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyowa lerno. Nonro ewi nek mar jandiko e mbui Daniel Muthiani Bernard mong'ere kaka Sniper medo dhi nyime ka koro dore moyo thuolo moko kuom achije 6 manomaki kitudo kod nek makamano. Magi ka gavana ma Meru Kawera Mwangaza to tudo nonro gi kod siasa maluwore kowacho ni jotelo moko lawre kode. Kane olose kinde limbe mag yango chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore ei kaunti no, Kawera wacho ni weche maluoro anyuolane matudo gi kod nek mar Daniel Muthiani mong'ere kod nying mar Sniper gin yamb siasa makalo kendo biro mana rumo machiegni mana kaka temo gole apisi nyadiriyo osekalo. Itapita tu ya impeachment ilipita, ya matusi ilipita, na hata hii ambayo iko Meru itapita. Na justice kwa kila mmoja wetu. Hata mwananchi anataka justice, na justice ya mwananchi ni maendeleo, na ndio sisi tumepewa hiyo nafasi tuwafanyie kazi. Bwana asifiwe. Gavana Mwangaza onyiso jotelo masego mondo oti kod tekogo e kelo dongruok ne jo-Meru kendo kedo kod dhier mokwako kaunti no. Ni ombi langu ya kwamba kila kiongozi, kama ulipewa nafasi kama CS wa kaunti ya Meru, umepewa nafasi kama PS wa kaunti ya Meru na mtukufu wetu rais wetu tunayependa, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MP, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MCA, tuko katika vita moja hapa Meru. Naomba tuweke hizo silaha zingine zote down, tuanze vita ya kupigana na umaskini. Odiochieng' ma nyoro doho nogolo chik matamre weyo thuolo achije auchiel e burano. Motelo ne ma, ji auchiel gi kamoting'o Vincent Murithi Kirimi, mong'ere kod nying mar Oledhi mar Supu Omioro, Kenneth Mutua Matiri, mong'ere kod nying mar Gashigi, Frederick Muriuki, mong'ere kaka Pop, Franklin Kimathi, mong'ere kod nying mar Dudu Ras, Timothy Kinoti, mong'ere gi nying mar Timo, kod Murangiri Kenneth Gwantai, mong'ere kaka Tali, nonego we thuolo tarik 16 dwe mar achiel higani. Kata kamano mano ne ok otimore ka doho rito tieko nonro madhi nyime eka bi wegi thuolo. Doho chiwo tarik manyien mar weyo achije gi thuolo ma en tarik 19 dwe mar achiel higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Obila ma Siaya ochako nonro ewi achije ma itudo kod kuo jamni e gwenge mag Madungu mayudore kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya, Kleti Kemboi, okoni giseyudo nyinge achije moko mitudo kod maundu kod kuo jamni e gwengego e kinde ma jopiny to seyo obila kuom rem kawo ndamo ne jokuo jamni. George Bati miyowa ler. E gweng' ma Nyaera e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Jaduong' Vitalis Oloo pod ni kod achiedh nade ka oparo kaka tarik 16 dwe mar 12 mar higa mokalo. Jokuo jamni ne omaye mwandu mane en godo gi geno ni ne nyalo konye. Kane piny oru, mama nowuok ni dhi yawo dhoot mondo ogol dhiang' otwe oko. Kane omondo gimo sa 12, kane ochopo koyawo dhoot hivi, to noneno thuond dhoot maduong' i kor sis. Nindo kuny sis, botong' fito, bu dhiang' nindo kaw dhiang' kanyo dhiang' nindo dhi, rombo bende nindo dhi, gwen 10 bende nindo dhi. Bu jogo weya aweya ot li kanyo. Kowinjo mano to duokna ripot jaduong' dhiang' odhi. Abe kana awinjo nachako ywak. Vitalis oseyo obila kuom yulo e timo nonro mar yango adier ewi kuo manotimore e dalane ka okoni kata bang' chwalo lipot kendo ndiko dhoge ka obila nyaka achiel kawuono onge obila moro amora moselimo dalane. Andiko statement na kaka nindo kaw dhera, grombona, gi gwenda 10. Kochakre kanyo nyaka sani kata polisi yoyote madufuatie bang'a mondo obi onen to nindo timre nade, nachweyo mok aneno. Jaduong'no ma bende koni jokuo jamni okonore e gwenge ma kono koting'o Nyahera, Luoka kod Ombonya mayudore e tong' mar kaunti ma Siaya kod Kakamega. Ojiwo tend loch nanga ma kono mondo mi oluw achije ma osechwal nying-gi ne ruoth ma kono ka onyiso chich ni jokuogego nyalo bedo ne dhi kod chiaye ma gikwalo e kaunti ma Siaya nyaka e kaunti ma Libamba. Chief nowuoyo ni gima timore ka nenre ni gweng'u ni uketo kong'o ng'eny e gweng'ni, koro jokuoye biro to metho to gimadho nyaka njaga to gibiro girito kochopo otieno to giingilia gweng'u ni koro gichako shambulia ji. Odiechieng'no chief nogolo list bu chief noluongo nying kijande manie gweng'ni. Wacho nosemiye nying kijande maricho manie gweng'ni mokadho 10. E kinde ni ma jopiny seyo obila kuom yulo e tich, komanda mar obila e kaunti ma Siaya Kleti Kemboi okoni ok ginyal mako ng'ato ka gionge kod neno moromo, ka koro osingo ni obila dhi nyime gi nonro ewi achije ma ochwal nying-gi ni obila. Now I'm assuring the people that already we have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. And you know, obviously we cannot just arrest somebody and take them to court without any sufficient evidence, because the DPP will not allow us to allow that case to go to court if there are no sufficient evidence or the threshold of evidence. Ka olero ni giluwo katon rabuon timbe achijego, jatend obila no bende okwayo jopiny mondo oti machiegni kod obila e thiro timbe mag maundu kod kuo mag jamni e alwora mar kar chung' od bura ma Ugunja. Very soon, if credible information or evidence arises, we are going to arrest them with the view of prosecuting them. But currently, our officers are on the ground with a lot of patrols even during the night, because all these incidents happen during the night. And we still urge the members of the public to continue cooperating with the police. Kuom dweche manok mokalo ywak ewi rochruok arita e kaunti ma Siaya koting'o kuo mag jamni, turo dukni, nek mag chuk dar e chirni kod nek mag jopuonj manotimore giko higa mokalo. Tend obila ma Siaya osingo luorore nyaka seche mag otieno ka gikoni timbe maundu inyalo mana tieki ka jopiny otiyo e dweche achiel kod tend arita e kaunti no. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto okoni ok obi dok chien e chopo mise mag sirikand Kenya Kwanza maneno ni gedo mag ute ma nengogi ogonyore ochopo kare. Ruto mane otimo limbe e kaunti ma Trans Nzoia olero ni weche mag doho ok bi miyo olok paro ewi dongruok kaka madhi chiwo tije ne ojende. Jatend piny bende omedo ni nyaka ket maino e chiwo thuolo ne rowere mar neno ni giyudo tiegruok mag tiyo kod masinde manyasani kod mag mbui. Kwa ile nyumba 200,000 10,000 tunajenga hapa Trans Nzoia, na nimeleta hii matrakta ya NYS kwanza kufyeka hapa, kwa sababu tunataka kuanza kujenga hizo manyumba hapa. Nyinyi mko tayari? Hii nyumba 10,000 inataka vijana 20,000 wa kufanya kazi. Vijana wa Trans Nzoia mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Ogai mar ODM Raila Odinga podi medo mako chung' motegno ni doho ma pacho kae owe goyo chonge ne sirikal ka okoni manorocho chik. Odinga bende okoni Ruto owere kod medo osuru mathoth ne jokenya to kar mano oket maino e fuong'o pek mar ngima. Odinga ne oten kod jokanyo mag ODM e kinde ndikruok mag jokanyo mag ODM e kaunti ma Bungoma. We have said that the judiciary should remain independent and that there should be no dialogue between the judiciary and the executive arm of government. As many as the people say aye, as many as opposed to people say no, the ayes have it. Hakuna basari katika CDF, hakuna. Sasa tutafanya nini kama wananchi wa Kenya? Kwa hivyo namuomba leo tumekuja hapa tuanze safari mpya. Wabunge watakwambia CDF hawapati. Wazazi kwa shule wanasema na walimu wanasema capitation ya shule hakuna. Sisi political parties hakuna pesa. Mama county wa Busia atakwambia ngafu hajakuja. Pesa ya wananchi Ruto, kwa sababu ushuru tukiangalia payslip zetu ulikata hata Disemba, Januari umekata. Hii pesa inaenda wapi? Kwa wakati huu tunapoongea, ile shida ambayo wananchi wanakabiliana nayo, ile shida ya gharama ya maisha haitofautishi kama ulipigia Azimio kura au ulipigia Kenya Kwanza kura. Migao mar somo okoni jopuonj madongo mag skunde sekondar nyaka koro twe atwe okanda kendo tiyo kod omenda ma piny owacho osechwalo ma ok gimedo nengo mar somo ne japuonjre moro amora. Ezekiel Machogu mane loso e kinde puodho jopuonjre ma idhi siro kod bengi mar KCB okoni ywak mar jopuonj madongo ewi gope ma gin go ibiro losi kapo ni piny owacho oloso aput mabiro loko kaka omenda ichwalo ne skunde sekondar. Judith Omondi kod ler mathoth. E kinde nyasi mar puodho jopuonjre ma idhi sir kod bengi mar KCB e somo mag sekondar mane obagi e boma ma Nairobi, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne okawo kinde mar chiwo ler ewi omenda ma ichwalo ne skunde mag sekondar. Machogu okoni gi nengo ngima matek sani, ok giikore mar medo sigo ne jonyuol gi medo nengo mar somo ne jopuonjre. Okoni jopuonj madongo owinjo ti mariek mar nyiewo mwandu mathoth dichiel mondo kik ti kod omenda mang'eny. We don't want to overstretch the parents to pay more, because we know even for purposes of economies of scale, once they do the procurement, if it is beans, if it is rice or whatever, and they pay for the operation costs, actually even you find there's a parents remaining. So from government and the Kenyan parent, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Machogu bende okoni kaka migawo mar somo ne ok gichuogo omenda masani ichwalo ne skunde mag sekondar. Olero ni aput mane oyier e higa mar 2018 ne ogolo lipot mogik bang' choko paro mag jopuonj madongo, kendo nyaka sani gisebedo mana ka giluwo po ni omenda no oromo. A conclusion was made that the amount of school fees which is supposed to be chargeable was 53,000 for national schools and the extra county schools, and also an amount of 45,000 for county schools. Ever since that particular time, of course, as a ministry, we do an assessment each and every year. An assessment to determine the amount of money that we are supposed to give to our national schools, extra county schools, and boarding schools generally. Okoni gibiro chuogo aput machielo to ok machiegni ka okono jopuonj madongo mondo oti mariek kod omenda nyaka chop chuog apudno. We will be able to come up with another task force, which again, there will be a stakeholder engagement, and out of that is when we will be able to say, yes, do we factor in certain factors like what you have said, the cost of living and other things, but that will come in the future. Jopuonj madongo mag skunde nyaka ne yaw skul osebedo ka ywago gope madongo ma gin go, ahinya to ne ji makelonegi mwandu kaka chiemo ne jopuonjre. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere wechego mag somo, en ni migawo mar somo okwayo ji kod riwruoge manyalo chiwore mar siro jopuonjre madonjo e klas 9 mondo yie ochiwre mondo lek mar 100% transition ochop kare. Makwayo ma ogol kod jagoro ma ongirore e migawo mar somo Belio Kipsang mane oyuoro e nyasi mar puodho jopuonjre ma omi sir kod bengi mar KCB. Kopogore kod jopuonjre 14,000 mane osir kod piny owacho e chenro mar Elimu Scholarship, bengi mar KCB bende osiro jopuonjre mohewo 1,000. A huge need for this, and we thank KCB for the contribution that they have done. We have Equity Foundation, we have Family Bank, we have Cooperative Bank, we have quite a number of other partners who are coming in. We are building the capacity of Jomo Kenyatta Foundation to be able to adequately coordinate. We are also aware CDF is going to put in another 10 billion shillings. County governments are putting in substantial amounts. So with all this support that is coming from our Kenyan population, we want to believe that we shall be able to take care of every other child and no one will be left behind. Riwruok mar oganda jo Kisii oromo e okenge mar tieko lweny mosebedo kogoyo tach e boma ma Kisii e kind johera mag gavana ma Kisii Simba Arati kod jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro. Romono mane oyuorie kod moko kuom jotelo mag ogandano kaachiel gi jatend kata jotend ute lamo onyiso Osoro kod Arati mondo ochung lweny e kindgi kod johera maggi mapiyo. Bende gikwayo obila mondo otim nonro kendo kawo okang' mager ne ji mane osiayo kendo chano lweny manyocha otimore e gwenge mag Nyakembene chieng' wuok tich juma mokalo. Chris Owino nigi ler mathoth. E romo mane obag e buore Nairobi, riwruok mar jodongo mag oganda jo Kisii onyiso gavana ma Kisii Simba Arati kod jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro mondo otiek lweny mosebedo kadhi nyime e kindgi mapiyo kaka nyalore. We call for the immediate ceasefire of the political altercations by all concerned parties. Romono mane oyuorie kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo, Silvanus Osoro, Profesa Sam Ongeri kod jotend dinde mawuok e oganda jo Kisii ong'ado mar timo twak kod Simba Arati e odiechienge mabiro mar winjo pache. Elders will engage His Excellency the Governor of Kisii, His Excellency Simba Arati, and a member of National Assembly for South Mugirango and Chief Whip, Honorable Silvanus Osoro, on how to keep and sustain the peace in the region that we continue to enjoy. Kutana na governor because bila governor, kwa sababu bila governor hakuna majadiliano. Bende ne ginyiso tend obila e kaunti ma Kisii mondo otim nonro matut e wi lweny mane okwako gwenge mag Nyambe Kene e juma mokalo bang' johera mag Arati kod Osoro muocho tulo. All security agencies should carry out thorough investigations and take action against all culprits of the recent cases of insecurity in the region, regardless of their position in the society. Magi timore e kinde ma gavana ma Kisii Simba Arati to ne onyonore ni obiro mana donjo e twak bang' obila mako Silvanus Osoro kendo dino ne e od ang'ech. Nataka niseme bila kusita ni kwamba kikao cha kesho wale ambao watahusika wahusike, lakini lazima haki kwanza itendeke. Korka kore, Silvanus Osoro nenore ka ng'ama oseywa ng'ich bang' lieko ni oikore mar romo kod Simba Arati mar tieko gwandruok e kindgi. E komachielo, moko kuom ji mane oyudo hinyruok e kinde tulo ma Nyambe Kene bende wachore ni chano chwalo bura e doho mar donjo ne Silvanus Osoro. Jodongo go chano romo kod jotelo duto mawuok e gwenge mag oganda jo Kisii kaachiel kod jotend ute lamo e kinde ma gidhi nyime kod manyo yore mamoko e kelo kwe e gwengego. Pod ok oyangore ka Simba Arati dhi loko pache kendo yie mar timo twak kod Silvanus Osoro. Kata kamano bang' Osoro yuoro e romo ma kawuono kendo yie mar timo twak kod Simba Arati, okinde mage bang'e ondiko barua kadwaro mondo Arati okwa Osoro ng'uono kuom gino ma jatelono wacho ni gavana Arati ne owacho weche mag miriambo e wiye. Asanteni sana. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Chris Owino ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. We asoma ne moko kuom ote muchwalonwa e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Ben Opiyo wacho naneno Ramogi maler ka an Eldoret, Uasin Gishu County, koth chwe Eldoret ma awuoro. Lilian Onyango bende wacho ni an kodu e chenro. Tyler Kriesman bende wacho ni watching it live from Iten, an kodu e chenro. Nyakwara Ramogi Ajwang' med mana kete Ramogi TV ka kichwalonwa paro moro amora kotudore kod chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. Wakaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo, nyawadwa Sharon Ong'ao aneno ka ikore e yo makare mar keloni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its second anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbe Thumbe kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Show me your hands now. Jump up and wave as you plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Sometimes I feel like I don't wanna. Loso gi lwedo. Can't none bring me down. I said, Wapuonji tedo. can't none. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika en 37 tok sa 12 mar okinyi machiegni. Ma en nonro mar gazet matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono mana ka Walter Nyambaga jathoro wacho ni en jahawi. Kawuono to nawacho ni en jahawi nikech an gi yawuot Luo ariyo ma jofwambo ka. Antiere ka gi Walter Nyambaga, mano jafwambo marwa mar Ramogi TV kanyakla kod Boniface Otieno jafwambo mano mar Nation Media. Chak gi Boniface, oyawre. Oyawre Sharon, ago erokamano kuom rwak makende Ramogi TV kendo ageno ni waru maber kuonde duto ma wantie, wan kaka oganda mar Onagi, wan kaka jo Kenya kendo anyalo wacho ni amor kuom bedo kae okinyi machalo kamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Boniface Nyakwar Mgajwang', bende ineno kanyo Walter Nyambaga, jafwambo marwa motenore kod weche mag siasa. Walter, in bende rwaki ni machiegni. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang', okinyi ma kawuono thor weche ma bende omi pek. Nosenyisi kanyo motelo. Gazet mar The Standard omiyo thor wach mano mag nek, mago mag nyidendi e pacho ka. Tipo aneno kanyo kosechiw mag nyidendi ma bende osenegi. Machiegni ni nwaneno bende tipo mano ma bende nochiw odiochieng' manyoro gi familia. Mano mar nyadendi ma bende nonegi e od koyugi mag e gwenge mag Kasarani. Nyinge Rita Waini. Kopogore gi mano, Daily Nation thor wach ma bende gichiwo bende maton ahero chako godo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Ineno kanyo ondike gi dho liech Cabinet Jitters as Ruto calls retreat. Jatend piny mano William Ruto oluongo romo makende gi jotend migepe mage, romo mawachore ni biro bedo katimore mana e chakruok mar dwe mar 2, mano dwe mabiro. Walter, achak kodi kaluwore gi romo makamagi geno nikech aneno ka luoro nitiere ni samoro onyalo timo reshuffle. Ikri ne gimoro amora kaluwore gi kit kaka piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo katayo tich. To iwachoga ni kineno ka liudu ochokore e polo to bor polo bende chako dudo, koth nyalo chwe. En adieri makar kende ni jo Kenya osebedo ka sundo piny owacho mondo mi ochwal mise maggi motegno kendo mongirore maonge deko kata matin. Kata bed ni gisebedo ka gitemo, to moko kuom jopiny ma wabilo godo wach ka kod kacha kendo warado godo seche moko ok kin wigi ni tich osedhi makare. To kata kopogore kod mano, jatend piny owuon osebedo ka golo malala kata seche moko soko moko kuom jotend migepe kanyakla kod jogoro mongirore ni seche moko gin agina lagi igi ligi o gin agina lilo maonge lony moro ma seche moko ging'eyo ni ong'eyo mathoth e moko kuom migepe ma gibedie maewo gin owuon. Koro marang'o gin e apisi. Koro ikruok maket kod mani biro e thuolo ma nomi jatend migawo marango chenro mag kaka tije tayo migepe mopogore opogore Moses Kuria mondo olos lipot moro madundo e migawo ka migawo mondo ochwal ne jatend piny. Ma nyalo weyo ka moko kuom jotend migepe giendi othich oko. Ok en gima koro opandore. Inyal teng' lwet moko, moko bende inyal sok wengegi. Mae biro e romo ma notim e gwenge mag Naivasha kocha chonde. Koro romo ni en gima ichako inuoyo kendo. Bed ng'eni notime dwe mar 10 kod dwe mar 1 higa mokalo, ichako itime kendo maketo. Anyalo paro ka notime dwe mokwongo mano mar higa mokalo e gwenge go mago mag Nanyuki. Nwaneno lokruok ma koni kod kocha. Keni Boniface e wang' kaka wang' jafwambo, in ineno ni romo ma kama nyalo bedo nade? E, mana kaka nyawadwa Walter osewacho ni waikre ni gimoro amora nikech kaka jatend piny Kenya osewacho chien kacha ni moko kuom jotend migape nitie oseneno nyap moro kaka gitiyo. Anyalo wacho ni jatend piny Kenya moluor Bwana William Ruto gi aparo ni gimotimo ni nyalo bedo maber nikech ki compare cabinet mare kod cabinet mar jatend piny Kenya machon Bwana Uhuru Kenyatta, ok nwane ka meetings timore mang'eny kaka timore sani, ok nwane ka retreats timore mang'eny kaka wan gi retreat matimore mang'eny gi e seche machalo kamae. Retreats gi ber kendo seche duto kaka in jatelo motelo ni ji mana kata kaka kuonde mwatiye gi nyaka watim meetings to wa review ni to wasetimo ang'o to ang'o mwanyalo timo mondo mi at the end of the day ama ka higa orumo to wa review ni ne sign contract gi jopiny, nwawacho ni wadhi kelo dams ama pi ama barabara kuonde machalo kamagie, department mari emochung' e wach machalo kamae, ang' misetimo ne jopiny. Aparo ni gikokore, aparo ni en wach maber kabisa. Wan warito romo ma kamano kendo yango ni nyakwar Mgajwang' ni romo ma kamano ibiro bed kilose e wi ang'o. Kata kamano kaluwore kod milome ma bende nochiw kod jot mar State House kata mana jot mar jatend piny, romo ma kamano biro bedo katimore e chak mano mar dwe mar 2 ma bende wabiro bedo ka wayango ni e yo makare. E ite mar 5 kanyo ineno ywaruok ma koni kod kocha ma bende osebedo kadhi nyime ahinya ahinya seyo ne judiciary mano bad migawo mochung' ne doho e pacho ka. Kwanyalo ng'iyo ite mar 5 bende gi sani duol mochung' ne okinde mano Law Society of Kenya gin bende koro gimedo duondgi. Nwaneno kanyo kugai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jatend duond bura mar Wiper noseyo dwaro mano mar jatend piny mano William Ruto mar romo kod ogai mar doho mano Martha Koome mar mondo mi gitwage. Ineno kanyo jakom kata mana iwacho ni president ker mar LSK Eric Theuri bende wacho kanyo ni romo ma kamano ok osiro, ka bende wacho onyiso Koome mano ogai mar doho mar mondo mi kik yuore romo ma kamano. Walter, ng'eni wach ma kama isebedo kilo machiegni. En adieri ma kar kende ni moko kuom riwruok mokelo kanyakla okinde pacho kaendi ok mor gi okang' makedo kod mani, nikech nyadi mang'eny ing'e ni piny owacho pogi okenge 3 ka okang' mar 2 en mano marango weche mag doho pacho kaendi kanyakla kod rito katiba ma bende olos kod kidieny mar 3 ma en od bura. To kineno ka okinde ma obedo piny kendo ng'inyo buk mosomo mokawo gimiluongo ni katiba okete pat wigi gielo gisomo ginuoyo, to koro penjo nyalo betie ni to ogai mar doho Martha Koome kanyakla kod jatend piny William Ruto ni kod thuolo mar romo kumoro amora seche ma gidwaro ma ok gibiro gilando. Penjo maduong' ni to ang'o momiyo koro giketo gini ayanga ne jopiny niya wakwayo romo, wakwayo romo. Mane kama wach nitiere, wakwayo romo kod jatend piny. Kanye kama wach nitie, bon biro koni maber ni e kinde ma jatend piny dwaro ni mondo obed kod twak gi ng'ata ng'ata, twak manyalo kelo dongruok ne piny Kenya, twak ma seche moko ochuno nikech inyalo paro jatend piny kata ka nitiere katiba omiye thuolo kogik e kinde ka kinde onyalo dhi e od bura mondo ogol twak mar loso gi jopiny kolero kit okenge mosego e chenro mag dongruok. To man mare owuon mokelo kanyakla romo kod ogai mar doho pacho kaendi en gima onyalo timo nikech en gi thuolo. Kama jo Kenya nie kod penjo en ni romo niendi ang'o gini midhi twagie? En mar ang'o? Kanye ma kata an owuon an be an kod chir mar penjo ni to mar ang'o gilando ni gikwayo mana twak. To nyadi mang'eny kinyalo paro ni nitiere jogo mosebedo ka sundo doho ni mondo obed kochung' motegno kendo mongirore kar kendgi ma ok gibedo kod go chong moro ni koro nyaka gikwa mana sirikal e chenro. E piny owacho mar Uhuru Kenyatta inyalo paro ka David Maraga ne wacho ni nitiere kaka chenro mag doho moko ok dhi maber kaluwore ni nitiere omenda minduso negi mana mapuot kabisa ma ok nyal miyo gichop kare dwaro margi kanyakla kod moko kuom lai ma gipango. To kinde twak maked kod mani endi samoro doho oseyudo ka ywak ni ok chwalnegi omenda moromo, budget mongirore. Koro seche moko twak ma gidhi bedo godo ni nyalo lombo kata mana piny owacho ni bed ni nomedo negi omenda, but ma koro kelo ywaruok en niya balo kod ng'eto mag doho. Aparo ni mano e seyo nikech nwaneno kata mana juma mokalo ka na riwruok maro mano mar okinde pacho ka bende nobago ng'anyo ma koni kod kocha ka bende giseyo jotelo ma bende osebedo ka thiro doho. Boniface, ineno kata mana e ite mar auchiel bende ineno ka jatend piny Kenya bende seyo Raila Odinga mano gai mar Azimio Raila Odinga kuom loso ahinya ahinya kaluwore kod romo ma bende ochano bedo godo gi Koome. Aneno kanyo ka jatend piny kane nitiere e gwenge mago mag Trans Nzoia odiochieng' manyoro. Nowacho kanyo ni en owuon noromo gi ogai mar Azimio ma giloso. Nang'o nothiro rombe mage gi jokanyo mamoko? Mana kaka nyawadwa Walter osewacho, romo mar Bwana Ruto gi Chief Justice Martha Koome en gino ma giko korwa wan kaka jolony ama jondiko ama jofwambo nyalo wacho ni ok apar ni en gima wayiego. Ineno ka chien kacha ka jatend okinde pacho kae wacho ni Bwana Theuri wacho ni the proper thing ma the president onego bed ni timo en ni o withdraw remarks mane owacho ka then o apologize ne jopiny. Aparo ni ayie kode nikech kaka jatend piny Kenya oripo bed ni seche duto mantie shida moro amora nyaka to inyiedhri e lela bi iwach ni to problem wan go ni to adwa tackle e yo machalo nadi. An nawinjo marach kabisa ka jatend piny Kenya nyalo nini attack the judiciary. Judiciary en independent institution mana kaka the executive, mana kaka the legislature. Omiyo seche duto kila department onego bed ni bedo gi thuolo mare mar tich. Ka nitie ok wawach ni jogo ma nigi ma mibadhi onge e judiciary gintie. But mana kaka gintie sectors mopogore opogore pacho kae. But en yo mane mwanyalo tiyogo mondo mi watiek mibadhi e departments mag sirikal. En dhi attack judiciary kaka osebedo ka jatend piny Kenya timo. Dong nitie Judicial Service Commission, nitie duonde mopogore opogore ma kifeel ni judge for example ne okoso ni ama notimo ruling moro miparo ni ok ofavor, nitie process miluwo mondo mi wadeal go gi jogie. But aparo ni ne en wach matek kabisa chien kacha osebedo ywaruok osebede e kind doho kod the executive. To ywaruok ni seche motimore nyaka wapenjre ni to ng'ano ma umia. At the end of the day, be waluwo the right channel mondo wasolve go problem wantie go. Mano e penjo maduong'. Walter aneno ka nitiere wach moro. Nitiere wach moro awinjo kogida kaendi ka bono tuomo kar bedo jalno ma ok luwre kod chik. To en adieri ni kuom thuolo mar higa achiel waseneno ka jatend piny osewuok oko kendo obano bad sati mowacho ni abiro rakora kod jomibadhi mapondo e doho kuonde giendi to tayo machiglo moko mamiyo mise ma Kenya Kwanza mbemore piny. To adieri makar kende en niya, ka nitiere gino ma ok odhi ne jatend piny maber, to nitiere bad migawo ma bende ochung' kar kende mongirore kabisa ma en tichne mana mar sundo mar nduso ne jatend piny paro e weche mag chike apisini mar Attorney General. Attorney General owinjo bed ni koro osechwalo kata moko kuom jong'ad buche gi kanyakla kod okinde ma jatend piny neno ni seche moko tayo mibadhi kaendi gin kod ratiro mar donjo negi nikech giwacho ni gin kod neno. Koro wanyalo wacho ni Justin Muturi ok osetimo tich makare e podo ne jatend piny rieko moko matindo tindo kosonyo ne ni a ka owinjo bed ni itime kama, ka owinjo bed ni itime kama, to kopo ni weche motenore kod chike to mae apaya mowinjo bed ni iluwo. Koro nyadi mang'eny nineno kanyo ka Martha Koome kane ogolo oloso kod ute mag fwambo nowacho ni kaluwore kod weche mosewachi ayanga odiochieng' ka ji piny bende neno gi buok ma seche moko bende ibuogo go moko kuom jong'ad buche giendi, to waneno ka piny Kenya dhi bedo kumoro ma dhano chae chik lajre. Erokamano ahinya. Bende kata mana odiochieng' ma kawuono dong' en chieng' tich ang'wen nyalo paro singo ma bende jalup jatend piny nochiwo. Obiro bedo kopedho neno e nyim duola. Kendo an adhi gura agura e dho Supreme Court kanyo endo gi nyong'ong maga mondo ane kochopo kanyo nikech kembe kok ochopo to wadhi penjo kare ng'ama ngoro. Warito neno ka obiro bedo kopedho neno ma kamano kata ooyo. Adwa ni wang'i weche motenore kod siasa. Ite mar 15 ang'o mok timre kod Kenya? Anno machinglo moro kanyo wang'e ni nitiere kaka ilaro Kingpin. Kingpin ilaro Mount Kenya ka ting'e jomoko bende osebedo ka siro Ndindi Nyoro, moko bende siro jalup jatend piny Kenya. Akia ni Boniface in bende isebedo kiluwo wechego machiegni. Otek Mount Kenya kacha nikech Wachore, Walter unie josiasa ibiro leronwa maber. But awinjo ka wachore ni jatend piny Kenya chal ng'at ma koro dwa wito jalupne Bwana Rigathi Gachagua ka gidhi e yiero manyien 2027. Liekore kamano. Wabiro ng'eyo adier mar wachni gi mbele kanyo. But en adier ni king'iyo gini maber to Bwana Ndindi Nyoro chal ng'at momako mbi mare, chal momako Mount Kenya kacha motegno kabisa. Ineno ka machienglo ni style mogore Bwana Rigathi Gachagua okelnwa ka ochal ng'at, okay, en jalup jatend Kenya, jalup jatend piny, but Mount Kenya kae chal ma ginie opekne sana. Mae gima aparo ni machiegni ni temo wacho kae. Siasa ajwa anyalo ga wacho kamano nikech seche duto ikia ni to at the end of the day ng'ano mabro appeal ne jopiny ba o convince gi mondo gikel kura. Group ma ahero wawacha wacha pacha ahero jatend piny Kenya gi konchiel nikech en ng'atno ma groom politicians matindo tindo, dhano kaka Ndindi Nyoro giri, dhano kaka Ichung'wa, ineno kaka groom gi maber kabisa nikech at the end of the day nyaka ibed gi politics. I believe kamano, an ok asomo siasa, but I believe ni nyaka ibed gi ng'at moro miluongo ni a political figure mari ma at the end of the day inyalo ga dhi to isumo paro kuome. Aparo ni en wach maber kabisa. Jotelo matindo masani jatend piny Kenya chal ka ng'at ma temo dhirogi mondo gibi malo e siasa, nyaka gibed jogo ma patient. Giwe dhi ng'wech kabisa, nyalo wacho kamano. Gibiro da patient, at the end of the day kingpin milaro ni, at the end of the day wabiro ng'eyo ni ng'ano man kode. Erokamano ahinya. Ken Awoli, nene nade? E, adwaro ni mondo jawinjo kaachiel gi janeno mondo okuong oba wang' e tong wang' jowi kende mondo one gima adwa ni mondo alerne, nikech wan ka kod got ma, malajre got maduong' to twe gik motwe godo gin ngori moko machalo masip. Kasto e kom mar telo niendi, kom mar telo nitiere ng'at morwako nyaka lew dhiang' ma tong gweno, to bende en kod ogut osimbo manyiso ni en emotelo, manyiso ni nosebedo koywayo godni endi mondo osud kuma entiere, to godni osethiro kendo ineno ka kata tonde mane ywaye ochako Chot. ng'ang'ni. Koro gihewore, chunygi go kibi kibi nikech koro ka ogik kumochotie. To e yo ma oyangore en ni wasebedo kod siasa mar ng'ama nyalo wuoyo motegno mondo omi walu bang'e. Kuom thuolo mar higni koro 1.5, jatend jalup jatend piny osebedo kawacho ni en yien wath ma koro jogo modak masawa owinjo bed ni chiko negi itgi. Kisiasa, jalno man kod lemo ma seche moko chwe e piny owacho emineno kaka jalno ma seche moko bedo kaka ogai margi. To kata kamano, bedo ogai mar jogo mawuok masawa mana kaka jalup jatend piny osebedo kaketo en gima oserado kod akwede kaluwore kit kaka seche moko loso kaka otayo chenro mage to gi kit kaka en owuon ochiwore ne oganda. Koro ineno ka wuoyi matin ma Kiharu Member of Parliament gi dho sungu osewuok oko mar miye giluongo ni agete, to ok en agete mamuol, en agete mar seche moko nduso mbi mare, emomiyo ka godni endi kaka nichore koro ok osudi. Dibed ni laro Ogiro jalup nyangira. jatend piny mano Koro moikre ne yiero mar higa 2027, ng'iuru malong'o, seche moko got kite manyotie wiye malo kanyakla kod nyinyo moko nyalo chako ridore makere, to ok nokere duto, onyalo kere kochomo kumoro. Aya, we wan warit kaka wechego biro bedo kwadhi nyime. Adwaro mar mondo mi watiek Daily Nation kapok wadhi The Gazette mar The Standard. Nitiere wach ma bende nomi pek e ite mogik mano mar Daily Nation. Nitiere nonro moro ma bende notim kod duol mochung' ne jotije pacho ka, mano Public Service Commission. Duol ma kamano yango ni nitiere moko kuom bad migepe e pacho ka, ahinya ahinya mago mag sirikal ma osebedo ka nitiere gi jotije manyawawa. Achiel kuomgi en kar jot mar jatend piny Kenya gi mano mong'ere kaka KCC, mano kambi mosebedo ka loso chak. Wachore ni State House nitiere kod nitiere wachak kata mana gi kambi maloso chak mano mar KCC. Gintiere kod jotije manyawawa 975 mosebed ka ichulo mana osara kayiem nono. Iwacho ni riwruok kowariwo mar State House 485 mar KCC en 492. Kwan ma kamano kelo wa e kwan mar 975 jotije manyawawa. Boniface. En wach malit kabisa ni wanyalo bedo gi jotije manyawawa mana kaka isewacho no. State House ing'e ni koro ka wanyalo penjre ni for example ka jotije manyawawa nyalo bedo nyaka e State House To it is at the same time ma jatend piny Kenya soho wang' doho ni corruption ng'eny e doho kacha. Mae ok en corruption. En wach malit kabisa nikech penjre ni jogo machalo kaka mane kopuodhi mondo obed e migapegi ne gichopo nadi e kuonde tich machalo kamae. Nyaka ing'e ni sirikal osebedo gi ka timo apedha mapiny kendo gisebedo ka girango kata certificate mag jogo matiyo e department mopogore opogore mag sirikal. Ne gichiwo deadline mane aparo ne en tarik 31 Disemba higa mokalo. Akia ni wachno osechopo kanye, but gima nyaka ung'e ni at the end of the day sirikal pango timo gima waluongo ni gi kizungu ni weeding out ghost workers e department mage nikech sirikal tiyo gi pesa mang'eny on a monthly basis e chulo jotije ma ok oripo bed kata ni tiyo kuonde ma gintiego. Number 2, jogi nochopo kuonde machalo kamagi e yo machalo nadi? Dong' magi mana mibadhi. Emomiyo awacho chien kacha ni jatend piny Kenya kapok osoko wang' doho, donge koro nyiedhore e lela ni kata State House nitie ghost workers. Akeni wuon ka waseyo ng'awa. Nitiere jatelo mochung' ne jatije mag piny owacho duto te. Gie sani endi iluonge ni Felix Kosgei. Kosgei. Aparo ni kosomo oboke ni endi to dhi dong' koneno nyalija. Nang'o? Nikech ng'atno mabiro go wiye mondo mi chul jotije mag piny owacho nyaka en owuon ang' obedie kod ang'owa duoko. To kata mana ka e seche ming'iyo ni to bende osechul Sharon, jalno mondikie tich ni kod ng'eyo. Mar ang'o dhano manyalo bedo icho mana 490 gi wiye osebedo kichulo omenda to bad migepe moko to tije ninde e buya nikech chuok kata tin mar oganda manyalo konyo e pise. Kuom ranyisi kichopo e kanyono miyude otiko mag dhi e wuodhe ma oko kanyakla kod iluongo ni passport. E kindeno ne giwacho ni ne gitin kod jok manyalo konyogi mondo mi gilos obokgo mapiyo piyo. Gima kizungu luongo ni low labor ne osebedo maonge. To moko kuom jogo michulo maonge tich magitimo, kuom ranyisi kata e yo manyadunda ahinya katieko wachno en niya, gidong' kod tong gweno e wang'gi. Kizungu wacho ni an egg in the eye. En wach moro maliet nikech kata mana kopogore gi kar jot mar jatend piny mano State House gi kambi mar KCC, bende duol mochung' ne jotije mago mag PSC bende wacho ni bende noyango ni moko kuom duonde madirom 15 mago mag piny owacho bende nitiere kod jotije mathoth ahinya. Adwaro mar mondo wadhi e gazet machielo, mano gazet mar The Standard ka thuolo pok orumonwa ka. Standard nomenyo nek mago mag nyidendi mopogore opogore ma bende nek makoch osebed ka itimo negi. Nyocha ka waneno gwenge mago mag Kasarani od Koyugi moro kata mana Airbnb kaka iluongo gi dho ngere, nek mare nomako jopiny gi wuoro. To kata mana ka nwachako higa juma mokwongo no bende waneno nek mano mar nyadendi Scarlett Wahu, nyadendi mantiere gi higni 26 ma nek mare bende notimre e od Koyugi. Ang'o mok timre? Nikech sani jonek makamagi kineno kata mana nyiri ma bende osenegi kata mana e kinde mosekalo, jonek ma bende osebedo ka nego gi nyakwar Mgejwang' chal ka gima kwayo go omenda kokalo e yor ote machuok kapok oneggi. Boniface, wach ma kama En wach malit kabisa nikech nek ma kama, nek ma koch kaka koro mwaseneno gi, aparo ni gidwokowa chien kabisa. But on the other hand, adwa advice nyithindo manyiri, sana sana nyithindo manyiri mantie mbalariany ni gibed jomotang' kabisa nikech piny omer, anyalo wacho kamano. Kendo iyudo ka jogi luwagi e ute machalo kaka magie, kendo tiyo kodgi, kosetiyo kodgi to negogi. Nyithindo manyiri nyaka gibed sana sana manie mbalariany, nikech kirango statistics ni maber, gin most ng'enygi gin jogo manie higni 20 gi 25 kamae. Gin jogo mapod tindo kabisa, man gi future maber kabisa, but mana ka giritore. Wan kaka jonyuol be nyaka wawuo gi nyithindwa nikech kaka story ma kaka nyako ma noneg nini, Kasarani ni en wach malit kabisa nikech iwacho kata ni e family gi en mane obedo regarded kaka nyathino modhi e mbalariany ma nitie kata nyithindo moko ma nyocha koro look up, nene kaka taya marieny e society mowuokie kacha. Nyithindo manyiri nyaka tang' kabisa kendo nyaka gibed jogo moritore, gine ni jok ma gidwa timogo osiep ok gin jogo ma nyaka gigol e mbui. Nitie kaka inyalo romo kod nyawadu, ing'e nyawadu over time, nyaka i commit ni nyawadu. Ere kaka iromo gi nyawadu e Instagram kawuono to kiny oseluongi e od Koyugi, otimo kodi timbe mochido kamae, at the end of the day Ong'ado wiyi olalgo. Seche machalo kaka magi wakia ni wi nyathini odhi kure. En wach malit nikech kineno kata mana nyidendi ma kamagi gin mana higa 20, 20, 26, nyithindo kata mana wach ni nyidendi ma bende pod tindo. Lakini Walter diwach nang'o kaluwore kod nek ma kama? King'e ni familia mano mar Waeni bende noyango nyaka picha ne odiochieng' manyoro. Janjore en janjore, janek en janek, onge dhok moro mwanyalo chako dendo gi godo kata luongo gi godo kang' mondo okaw ne ng'atno mobuono chik kendo mokawo ngima nyawadgi. Jonabi nolieko ni kinde moro biro ma en uwinj malit kabisa kendo weche mabiro thinyore itu nyalo weyou ka un kod koyo kod buok. Geno marwa ni chik Aba biro bedo wang'a kare. kaneno jo picha mag nyithindo matindo tindo kech jahiga 20, 26, 23, 36, ok gin jok moko ma seche moko nosebedo kod ng'eyo kabisa. Mak mana abedo kod luoro kogik e weche mag hera nikech odonjo chuny mondo mi ng'ato okaw okang' ma chak chope kiwango moro minyalo dhi mondo ichiw thuolo owuon mi iwuog e odu midhi e od koyugi nudhi tongona to gikone koro lokore kar kwayo siling 500,000 ma jonyuol chak dangni ka gichwalo lipot ka okwach kich mondo chak fwari kuma intiere ma gikone yud ka koro in ng'at mosechod bedene fuondene ka moko bende seche moko koro gima kawa gi wuoro Sharon en ni moko kuom ringre gi ahinya kaka ma koro lal kod wiye ni inyalo penjo ni to koro wijni ni idhi time nade. Koro okwach kich ni kod thuolo mar timo nonro to kapok wagike kar timo nonro kaendi to wakaw thuolo mondo wabede kod magi man nyimine owete kanyakla kod jowa familia wa kech en gima lit ahinya seche moko inyalo wacho wach moro kiwe ni en gimoro mar angere to donjo e chuny familia koro en nyaka kuong'e kaka en no en tim makoch kabisa. Ang'eyo nonro pod dhi nyime ahinya nyaka luwore kod nek Waeni achich ma bende isewo gi nek mano mar Waeni bende nosedhi kanyo e alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta ka bende liekre ni nodhi e piny Nigeria. Mano En adieri oboke Sharon, to moro. Sharon nyaka Piny bende Nigeria wachak bende oro oboke wawachi moro. motegno ma ok wadok chien. Ni nyidendi matindo tindo giendi ma tich tich ma gintiere diere giendi mondo bende giwere ngima moro mar buoyo mabiro mapiyo kabisa nikech mae mosekelo moko kuom thoe kabisa. Inyalo yudo ka koro osegwele kama en odhi obolne dola moko matin to koro ochiwore achiwa. To ochiwore e lwet janjore malich. Geno Wawe marwa wachno ni gi kanyo. geno marwa ni nyidendi kanyakla Then- kata gi yawuoyi biro bedo ka yudo puonj makare. Ang'e ni sa oseng'ado adwaro mar mondo mi Boniface Yes. wachni mogik gi wach moro ma bende nineno momako wang'i. Ang'e ni isebedo kiluwo news kata mana weche motenore kod wuodhe mag ndeke. Aneno ndege moro mawuok e piny Dubai bende nomol achiel kachiel nyaka e boma mano ma Mombasa. Koro nyiso ni nitiere wuodhe mararieya mawuok Mombasa kochomo nyaka Dubai. Yes, mano en wach maber kabisa. Ndege moro biro pacho ka, owuok Dubai to kelo jowuoth Mombasa direct. Mae dhi miyo KQ competition kabisa kendo inyalo yudo kata ni rate ma gichajo ama pesa ma gichajo aneno kacha ni, ni piny matin ni rates ma KQ chajo. En wach maber kabisa nikech koro wuoth ing'en Dubai is a hub ma connect kata kidhi Europe tiland Dubai kacha ti connect idhi Europe. Kendo mae dhi miyo Mombasa dhi bedo gi watalii mang'eny connection ama wuoth dhi bedo mayot nikech koro nitie options seche duto ma monopoly ama seche ma service bedo mana ichiwo mana gi ng'ato achiel iyudo ka seche moko ng'ama miyou service no nyalo nyanyasau but ka nitie competitor mare tinyalo yudo kata ka nengo mar gima unyiewo cha bedo maber. Wachna mogik aneno Machogu wacho kacha ni schools ok bi medo pesa school fees otamre kabisa. En wach maber nikech seche duto kaka jonyuol kutero nyithindo e school tiyudo ni nini manokelni cha pesa manowach sama nyathine duogo to wacho ni in ka gidok e school for example gibiro chulo siling 30,000 term 1 but ka gidhi school kucha tiyudo ka nitie ga charges moko ma school medoga. Machogu wacho kacha ni ooyo ma ok bi nyalore but ageno ni ok owacho awacha kamae to wandiko aparo ni obiro dhi ama obiro oro joge mondo mi olu ni kaka owacho ni kaka otimre e school nikech seche duto ministry wacho ni nyiso principals e school ni kik umed pesa To gimedo. but kidhi e ground mineno gima timore to gimedo pesa otherwise agoni erokamano ibed go odiochieng' maber Nyasaye ogwedhwa. Erokamano ahinya Boniface. Nyambaga wachni mogik Patrick. Kapok atieko kod weche mag adhula madhi nyime piny Cote d'Ivoire, Ivory Coast, to nyaka awach ne jogo ma seche moko timo sigana mag rowere ma seche moko oseyudo omenda mar chopo e sikul ni e kinde ma itimo sigana machalo kaka mar jopuonjre giendi, to tem matek mondo in bende ituonwa kata mana yo moro mwanyalo chopogo kuome, nikech inyalo yudo ka seche moko oyudo sir makende, nitiere kambi moro kata riwruok moro mar madwa ni mondo okony e weche mag chwalo puonjruok, to koro ni japuonjre niendi ok nyal chop kuome nikech onge kaka inyal chop kuome. Koro jopuonjre ma bende ndiko moko kuom obok ma gichung' godo kama endi kigo kawo kuomgi picha mondo giketie yo ma inyalo chopo kuome. Osemany nyithindo moko 3 kuom ranyisi pok oyudre kaka inyalo chop kuomgi, to sechego to sir to osetimre nade, osechopo. Katieko en ni nitiere adhula madhi nyime, to Saron abiro koni odiochieng' ma kawuono ni seche moko gimiluongo ni final nyalo bedo e kind Senegal gi Morocco. Akoni cho on. Achung' kod Senegal. Final nyalo bedo e kind Morocco to kod Senegal. Asebedo ka aneno adhula higni 30. Koro an gi lony mar arieya. Kabisa kabisa, an ja adhula mopek kabisa, kendo aparo ni tournament madhi mbele seche machalo kamae en maber kabisa. Abedo gi lit kabisa nikech aparo ni Kenya nyalo chopo kacha, but waonge kacha. Tanzania ma koro represent, obiro chopo tok ma Tanzania represent East Africa. Obiro chopo and I wish them well. Mano oseweyo oko. Ero kamano ahinya kuom biro kata mana yuore nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakoronga jong weche matimore gazet bende thoth, wan wamula mula wiye wiye ma bende wanyalo kaluwore gi sa. Kata kamano ka niyudo thuolo, Daily Nation bende nitiere weche motenore kod tuke mago mag AFCON ma bende dhi nyime. Kinja hera mago mag weche motenore kod udi. Aneno kanyo ka gintiere gi ite maiye mong'ere kaka DN2 Property. Standard bende nitiere gi ite maiye naneno ka ma bende ong'ere kaka nanene mana kae. Mano mar The Standard. Bas, en bende omenyo weche motenore kod real estate kata nyiepo mago mag udi mopogore opogore. Ka niyudo thuolo, waninyiew oboke makamago. Sa osekadho dakika 7 tok sa 1 mano mar okinyi. Gi kanyo bende makelo wa e giko mar nonro mar gazet. Wakaw yo matin abi gi twak e chenro mano mar piny. Kik idhi mabor. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Jichukulie 30 days third party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama niluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwarawe i blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi. E Ramogi TV. Oh no. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, Timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Show me your hands now. Jump up and wave as you plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta, Sometimes I feel like I don't wanna. loso gi lwedo. Can't none bring me down. I said, Wapuonji tedo, can't none. miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Romgo jwang' dakika en 15 tok saa 1 mar okinyi gi sani koro arwakni machiegni. Ma en twak e chenro mar Rupiny Nyakwar Mgajwang'. Asemiyi nonro mar gazeti, iseng'eyo kaka piny Kenya ringo okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono, adwaro mar mondo mi watwag anena kotenore kod tudruok mar Kenya gi pinje maoko. Ma en kaluwore kod seyo mopogore opogore ma bende jatend piny William Ruto osebedo ka yudo. Ahinya ahinya tudruok mare gi pinje moko maoko. Kaluwore kod rang'iny mopogore opogore. Osebedo korakore gi jotend pinje mamoko, kopogore gi mano kata pacho kaendi waseneno rakruok ma bende otimo gi doho e pacho ka. Kopogore gi mano rakruok ma bende ne nitiere godo gi jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta. Wabiro bedo kwanyisi pinje mamoko ma bende osebedo gi seyo gi piny mar Kenya. Omiyo kiny ma kawuono antiere gi welo nyakwar Mgajwang'. Welo mantiere godo gin duto te gin okinde. Bende en thuolo makare. Abiro bedo kawinjo pachgi ahinya ahinya kaluwore kod rakruok gi bad migawo mano mar doho. Okwongo mondi antiere ka gi Dr. Maxwell Miyawa, okil bende jalno molony e weche mag tudruok gi pinje maoko. Wakil arwaki ni machiegni. Erokamano Shana. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi Dr. Maxwell Miyawa bende antiere ka gi wakili Brenda Ongalo. Wakili ma bende nitiere gi ogudu mopogore opogore. Brenda ni nitiere kiyude kata mana e weche mag tuke bende en kanyo. Brenda in bende arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon, amoso nyikwa Ramogi noyawre ahinya. Noyawre ahinya. Koro adwaro mar mondo mi walos kotenore kod tudruok mar Kenya gi pinje maoko. To chutho chutho kapok wadhi kata mana e pinje maoko, watwag ane kaluwore kod seyo ma bende jatend piny osebedo ka yudo kaluwore kod rakruok gi doho. Achak ane kodi Dr. Maxwell Miyawa. Nyaka sani aseneno jotelo mopogore opogore ma bende osebiro oko mano mar kwedo ogai mar doho e pacho ka mondo kik orom gi jatend piny Kenya. Kuong mondo romo ne en mar ang'o? Nikech wang'e ni ji ariyogo nyalo ga mana romo sa asaya ka gidwaro. Rakruok mosebedo kind jatend piny William Ruto to kod doho miluongo ni judiciary ok en gima nyien Kenya ka. En gima osetimore kata ndalo Uhuru notimore, ndalo Moi ne be notimore. Koro kotimore sani to ok en gima nyien. Gima miyo gino timore en ni iyudo ni sirikal ok bed mamor seche moko kuom ng'ado bura ma kot osebedo ka bedo go. Emomiyo samoro ka gimoro ochwanyo sirikal to jomoko nyalo paro ni oh, samoro judge no nokawo asoya to mano ok en. Kendo gima wi sirikal wilgo kata jatend piny William Ruto wilgo en ni wan e democracy, open and democratic society ma nyaka waluor bad sirikal machielo, bede mag sirikal nyaka luorre. Emomiyo kama jatend piny koro ochimo kodwa ni to waneno ka ok en kama ber nikech wiye osewil. Wich nitie ga wich jawil, wiye osewil ni doho ma koro okwedo ni emomiye kom. Koro omiyo kaka an wakili mongirore e weche mag chike, sana sana mag constitutional law, wanyalo wacho ni kanyo to koro sirikal okalo ahinya. Giwe mondo doho oti tijgi kendo gimi doho luor maduong' makende. Akweda mosebedo e kind doho to kod sirikal ok kony. Emomiyo kata romo miwachono, romo no ber. Nikech nitie gima iluongo ni intergovernmental cooperation. Seche ma jatelo mar doho maduong' Martha Koome dhi kacha, ok odhi kacha ni en owuon, odhi kacha kaka jatend Judicial Service Commission kendo jatend judiciary madhi romo gi jatelo mar bad sirikal miluongo ni executive to gidhi loso weche. Koro omiyo pacha awuon aneno ni romo no ber, odhi kelo kwe, odhi kelo winjruok. Ma isiro romo ma kamano nikech aneno ka jopiny penjo ni romo ma kamano nyaka land alanda. Kogai mar doho dwaro romo gi jatend piny nyaka oluong mana jofwambo to lande. Luongo jofwambo yes, lakini sirikal ok ti kamano. Gima jopiny nyaka ng'e ni sirikal to ok ti kamano. Romo seche ma Chief Justice jatend doho odhi romo gi president, ok gidhi wacho weche moko kindgi ji ariyo. Gidhi wacho weche madongo makonyo sirikal to kendo biro konyo doho. Gima nyaka ji ng'e ni kata mana sirikal mok gidwa ni girom go ema miyo judiciary pesa. To sirikal be ema miyo judiciary kaka gik moko kaka police ma protect nyaka Chief Justice. Koro miyo romo no en gima nyaka jopiny ung lwedo. To ka gidwa ni mondo otimre ayanga to be inyalo time ayanga. An koro ok ane rach moro amora kuom romo no. Gima ok wanyal yiego en ni gidhi to gidhi romo to giwacho wechegi ariyo. kaka gidhi tiyo kindgi ji ariyo. Mano cha koro biro duokowa e piny machon mane ne State House to gi office mar Chief Justice ne nigi direct line. Mano gima ok wanyal yie. To wayie romo madhi kelo intergovernmental cooperation, riwruok maonge ng'ukruok moro amora. Erokamano ahinya. Kenny Brenda, in inene gi wang' mane? Anene gi wang' mabet opogre matin kopogre gi gima daktari wacho nikech romo to ok rach. Lakini bedo ni king'iyo seyo mane president seyo go doho ni kotimore ni buche ma gisebedo ka ging'ado, gisebedo ka ging'ado buche e yo moko moko moko. Iwacho ni seche moko ng'ato okawo asoya mondo ong'ad bura e yo mopogore, to sana sana kotimore gi weche ma osebedo ka dhi mbele e piny Kenya, nikech kineno gimomiyo koko ni yande owuoke en ni doho yand chako timo yand ng'ado buche in a way ma serikal executive neno ni ok kony serikal e chopo gik ma gidwa yan gidwa timo kochopo kata ka weche mag housing tax. Ineno ka mago e gik manosebedo, mago e weche mosebedo ka wachore. To koro gimomiyo romo ni seche moko chal kama nya kelo koko en ni kisewacho ni jang'ad bura moro nyokawo asoya, jang'ad bura moro tiyo gi opposition mondo o frustrate tije mag serikal. Nitie chike moseket kaka inya deal gi jang'ad bura maponi timo gik ma kamago. Ka in gi evidence ni mago nitie gik matimore, luw chik moket mondo wadeal gi gik makelo koko no. But romo wuon wuon to onge gima rach godo, nikech seche ma giromo no, it does not compromise independence mar bad serikal moro amora. Koro kata ka romo no nitie, but mondo jopiny obed gi yie, jopiny obed gi geno ni kata ka jogi yang'o romo, ok ni kiny kiny to waneno ka koro bad sirikal moro koro chal kama nigi influence over the other. Wacho ni seche moko ineno ka doho chako chiwo, chako ng'ado buche e yo ma koro jokenya kendo chako neno ni koro sani to koro gichal jok monindo kor serikal, ka kor executive, koro kendo ok gin gi jopiny. Mago gik manya wuok e weche ma e romo no, yeah. Achako gi mano cause un duto te un okinde, to ka un okinde aseneno kata mana jotelo mopogore opogore ma bende osewuok oko moloso gi jofwambo. Niwinjo kanyo gai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jatend duond bura mar Wiper ma bende koro oseyo ni romo ma kamano kik ogai mar doho Martha Koome orom gi jatend piny Kenya. Kopogore gi mano, naneno bende jakom kata mana ker mar LSK, duol kata mana riwruok mochung' ne okinde, Eric Theuri, bende ne nitiere e gwenge mag Mombasa. En bende wacho ni romo ma kamano ok osir. Akia ni wakili in king'iye mano, Dr. Miyawa, king'iye akia nang'o mane igeng'o idino mar mondo mi kik romo ma kama timre. An kipacha wuon, ng'ato matamre romo, iwacho ni kik itamri romo nikech romo dhi loso gik mang'eny. But jomoluoro romo kaka Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, LSK, aneno gin gi paro machon. Gima chande go omiyo giyie romo, pod gin gi paro machon ni ni ka ang' jatelo mar Chief Justice odhi oromo gi president to gidhi wacho weche moko kindgi ji ariyo to gidhi loso kendgi. Mano kipacha wuon aneno ka en paro morem ma ok nyal konyo jo Kenya. Seche ma jotend migepe madongo makonyo jopiny oromo, ok giromo kaka gin dhano adhana. Giromo nikech gin jotelo moket kanyo gi duond katiba maduong'. Gik ma gidhi wacho ok en gigi mag ji ariyo. Gidhi wacho gik madhi konyo jopiny. Adiera adiera, kiwacho adiera adiera, ka sani wan gi ywaruok e weche mag telo mag doho kendo e weche mag integrity mag doho. Ka ok gidwar ni Chief Justice orom gi president, koro gidwa ni mondo otim nang'o? Gidwa ni owach wach nang'o? Gidwa ni mondo giwuo e media? Gidwa ni mondo giwuo e gazet? Koso gidwa ni gindik barua? Koso gidwa ni mondo president ogol statement ka en e kanisa kata ka en e rally, Chief Justice be golo press statement? Ok nyal konyo jopiny. Eh? Yeah, ok nyal konyo. Gima nyalo konyo jopiny en mana rom bura. Bura ema lo wach. Bura ema tieko ywaruok mag ji nego ji ariyo. An anene kama kaka jachik, ka ok gidwa ni girom ji ariyo to kare Chief Justice odhi orom gi president gi jo Judicial Service Commission te. Gidhi gibed piny. Mondo president owachie ywagruok ma en go. Omigi evidence ni ah, anto awacho kama nikech 1, 2, 3. Judge ni notimo kama, ma notimo kama, ma e ranyisi ma an go moyudo kata kuom DCI, kata koyudo kuom NIS, kata koyudo kuom jo anti-corruption. To omiyo Judicial Service Commission. To gidhi gibedo piny to ging'iyo ka adiera moro nitie to giluongo judge no to gipenje. Koro omiyo kok gidwa ni president gi chief justice rom ji ariyo, to kar girom kweth. Kar girom kweth maduong' to president obi gi joge, president obi kacha, to obi gi attorney general koni, obi kata gi jo DCI go, obi gi jo NIS koni. To Judicial Service Commission bende mondo gibed piny, mano e kaka iloso wach. Lakini wach mibaya e media ni ji kik rom kare, koro wadhi chandruok maduong' ma Kenya nigi idhi loke nang'o, idhi loye nang'o. Mano e wach maduong', kata kamano ang'e ni wach ma kamano waluwo machiegni nyaka rom Gajwang'. Po nono gai mar doho mano Martha Koome biro bedo ka romo kod jatend piny mano William Ruto. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende waluwo machiegni odiochieng' ma kawuono en kaluwore gi wach ma bende jalup jatend piny Rigathi Gachagua nowacho chieng' Jumapil mano mar juma mokalo. Ni odiochieng' ma kawuono en gi neno ma bende obiro bedo kopedho e nyim duol mano mar JSC. Bende noluongo Justice Esther Maina ni ose kod weche mago mag mibadhi. Brenda, ang'e ni mano gin weche ma bende obiro bedo kwaluwo un kaka okinde, bende ang'e ni uketo wang'u mar neno po nono ni neno idhi pedhi. We warit wane ane ni odwa pedho neno mane seche mowacho kamano, nikech daktari okwongo wacho ni weche motimre ni rakruok e kind bede ariyo mopogore mag serikal, mano judiciary gi executive, en gima waseneno katimore, ok en gima ochako timre sani. To luoro donjo e kind jo Kenya kiparo ni rakruok ma kama osebedo ni doho seche moko chiwo ng'ado bura to serikal to executive koro implementation bedo a problem. Koro wacho ni where is the respect for the rule of law? Ng'ama oluoro chik mar piny Kenya. Nikech ka koro chopo kama the second most powerful person in the country, mano deputy president, nyawacho weche machalo kamano, to pok mago gik ma pok opedho e nyim JSC, nikech JSC e duol ma jo Kenya noketo kanyo through the katiba ni ka nitie wach moro to kanyo ema idhi winje ni to judge machal kama kama nyo nitie gi weche ma mibadhi nong'ado bura e yo moko e yo moko mok ber, nikech seche moko nyo oyudo asoya, seche moko nyo timo kama. Koro wabe wate warito wane ni to kar ang'o modwa keto, evidence mane modwa keto. To kisebedo ng'a jatelo, onego bed ni ng'iyo ni katiba ema noketa kama antie ni. Jo Kenya ne nigi thuolo mar dhi e doho mane gidhi, ma doho achiel achiel ni mochako miyogi gibed e ofis. Koro respect for the rule of law ok en gima wabo wacho ni en gima wanya negotiate. Ibed ni in president, ibed ni in jatend bad serikal, ibed ni in jatend judiciary, ibed ni in judge, ibed ni in japiny apinya. E gino wacho ni respect for the rule of law en gima onego bed ni jo Kenya te winjo, to kama nitie procedure kata in kiwacho ni kawuono an e doho an gi kes ma kama kama, taneno kong'ad burani e yo moko favor, to apani nitie gimomiyo ong'ade e yo ma kama. JSC nitie kanyo, inya donjo, inya dhi e JSC miwach. Koro kata deputy president, en ratiro mare ni mondo odhi e JSC to oket complaints ge for as long as en gi evidence. So JSC bo bet ma winj ni to kara gik mowacho gi gin adier, to gik mowacho gi judge ni wasewinje, waseneno evidence mane moketo e mbele wa, asto koro eka gidhi ahead ma gitimo. Waseneno ka timore gi jong'ad buche mopogore opogore. Seche moko kata ka seche mindiko jong'ad buche, waneno ga ka girito ma girit nyaka public opinion. Iyawo ne jopiny mondo iwach ni ng'at ma kama kama ooro kwayo mare nodwa bedo judge e doho ma kama kama. Be nitie ng'at ma nigi complain ma giwinj. Koro en be onego bed ni magi e gik monego bed ni otimo bila dhi e public, nikech kosedhi kamano to chal ng'ama set up the public against jang'ad bura Nikech nawinjo achiel. seyo mana Theuri ne wacho kane nitiere wang' jowi mar Citizen. Nowacho ni kar mi jatend piny wach weche ma kamagi e galamoro ni en gi neno, kendo mowach ni mar gi Justice Maina. Dong' otera atera neno Otera atera mondi, neno no koka ji dichiel. one. To kosetere to duol manigi powers mag winjo weche kamano winjo to ng'ado bura e yo makare kapo ni evidence ma en gono oromo. Kar mondo ing'e ni kosekete kamano to koro public opinion te osebedo ni nyosewach ni in ng'ama rach. That influence ok en gima ber ahinya. Aha. Kata kamano warito neno ma bende obiro bedo kopedha. Ang'e ni ting' nitiere ne Judicial Service Commission. Koso wakili, daktari nitiere gi wach mane idwa medo? Gima wach manyalo medo kanyo kendo manyalo wacho kaka kawuoyo muol mamuol kawuoyo kod sirikal gi jatend piny ma William Ruto en ni nyochako maber kendo kama nyochako maber en ni ineno ka nodonjo to jong'ad bura mar Uhuru otamore goye kogno oguongo goye kogno. Kuom higni mang'eny judiciary nyiso osebedo ka onge pesa. Chon Uhuru nowegi, Kibaki nowegi kimiyogi 15 billion to Uhuru njo omiyogi 17 billion kuom higni madhi 10. En kodonjo medo gi bilion 23. Gik manosingo ndalo manjo campaign nyicho otimo te. Koro omiyo anyalo wacho ne sani ni kaka odhi ni ochachore matin, odog chien mos matin mondo obed gi winjruok e judiciary. Nikech king'iyo historia mar judiciary ma Kenya chakre 2013 en ni wasebedo gi judiciary motegno, judges otegno nikech gin gi gimoro ni katiba ogeng'ogi kaka oinga ma ng'ato ok nyal buogo judges e piny masani. Koro omiyo ka koro wadhi sani, ang'e ni josiasa to go siasa, lakini kik igo siasa e yo ma ingilia nyaka judiciary. Biro miyo judges nikech ka ng'ato kata kobiro goyi dalani ji ringo to gichako bedo gi teko, gibedo gi mijing'o moro. Koro mano aneno ka ok dhi maber ahinya. Gibed piny giwuo to giwuo kaka bed sirikal ji ariyo. To goyo judiciary e public platform biro miyo judges be kodhi to riwore to koro gin be gichako gibedo motang' kod sirikal. Aya, koka manya kor Mgajwang' mane wach ma bende wabiro bedo kubende kwa luo machiegni po nono ni jalup jatend piny mane Rigathi Gachagua biro bedo ka pedho neno ma bende olieko ni mar mibadhi ma bende oseyudo achiel kuom jong'ad bura e pachoka mano Justice Esther Maina. Kopogore gi mano, walosone kotenore kod tudruok mar Kenya gi pinje maoko. Jatend piny Kenya osebedo ka yudo seyo ni osebedo korakore e yok mok ni kare gi pinje mamoko. Nitiere pinje mopogore opogore moriwo Tanzania, nitiere kanyo DRC, Rwanda, Sudan, Uganda, Nigeria kind pinje mamoko. Wachak ane gi piny ma jirandwa mano ma Tanzania kotelnegi kod jatend piny mano Suluhu Hassan. Machiegni nwaneno kanyo ka negichungo wuodhe magi mano mar ndeke mano ma Kenya mosebedo ka tero jowuoth e boma mano mar Dar es Salaam. E kind thuolo mar ndalo 2 mokalo nwaneno ka bende ochako los wach ma kamano. Kata kamano jatend piny mano mar Tanzania bende liekre ni obiro e pacho ka mano mar thego kata mana riwo wi oganda kanyakla mano kokalo kuom jatend piny gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Wach ma bende niwacho ni jatend piny nokoromo kode. Akane kachako kodi Brenda, in inene yo machal nade? Wachaka chaka mana tudruok mar Kenya gi piny mar Tanzania kaluwore gi weche moseneno machiegni ni. Daher chako ni en gima inya kelo luoro e chuny jo Kenya nikech king'iyo ka in e within Kenya, jatend piny rakore gi iseyo gi jok mopogore opogore within. To kiwe ni mano kende to kendo kichak iwuok mana jirendewa, pinje ma jirendewa be kendo ero koro chako seyowa, waneno ka gik moko ok dhi maber ahinya. So foreign relations mag Kenya gi jirendegi ok en gima apani osebedo ka dhi maber. Kuma ne ande sirikal mogik mar Uhuru noweyowa, ok e kuma wantie sani. Nikech ka within this 1 year ma sirikal ni osebede e power, wasebedo gi dhawo or diplomatic spat gi Tanzania, Uganda, Rwanda, Sudan, DRC. Magi jok ji te manie within the region mar East African Community. To magi e gik ma wan ga gi geno moro ni chieng' moro East African Community nya bedo piny achiel. The regional integration nya bedo gima wanya tiyo godo in terms of kaka watimo biashara, in terms of kaka iwuok Kenya inya tiyo Uganda, kija Uganda inya wuok tinya dhi tiyo Tanzania. To ka waneno ka pod wachako dhawo e weche moko ma gin gik monego bed ni ji bet piny to loso, ok en gima ber ahinya. Koro king'iyo wach mar Kenya gi Tanzania, gima nonego waneno ka ne gigolo kum ni koro giban ndeke mawuok Kenya kadhi e gwenge mag Dar es Salaam direct flights mag Kenya, Kenya Airways. Implication mare en ang'o? Nikech seche miseban gik machalo kamano, nitie jo Kenya Don na chal mar ka gima ne line gichulo gitiyo kuor kanyo. nikech Koro ne Tanzania- gichu- ne gichulo nikech giwacho ni jo Kenya yendo otamre winjo kwayo margi mar mondo ndekegi mag, mag ting'o mizigo ooperate. To mago gik mane onego bed ni ginyalo solve. Gin moko nok en gima nonego bed ni chopo e level no. Koro en gima oh, it only points towards ni wan kaka jo Kenya kata sirikal mar Kenya gi sirikal mar Tanzania kar, onge relation nitie mane maka weche matindo ok wanyal bet ma wawinjre ma wasolve without going to the extent mar ni ng'atni obanwa koro wabe wadwa banu kama kama. Akia ni daktari wach Uganda ni inene nade? Wach Kenya gi Uganda gi Tanzania gi pinje mamoko. An anene kidieny ariyo. Mokwongo, anene yo mar ohala. Gima kelo ywaruok maduong' en yo mar ohala. Gima nyaka ji ng'e East Africa ka ni Kenya en economy maduong'. Badwa lach. Koro badwa lach to ba, lach mar bat no miyo wadonje pinje mang'eny. Iyudo ni Kenya ka ema gik moko kale nyaka gik madhi Rwanda, gik madhi Burundi, gik madhi DRC, gik madhi Uganda. Koro Kenya en iwacho ni owadu ma ok inyal dhawogo. Nikech kidhawo kode to in ema idhi hinyori. Mano e gima kelo ema kelo ywaruok maduong'. Weche mag ohala. Iyudo ni Kenya koro maduong' ni wadwa ni mondo koro wa control, wa dominate e pinje moko kaka Tanzania ni koko Kenya Airways ndekwa ni en ndege maduong' kabisa kuom higni mang'eny osebedo kadhi Tanganyika to en emotero ohala kaka tourist en emotero kocha cha. Ema koro joka neno ni ah usebedo ka uchiemo e puothwa koro wan be nyaka umiwa fuong'ruok moro matin mondo wan be wakaw nafas advantage ma umbe un go no. Koro mago ema kelo ywaruok. Kata mano be e gima kelo ywaruok kata mana Kenya kod Uganda. Ineno ni Uganda osebedo ka mafuta te motiyogo wuok mana Kenya ka to ka Mombasa. To chik mag pinje maoko boyiene Uganda ni nyaka ikal mana Kenya kanyo Kitero kitero mafuta e pinje. To kiny Kenya be wacho ni ah, wan be wan gi chikwa kudwa kelo mafuta e yo ma koro poga kosebedo kukete nyaka uluw chik mar Kenya. Nikech yore mutero kaka Kenya pipeline no mano en mwandu mar Kenya. To seche midwa tiyo gi mwandu mar Kenya nyaka iluw chik mar Kenya nikech Kenya ka wan gi doho. Koro mano yo mokwongo, yore mar ohala ema kelo gongruok kendo kelo tulo e kind pinjegi. Ma koro jomoko neno ni ah, usebedo ka un e owadu maduong' mani bat malach koro wan be wadwa kawo advantage mondo wachak piem kodu. En piem moro matin. Mar ariyo makelo tulo e kind Kenya gi pinje maoko kaka iyudo kaka Sudan, kaka DRC, kang'iye taneno ni waonge ratiro, waonge policy moluwore tir mar foreign policy, weche mag mbetre maoko e gima kelo ywaruok. Emomiyo ineno samoro jatend piny oluongo rebel jonjore ma Sudan obiro obedo go piny. Ichako ineno jonjore moko ma Congo kocha obiro go bura Kenya ka to Kenya to ling' aling'a. Onego bed ni wan gi achung' motegno koluwore kod weche maoko kaka Kenya. Ma ka dipo ni jatend piny pok kata jatend migawo kata minister pok oba wach to onego bed ni oparo ni ah to wach madhi wacho ni to jopiny maoko dhi winje nade. Mineno ka gima jotend migepe mago mag piny owacho bende chal ka gima lwaro kata mana piny Kenya piny. Jotend migepe mang'eny lwaro piny kabisa. Kochakore gi ndalo man ndalo nitie Ruto donje e telo ne nitie neno weche mag machienglo weche mochochore kaka Moses Kuria. Bang'e nitie chako ineno ng'ato kaka Kipchumba Murkomen. To iyudo ni jopinje maoko mwabane gi wachgi to magi jok mwatimogo ohala. Ing'eyo ng'ama itimo go ohala ok onego ibane wach. Koro omiyo sirikal onego bed gi achung' tir motegno koluwore gi weche mag mbetre ma oko miluongo ni foreign policy ma sirikal luwo, jotend migepe be luwo, ministers luwo ma ng'ato kik bed gi wach moro amora mopogore gi gima jatend piny owacho. Mano biro konyo mang'eny, biro konyo kindwa gi Egypt, biro konyo kindwa gi Somalia, biro konyo kindwa gi Sudan. Ma ok wabi timo gimoro amora ni kata ka ji dhawo e piny machielo iyudo ni ng'ato ma sirikal ooro, ng'ato kaka Uhuru okawo achung' mopogore gi ma sirikal okawo. Iyudo ni seche ma ji dhawo Sudan kuchocho, jatend piny wacho gima opogore gi gima foreign affairs minister be wacho. Ok en gima ber kabisa. Koro wabeduru gi foreign policy mobidhore to kendo waluor kindwa mag ohala gi jirendewa. Kuom ranyisi kata mana kwantiere piny Uganda, naneno kanyo ka wuodhe kanochungo. Piny Kenya jatimo wuodhe nyadi 33 mag wuodhe ma ndeke mano mar KQ timo kadhi e boma ma Dar es Salaam. E juma en wuodhe 33 manyiswa ni kapo nono ni chenro ma kamano dhi mbele. En mana ni naneno ka duol mano mar Tanzania Civil Aviation Authority bende noloso wach ma kamano ma bende notiek. Nitie graphics moko ma bende nwaloso. Director mara Bob kanyalo keto graphics ma kamago e yamo mar mondo mi wane gino ero ma bende Tanzania Civil Aviation Authority nowacho kaluwore kod wuodhe maket kod mano. Ineno ka koro giwacho ni mano Tanzania Civil Aviation Authority kata TCAA kaka nong'ado wuodhe mag ndeke mago mag Kenya Airways makamago ma bende giyango ni gibiro bedo bende ka gidhi nyime gi wuodhe makamago. Weche makamagi biro bedo kineno e yamo kwadhi godo nyime nyakwar Mgejwang'. Brenda, awinj wach makamano kapok wadhi e thor wach machielo. Damed mawacho ni wach mar foreign policy nikech ka waneno ni jotend migepe mopogore opogore chung' to wuoyo to giwacho gik mopogore gi gima stand mar Kenya en. Iyudo ka seche moko jatend piny William Ruto nochung' owacho gik moko mopogore. Ineno ka nochopo to jo EU norwake maber based on ni apart from Kenya bedo ni en e big brother, bedo ni en economic hub e region wa ni, nitie also factor moro ni Kenya e achiel kuom pinje mose enjoy peace and stability for a long time. Iyudo ka koro ka seche moko pinje moko nitie gi dhawo wuok e piny ma kama kama, iyudo ka ng'enyne sirikand Kenya ema kuongo dhi kuno temo kelo kwe e pinje mopogore opogore gi. To koro kiyudo ka rebels mag countries moko, iyudo ka rebel wuok DRC to gibiro ma gi register chama gi ma gitim bura e piny Kenya. Iyudo ka president Ma giluong host jofwambo. State House, host rebel moa Sudan, obiro mo against a paramilitary, obiro mo host kamano. Mineno ka Sudan wach ni to kara jok ma waketo matiyo ma monego bed ni represent wa e piny Kenya to kara timo ang'o ka jogi nya wuok ma gidhi State House ma luong jofwambo ma gini bed en gima gitimo in the open. What is our foreign policy as a country? To apart from that, kata king'iyo ni kopogre gi seyo mosewuok e pinje ma jirandewa, nitie also the other aspect mar ni east versus west. Kenya ndalo uhuru ineno ka ne watemo wachal jok manonindo kor China. Kochopo ni watimo biashara to ne watimo gik moko wa China, wadwa timo relations moko gi China kama kama. Koro ineno ka chakre jatend Kenya William Ruto bi e telo, pok wabet gi stand moro amora nikech gokinyi en kod China koni, kiny kiny iwinjo ni president odhi US, kiny kiny koro ineno ka wan gi, it's very mixed. To jotend migepe mopogore opogore wuoyo dhok mopogore gi gima ker wacho. Kiny ka minister mar transport ochung' to CS mar transport ochung' to wacho gimopogore, moro be chung' koni, foreign affairs CS be chung' wacho gima kendo chako opogore gi gima ker wacho. Koro ineno ka ok wan jok mose chikore tir gi gimoro achiel ma wadwa timo. Kara wan kon mane? What is our stand as a country? Nikech magi kelonwa medo ma kelonwa shida nikech ka koro wachopo ni jogi dwa gore kodwa, yes, wan e joma dongo e region ni, we are the most stable economy. Kata gi seche ma kama ma pod wawacho ni uchumi wa ok ber ahinya, pod wan e the most stable one, pod wan kanyo. But magi are most the largest trading business partners ma wan go within the region. Ma kapo ni koro tudruok onge maber e kindwa to wabo bedo isolated ka jogi ochako gowa te ka giriwore nikech gimomiyo gite gitiyo kodwa en our location, the fact ni wan gi port ma functional. Kapo ni ginya yudo yore moko ma gi bypass wa kama wantie ni, wabo dong' ka wan kendwa ka Kenya. To that stability will go away, economic stability, that peace ma wasebedo ka wa enjoy as a country bobedo ka onge. Koro ng'ama nya kata bedo gadier ni kara gima wawacho ni en gima dhi konyowa koso gima wawacho ni en gima pod dhi bede. To implications mag gik ma kamago en ni ok en mana ni piny Kenya kende. In kaka ja Kenya, peace misebedo ki enjoy Freedom isebedo kienjoy ni inya dhi adhiya e border kacha to itiyo kata gi ID ni, you only need a pass, tikadho tidhi inya timo biashara kuonde mopogre opogre. Mago gik madhi bedo gik madhi bedo eroded, mago gik madhi ke, gik madhi kethore ka ok wang'iyo ni to jopiny jotendwa timo ang'o, jotendwa wacho ang'o, actions gigo dhi kethonwa nade kata actions gigo dhi konyowa nade. Kwang'iyo kata mana wach motenore kod port ma Kadhowadh Nam Chumbi ma bende nawinjo ka Daktari Miyawa bende nowacho. Port ma Kadhowadh Nam Chumbi no bende piny Kenya kowo godo mwandu kadhi e pinje mopogore opogore. Kuom ranyisi noyudre kama tek kaka piny Kenya bang' piny Uganda noterowa e doho mano mar Afrika ma Ugwe kata mana East Africa Court of Justice. Wira nwatamore miyogi lesen mano nwatamore miyo Uganda lesen mano Uganda National Oil Corporation mar oro modhigi kawuok e port ma Kadhowadh Nam Chumbi. Mokwongo en ni international law, chik mag pinje oyie ne Uganda, omiyo Uganda ratiro mar tiyo gi port mar Mombasa ka giomo go mwandu ka gitero e pinygi nikech gin gionge dho wath mar nam. Koro chik omiyogi ratiro makende mok nyal pingi. Gima chik ok ohango en ni to udwa wuok dho wath nam uchopo nang'o. Koro mano en nyaka gi Uganda luw mana chik mar Kenya. Gima timore ni kuom higni mang'eny Uganda osebedo ka omo mafuta ne koa Mombasa ka gitiyo gi importers ma Kenya ma Kenya omiyo leseni, omiyo lesen. To koro kanyo gidwa loko, koro gidwaro gimbe ginye gifomo kambi gi moro mar Uganda mar sirikal ema koro dwa kelo mafuta. To nyaka gibi giyud lesen Kenya ka eka gitero e Uganda. Mano e gima osebedo gima duong'. Gima timore en ni seche ma Uganda obiro Kenya ka, gima nje timore en ni siasa kodonjo e ohala to ketho gik mang'eny. Aparo ni jatelo maduong' ma Uganda ma en President Yoweri Kaguta Museveni paro ni Kenya ka inyalo donjo adonja tinya timo gimoro amora midwaro nikech oneno ni en gosiep maduong' e kinde kod President mar William Ruto. Gima wiye wilgo en ni Kenya ka wan gi gima iluongo ni rule of law. Nyaka iluw mana chik moketi. Mano e gima Museveni aparo ni wiye owilgo matin. Ni Kenya wan waluwo chik. Koro omiyo ka gibiro to lesen ok omigi to gichako ochako goyo koko. Ni koro oluongo jatelo mag oluongo ker mar Kenya William Ruto ni mondo gidhi gibed piny mondo giwach. To kata giwachi nyaka giluw mana chik moket Kenya ka. Chik lesen wuok from Energy and Petroleum Regulatory Authority. To nitie 1, 2, 3 ma kambi ma Uganda madwa kelo oil no nyaka luw. Koro omiyo iyudo ni Kenya ka kane gitem kane gi fill form gidwaro lesen to jomoko noringo odhi e doho ma Kenya. Ma Kenya e doho maduong' High Court oketo ndam ni kik migi lesen. To gin koro gichikore gidhi e East African Court of Justice to wigi wil ni nyaka giluw mana chik mar Kenya. Mano e gima osebedo kakelo ywaruok ni jatelo moro paro ni onyalo biro abira Kenya ka nikech koro en osiep mar ker maduong' mar Kenya to odwaro obiro yudo gimoro amora modwaro. Ok bi timore nda. Nyaka luw mana chik. To chik maduong' mar international law momiyo gi ratiro no ok owacho kaka itime. King'iyo chik mar Kenya dwaro ni kapok ibedo ng'ama kelo mafuta koa e pinje maoko, gima duong' mokwongo nyaka ing'i ni to in gi uwezo maromo nade mar kelo mafuta. To in gi petrol adi mar kelo mafuta. Nyaka ibed kisebedo kikelo mafuta, gik mang'eny ma Kenya dwaro, Energy Petroleum Regulatory Authority dwaro, gigo nyaka Uganda timiza, nyaka gichop gik ma kaonge to leseni ok gibi yudo. Omiyo wach mar tiyo gi port ma Kenya ni kik gikel e siasa. But kendo nonro moro matut be ma nyasetimo nya neno ni nitiere jok man gi interests, joma timo ohala. Kuom higni mang'eny wan gi gima iluongo ni oil marketing companies in Kenya. Gin ema sirikal nomiyogi leseni kasto giuso ohala, giuso mafuta ne Uganda. Koro omiyo komagi leseni gibiro ni ohandwa be dhi dok chien. Koro omiyo gini ok en aena ni Kenya gore gi Uganda. En ywaruok moro matin achudhe iye ka. Mano e gima timre ma jopiny ok ong'eyo. Tikeni mano koro keto tipo wa e yo mok ni kare nikech ka koro terwa nyaka e doho akia ni koro mano nyiso nang'o nikech wang'e ni jatend migawo mar weche mag tudruok mago mag East Africa kata mana Africa ma Ugwe Penina Malonza nowacho ni machiegni jatend piny mano ma pacho ka kanyakla kod mano ma Uganda biro bedo ka romo. Mano koro tiende nang'o to nagiseterwa nyaka e doho Brenda? Apa ni dhi e doho to ok rach nikech seche ma kata ne iguro doho mar East Africa ne giseneno ni ka nitie riwruok moro amora mag pinje mopogore opogore ma chikegi be opogore opogore, disputes machal kama nya wuoke. To ka giwuok to what are the avenues ma ginya tiyo godo ma gi address disputes manya wuok kama kama. To mano pod ok send gi bet ma giwuo ma giwach ni wan to chikwa dwaro kama, un to udwa kama. Koro nyaka ulu aluwa gima wadwaro nikech kata kaponi kata king'iyo kaka chike obedo, international law ranks lower than our national laws. Yes, gin free mar tiyo gi port cha, nyaka koro ang' giluw aluwa procedures mag Kenya mondo but koro nitie procedure mag nyaka gigo e PR matin kik obed kik onen ni en gima koro dhano dhawo e wach mar ni utamru ni kik wati gi port maru kata utamru ni kik wakel oil directly from your port ma water Uganda nikech seche mutiyo procedure mudwa golo go gini udwa tiyo gi pipeline ma Kenya Kenya yude ang'o kanyo. Dialogue is always welcome, lakini kik obed ni koro en gima wadwa tiyo godo as blackmail. But adwa medo gimoro nikech awacho ni rule of law. Koro iyudo ka sirikal mar Kenya be onego koro chop point ma giwe wuoyo from two sides of the mouth nikech ka respect for the rule of law kochopo ni koni to gidwa ni wabed gi respect for the rule of law, but internally they are the same people mok dwa tiyo, mok dwa respect rule of law cha. Koro obed ni ka en respect for the rule of law to obed ni en gima watimo across the board. Ka watime kata ka wa relate gi jirendewa gi pinje maoko, obed ni en gima watimo continuously. Ka watime within our internal affairs, obed ni en rule of law no wacho ni wadwa respect chike manitie moket, obed ni en gima watimo across the board. An ok en thuolo mar higa achiel kende. Bwo higa achiel to koro weche ng'eny, tudruok mar piny Kenya, seyo, ang'o mosetimore, ochumi, chal mar ochumi bende rach. To chal ka gima Kenya, kata mana kwa ng'iyo tudruok magwa gi pinje maoko, chal ka gima we are at the center of it all. Nikech kiwacho kata mana weche motenore kod rebels, kata mana jogo eko ma bende obalo kod pinje mamoko, kuom ranyisi piny mar DRC. Jatend piny margi bende nasewa piny Kenya, ni nang'o mani kweth mobalo kod pinyno nyalo biro maluongo jofwambo malos kaluwore kod achiedh nade ma bende dhi nyime piny mano mar DRC miyawo. Gi adiera makende en ni kata jotend pinje maoko kata jotend pinje seche moko ok ging'eyo kaka chik tiyo, kendo gino kata kidonje historia mokwongo notimore ndalo moko ka judge of the High Court Justice Ombija nogolo order ni jatend piny Sudan Omar El Bashir kodonjo Kenya ka to mondo omake, kendo judge nogolo order momiyo police commissioner machon. To ka Bashir nonono wuon nogolo asiema makende kuom Kenya ma be nong'ado nyaka ndeke ma Kenya ni kik dhi e piny mar Sudan, nikech ok ging'eyo ni to chik tiyo nade e pinje moko. Koro iwinjo ni nitie pinje moko mantie jatelo man gi nguvu mang'eny gi mbi mang'eny ma ok luw chik. Gima ok ging'eyo ni Kenya ka waluwo chike, omiyo kata mana court nyalo chiwo order ni ka dipo ni jatend pinyno onyono piny machielo mondo omake, mano nyocha timore kata mana South Africa. Ni ka dipo ni jatelo mar Russia konyono dhi South Africa mondo omake, South Africa bende nogolo order no. To iyudo ni jotend piny mang'eny ok winj, omiyo jatend piny ma DRC ok nyal winjo adier nikech oum nono. Nitie ere kaka e piny machielo joma pinga nyalo dhi maluong bura, ma giluong jo media, ma gibed kanyo ma gi form organization to jo Kenya oling' aling'a. Tiyudo ka jatend piny ma Kenya be nyocha owacho gi William Ruto nyocha onyiso ni e Kenya wa ka wan ok ne gigolo asiama mondo omak joma pingo sirikal. To Ruto noduoko wacho ni wan ok wanyal mako joma pingo sirikal, joma wuoyo awuoya. Manyiso ni chik mar Kenya en chik motegno. To mar ariyo, gimomiyo Kenya ema nie limelight, en emiwache ahinya, en ni bedonwa kod kwe kod riwruok e piny mar Kenya osekonyowa mang'eny. Iyudo ni ng'ato ang'ata dwa biro Kenya ka. Kenya ka iyudo ka wan gi airline maduong', wan gi economy maduong', to gik moko te kalo mana Kenya ka. To Kenya ka jotendwa be iyudo kioro e pinje maoko dhi kelo kwe. Mano emomiyo ineno ka wan ema toch menyowa. Nikech wan ema Nyasaye ogwedhowa, wan gi kwe, wan gi telo moriwo ji te, telo motegno, to be waonge koko moro amora, wan ma wan gi democracy. Kendo en gima ber kabisa nikech koro Kenya bedo ranyisi maber ne pinje maoko. Omiyo kanyo kadipo ni jatelo ma DRC Congo okwedo Kenya, okwedo mana nikech ok ong'eyo. Wan Kenya ka ng'ato ang'ata modonjo, nikech kata king'iyo chik maduong' mar international wacho ni kata ka ng'ato obiro e pinyi kobiro manyo kwe, iluongo ni refugees, to ok iriembe ichak iduoke kumoringo ae no. Nikech Kenya ok nyal control, ok nyal bedo gi ok nyal control gima ng'ato wacho e dhoge. Dibed ni en kaluwore kod pend chike ma pacho ka nikech ang'e ni kare mar katiba article 32 wantiere kod freedom mar speech. Emomiyo ni kata mana rebels mag pinje mamoko nyalo biro to lose e pacho ka nikech wan piny Kenya ka wakwedo gima rach to rach nikech wan gi freedom ma kamano e katiba marwa. Gima ok yiene Kenya timo, mane nyalo bedo ni timore chon e pinje machon ni imiyogi pesa kata imiyogi mijing'o kipiny piny, mano ok oyienegi nikech biro bedo ni koro Kenya ema golo pesa to support go rebels to dhi golo dhawo makoch, mano ok oyiene. Lakini wacho gimoro amora ma gidwaro, katiba mar Kenya oyienegi. Kata ka gidwa fomo chama gi e Kenya ka, katiba oyienegi. Katiba ok bi kwedogi ni koro un jopinje maoko ni kubiro Kenya to un ok unyal wuoyo, ok unyal form association, ok oyie kamano. Katiba ma Kenya bade lach kendo en katiba maber ahinya ma protect ng'ato ang'ata mobiro Kenya ka. Gima ok oyienwa timo ma be aneno ka timore en ni seche ma jogo biro dwaro kwe ka, gibiro ka ok mana ni gihero Kenya, giseneno ka nitiere ng'ikruok moro e kind Kenya kod DRC Congo. Samoro gineno ni president ma Kenya onge gi winjruok ahinya matut kod president Etienne Tshisekedi, mano e nyinge. Nikech iyudo ni Tshisekedi nyicha en president machon to nitie akweda moro kaka nyoyiere. To iyudo ni nyicha en gi winjruok moro gi Uhuru Kenyatta, winjruok matut gi Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga, to pok obedo machiegni ahinya gi President William Ruto. Koro be kata en be chunye samoro neno ni ang'o miyo jogi ringo dhi mana kocha cha. Samoro dibed ni osiep ma an go gi Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta ni ema kelo pogruok. Lakini mano Foreign Affairs nyalo biro ng'iyo matut kendo biro handle mabiro kelo kwe kind Kenya gi DRC Congo. Wach mar DRC no bende nomiyo kata mana jolweny mag piny Kenya mago mag KDF bende nwachako neno ka bende wuok e piny mar DRC. Koso koro tin wase katiba marwa Brenda ma samoro king'iyo kata mana kaka pinje mamoko structure margi. Piny Kenya koro chal ka gima wan gi yot moro koro miyowa wabedo kata mana gi porous borders. Kar porous borders to kang' ni wach ahinya ni wan gi porous borders en mani chike ma wan go kata freedoms ma wa enjoy as Kenyans emomiyo gigi koro timore nikech koro ng'ato wuok kuma oaye to ng'e ni kobiro ka gimotimo no association ne modwa form no gimodwa timo e Kenya no ok en makosa e piny Kenya seche modwa timo nikech kok onyal wacho gik modwa wacho go e pinygi to katiba mar Kenya to yie ni seche ma in e Kenya ka tinya associate gi jok midwaro inya form association ni moro en mana ni koro seche mochako neno ka gima ka gima koro jatend piny mar Kenya oyienu timo gima kama kama gichal jok ma koro kawo stand. Tipani piny ka piny nigi sovereignty mare monego bed ni gi respect. Koro kata ka wawuok e wach Congo wadhi e wach Sudan iyudo ka State House nyalo host head of a paramilitary from a different country. Iyudo ka ok en chike oyie ni ginya romo, chik oyie ni gi, but king'iyo ni what are the implications madhi wuoke out of romo ma jogi oromo ma ng'ato wuok kuma oaye to obiro to odhi nyaka State House to obedo welcome e State House. Koro ichal ng'ama temo ng'iso piny moro ni I don't care about your sovereignty. Yes, you're not funding it directly, you're not supporting them directly, but bedo ni inya welcome gi. To State House achiel achiel ni podi bodwaro ni president mar Sudan kobiro to en be irwake ma kanyo. Koro seche moko confusion bede ni who are you supporting in all this? In as much as kaka Kenya ok onego bed ni in partial e wechegi, ok wadwa interfere gi international gi internal affairs mag gi. Seche ma gigore kaka paramilitary kono against the other, mago ok wachwa. Mano ok onego bed ni wadonje, wan wadonje mana mar kelo kwe, making sure ni seche ma jopiny gi gik moko timre, their citizens are protected. Supplies magidwaro pod ginya yudo. What support are we giving them? Support ma wachiwo ka iyudo ka jo Kenya, jo KDF ma Kenya oor mondo dhi Congo en mar peace mission. Mondo gidhi gi restore kwe nikech wan wan gi kwe. Kwe ma wasebedo ka wa enjoy no e gima osebedo ka usowa oko kacha. E gima osemiyo wan the most stable, the most stable economy, the most stable in terms of peace. Wanya influence decisions moko ma kata AU timo, decisions moko ma East African Community timo. Koro that integration e gima onego bed ni watemo protect nikech kila ng'ato ng'iyowa, wenge te ni kuomwa. To ok en gima ber ni just one year to kila ng'ato chal ni dwa gore kodwa, kila ng'ato nigi wach kodwa. Koro iduogi penjo ni to jogi yand gikanowaga to kose Koso wan ema wadhi marach. Koso wan ema wadhi marach. Koro onego bed ni sani wang'eyo ni ka nitie kuma wadhiye marach, ang'o mane watimo mopogore, ang'o ma pod wanya medo timo, kata ang'o ma wanya timo mondo wa maintain that status as a big brother. To Wa ting' gi maintain. duto te nitiere ne jatend piny donge koso? Te gino gin chik oyiene ni mondo oket jotelo. Koro en be wasebedo ka wacho ni seche moko jok manoyiero ka jotend migepe, aneno koluongo gi ni gidhi e retreat moro, to ywak osebede ni jok manoyiero gi seche moko gikia tijgi, seche moko they are not competent, to seche moko gin e jok magoye piny nikech ok onya timo gigi te at one go. But ka nitie a specific foreign policy, ka nitie chik moro moseket ni mae gima wadwa luwo kaka sirikal, jotend migepe te onego bed ni gin aware ni mae gima gidwa ni gitim, to seche miwuoyo ki in jatend migawo to ing'e ni represent president, ing'e ni gimiwachono i represent mano duond jo Kenya te ema wuoyo. Omiyo kiyudo ka CS nyachung' to luongo president moro ni in dictator, oh that is an autocracy, gima president owacho emochopo. Seche moko wacho gima owacho neno paro ni en adier, but position neno yiene mondo owuo kamano. Mag duto te wadhi bedo kwa twak e okang' mar ariyo nikech aneno ka dakika en ariyo tok saa aboro. Ing'eyo jotend migepe ma bende koro isewo, mano Kipchumba Murkomen ma bende koro nasewo jatend piny mano mar Rwanda. Wanyalo paro kinde ma bende Moses Kuria bende ne en jatend migawo mochung' ne weche mag limbe mag pinje maoko. Ne nitiere kata mana welo mamoko mane ok dwar romo kode. Wira nikech ang'o nyakwar Ngejwang'. Duto te wadhi bedo kwa lose. Bende kapo nono ni achiedh nade kata mana kedo ma kamagi biro bedo kadhi nyime gi piny Kenya gi pinje moko maoko. Mano nyalo yudowa kama tek machalo nade. Mano e wach ma bende biro bedo kwa twake. We wakaw yo matin, po nono ni nitiere gi ote moro amora kaka pile ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook, X kanyakla kod YouTube. Bende aneno ka wan achiel kachiel. Or ote waduogo somo. Kik idhi mabor. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, ei, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno. Mana e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajong dakika en 7 tok saa 2 mar okinyi machiegni okang' mar 2 wadhi nyime gi twak e chenro mar opiny. Okinyi ma kawuono wamenyo tudruok ma bende piny Kenya nitiere kod pinje mamoko ka bende koro seyo nitiere ni tudruok marwa ok osebedo makare kaluwore kod weche mopogore opogore ma bende nwasebedo kwatwakie. Okang' mar 2 ka koro waselero tudruok ma bende wantiere godo seyo ma bende nitiere. Iwacho ni midhiero mane ma bende nyalo kelonwa kaka jopiny po nono ni piny Kenya ok bi loso weche mag tudruok mare gi pinje maoko. Ang'e ni jogo eko ma bende oseyudore kama tek miwuoro bende gin moko kuom jotend migepe magwa ma bende samoro weche ma bende giwacho bende nyalo miyo kata mana tudruok marwa kik bed e yo makare. Kapok wadonjo e mano, asomo ne ote 2 ma bende kata mana asomo moko kuom ote ma bende isebedo kioro nyakwar Mgajwang', kinyalo kata mana ketna 2 kuomgi e wang' jowi. Wabiro bedo kwasomogi kinde ka kinde. Aneno kanyo Wycliffe Ogutu, iwacho ni in gi komba, iwacho ni onge ringo. To kiwacho adier, Ruto ketho winjruok mane osegabedo maber gi pinje mag jirende. Koro wakia ni odwaro nang'o. Ote machielo mar mano mar John Otunge wacho ni Kenya masani kia loso osiep en odich gi gima donjone. Akia ni wamake mana gi kanyo nikech ang'e ni nitiere moko kuom ote ma bende donjo seyo ma bende jopiny nitiere godo. Wakili Daktari Midenga kachako kodi mano aluongi ni Midenga nikech wakili moro bende nitiere ni Midenga. Aya miyawa kachako kodi nyiswa weche mago motenore kod jotend migepe samoro bende weche magiporo oko kacha nyalo miyo kata mana ji wacho nikech jatelo kaka e rang'iny mar jatend migawo koseloso chal ka gima koro oloso e lo piny Kenya donge. Mano adier, jatelo mar migawo sana sana miluongo cabinet secretary kowuoyo to owuoyo gi duol mar sirikal ma gima gimoro amora mowacho mowuok e dhoge mano gima sirikal owacho, piny owacho. Koro miyo nyaka gibed gi paro matut kapok giwacho gimoro amora nikech gik ma samoro giwacho gi ketho gik mang'eny, ketho riwruok, ketho osiep, to ketho kwe e kind Kenya to kod pinje moko maoko. Tibedo nitie pinje moko maoko ma nyingno e gima gichiemogo. Piny kaka piny mar Amerka, kiwacho gimoro marach kuome to dhi ketho pichane kuom pinje moko maoko. Emomiyo kata kendo ka jatelo koro oluongo cabinet ni gidhi gibedo piny, chal ka gima odhi golo negi asiema moro kowacho ni kapok iwuoyo to ng'e ni gimoro amora miwacho obed gima iwacho e lap sirikal. Kik iwach pachi, wach paro mar sirikal. Nikech joluo wacho ni wat imedo kod osiep. Osiep ma wan go kindwa kod Kenya be miyowa kony matindo tindo mwayudo kaka pinje moko maoko. To be momiyo wagoyo ohala kod pinje moko maoko. Emomiyo minister kata cabinet secretary ok nyal chung' achung'a to wacho gimoro mopogore Ma be policy moro be onge iye, nonro moro matut be onge iye, to kia ni jopinje maoko to dhi kawe nade. Nikech king'iyo Kenya kaka kaka sani, wan gi gima iluongo ni East African Community. Oyiena kaka an laktar mapuonjo e university kendo an ng'ama olony e weche mag chike. Kadwaro mondo odhi ondika Rwanda, tawuok awuoka kachiel kachiel tadhi tayudo tich kanyo, tatiyo atiya mana ka japinyno, mana ka jakanyono. Chik mar East Africa oyiena. Emomiyo seche moko kata minister pok owacho gimoro kuom jo Rwanda, onego opar matut ahinya nikech tinde ineno kata jo Rwanda moko waromo go kata mana Kisumu kucho ka gin be giono nyaka mtumba. Tiyudo ni jo Kenya be seche moko jo Kenya ka samoro gikalo Lake Victoria, Nam Lolwe kacha gidhi giuso nyaka rech gimoro ma Uganda. Koro omiyo ka ang' isekelo tulo e kind jopiny, e kind jopiny mawuok e pinje mopogore opogore, ok bi bedo gima ber. Ok bi bedo gima ber ahinya. Kendo gino omiyo waseyware kuom higni mang'eny kod Tanzania. Iyudo ni jatend piny ma wacho gimoro mopogore madhi kelo chwanyruok. Kata dhi kelo lit moro, kata dhi kelo tulo e kind Kenya gi Tanzania. To mana en wach mar ywaruok, wayudo samoro nyiego moro nitie. Kaka Kenya osebedo ka wan gi mijing'o sana sana e yor mar economy, nikech ohala, economy wa duong'. Gik moko te wayudo koa oko. Iyudo ni seche moko kaka chiemo mwachamo ng'eny gi a Uganda, ng'eny gi a Tanzania. To ka ang' minister osedhi owacho wach moro morochore, jogi ok bi neno maber. Kendo ibiro yudo ni kata wan be ohala wa mwatimo kocha ibiro gingne. Erokamano ahinya. Takni Brandi in bende diwach nang'o nikech ang'e ni jotend migepe bende osebedo kata mana ka yudo seyo. Kinde mokalo bende jatend piny Kenya bende ne wacho ni moko kuom jotend migepe mage chal ka gima kia kata mana tich manego bed ni gitimo. Ang'e ni gintiere gi romo ma bende giluongo mano e chak dwe mar 2. Jotend migepe kaka akwongo wacho, aneno ni gin ema seche moko be gitemo gigo sirikal piny nikech ker oketogi kanyo nikech ker ok nyal telo ne migepe gi te at the same time. Koro kata kotudore gi relations ma wan go gi jirendewa, kata internally waseneno ka iyudo ka jatend migao mar weche mag thieth chung' to wuoyo e lo, iyudo kowuoyo e wach polis ni polis otimo ang'o, ochiwo orders. Koro iyudo gipenjre ni to kara jogi be ging'e ni migao moketani, what is my job description, what limits do I have? Nikech seche machung' ka jatend migao mar weche thieth tachako wuoyo e lo jatend migao moro, achal ng'ama interfere gi tije, achal ng'ama kia ni to tija ni ochopo kanye, kanye monego bed ni atimo to mane monego bed ni awacho. To kwaduogo e tudruok marwa gi pinje maoko, en ni seche ma jatend migao moro chung' to wuoyo to seche moko kata policies moko ma gikadho mok ging'iyo ni to kara seche makadho policy machal kama, interests moko gin mage nikech wan member states mag East African Community, wan member states mag EU. Seche ma achung' ka jatend migao mar trade, seche ma achung' ka jatend migao maybe mar internal security and all, gik mawachogi gidhi affect nade relations ma wan go, kata chike maponi otweyowa, kata agreements ma wan go gi pinje moko mopogore opogore. International law nitie gi gimoro ni doctrine of reciprocity. Gimitimona onego bed ni an be ayie timo. To waseneno ka mano gima chal kama dhi ka kethore nikech mano e gima onyo timore e wach Kenya Airways gi Tanzania, nikech kane giwacho ni jo Kenya ema nokwongo tamogi ni kik giyie ndekegi mag ting'o mizigo bi Nairobi, koro gibe gi reciprocate in as much as koro ne a negative, nikech kutamru ni wan kik watim gima wadwa timo madhi konyowa cha, wan be kara koro watamre. To seche ma decisions machal kamago timore, seche ma policy machal kamano ikadho, pok wang'iyo ni to seche ma watamore ni kik gikel mizigo, kik ndekegi mag mizigo bi Kenya, seche ma wasetamre kamano no, gin to ka gitimonwa the same thing, lal mane ma wadhi yudo? Ere wacho ni wan gi Wuodhe 33 Juma. E juma. Kigo mano gi higa kata kigo mano e dwe achiel, losses machal mage mwadhi yudo? To kambi mane madhi yudo loss? Kambi madhi yudo losses go en Kenya Airways. Kinde ka kinde mae kambi ma sirikal golo pesa nikech koro giwacho ni yawa Ma it is one of the biggest airlines in Africa, the oldest. To podi waneno ka en perpetually gin ga ma jok ma make losses, losses, losses. Utemo tego Kenya Airways ni, utemo ni mondo obede gima ber, en be chieng' moro wawinje ni profits. Ok ni sa asaya ma report mar Kenya Airways wuok to gin giyudo lal. Iyudo ka gin gi rem moro sirikal, pesa gi sirikal gole kanye? Donge owuok e ofuk jo Kenya? So seche ma in jatend migao, decisions midwa make go, pare ni seche madwa wacho gima chal kama, awuoyo e lo president. Seche madwa mawacho weche machal kama, mano gima sirikal ema owacho. Mano stand ma jo Kenya emochiwo. Koro iyudo ki ichido nying Kenya, consequences go bobedo mana suffered gi jo Kenya. Koro onego bed ni kata kapo ni jogi dhi romo, president ndalo ka osebedo koywak ahinya ni jok manoketo kanyo moko ok ti maber, moko let us see heads roll nikech jogi goye piny. Nikech ka scorecard cha dhi wuok, ibo wach ni sirikand Ruto. Ok ang' wawach ni individual ma kama kama otimo kama to ok watude kode. Gigi te idhi matud gi jatend piny mar Kenya. Geno marwa ni piny owacho biro bedo kapango iye ahinya nya jatend piny Kenya biro bedo kapango joge kaluwore kod romo ma bende gibiro bedo godo. Un duto te wacho ni uchumi marwa osebedo maduong' kata mana kipimo gi pinje mamoko ahinya ahinya mantiere pinje mago Afrika ma ugwe. To bende ka kata mana uchumi marwa duong' biro neno kata mana ka uchumi dhi katimo maber adier nikech bende nitiere gik mathoth manyalo bende thiro kata mana uchumi mano mar piny Kenya. Juma ni kende waneno ka dola sani en siling 160, dola achiel. Nengo mamalo ma bende pok oneno. To kineno pinjegi, nitiere mwandu mamoko, kitungu, ang'o, chak, tinde nyaka tong' ni bende wagolo e pinje mamoko kikelo e pacho ka. Machunga, kimuodo kata mana buore Nairobi ka nitiere chiro moro machiegni gi Machakos bus park akia ni iluongo nang'o wiye owil. Ineno ka mwandu loche odonjo gi mwandu mowuok e piny modhurwa. Loche owuok gi mwandu mowuok e pinje maoko. Dr. Miyawa ineno ka manyalo thiro kata mana pinje mamoko dwaro margi mar oro chiemo e pacho ka. Ok alony ahinya e weche mag uchumi, but gima anyalo wacho en ni ka gik moko endelea kaka dhini, nikech kiny kichiew dola medore, kiny kichako ichiew dola ochopo e rang'iny mamalo, ngima dhi baro ji e Kenya ka ndas. Kendo gima anyalo wacho mwaseneno e pinje mopogore opogore en ni ka jopiny nigi ywakruok kod muodo lak nikech ngima obaro gi ndas, to wabiro bedo gi gimoro iluongo ni protest. Adier gima wacho en adier. Seche ma nikech gimoro amora mabiro Kenya ka wagolo oko, lewni wagolo oko, kila kitu madonjo Kenya ka tinyiewe mana gi dola. Manyiso ni seche midhi nyiewo dola cha gi siling koro itiyo gi pesa mang'eny. Manyiso ni bei mar ngima dhi dhi malo kabisa ma ji ok bi kata afford basic necessities. To mano biro kelo tich matek Kenya ka. Jopiny ka nigi ywagruok to ng'e ng'ama ging'iyo en mana sirikal. Ibiro yudo ni sirikal ni biro yudo tich matek kabisa kochakore kawuono nyaka kapok ogo ombulu 2027. To kata kapok ochopo kanyo, wanyalo bedo mana gi mass protest. Nikech ka ng'ato ok nyal chulo school fees ne nyathine, ng'ato ok nyal chiemo, jogo matindo mosepuodhore e mbalariany ok nyal yudo tich, mano to dhi bedo gi piny mane? Nikech ing'e ni seche ma the dollar odhi mbele, manyiso kata production be koro dok piny, consumption, nyiewo ma ji nyalo nyiewo cha be dok piny. Entrepreneurship, ng'at ma nigi pesa mane dwa chako ohande moro, nikech kwacho ka an gi 100,000, ka adhi kelo kata lewni, ka chon nyocha akelo lewni 10, kawuono akelo gi 3. Manyiso ni dhi dwaro pesa mang'eny. Koro production dhi dok piny, consumption dhi dok piny, expenditure dhi dok piny. Economy dhi bedo matin moloyo. To seche ma economy bedo matin, manyiso the shrinking economy. Manyiso sirikal be yuto sirikal tin. Ema ineno koro sirikal medo mana medo osuru. Kiny ka kiny ka piny oru, osuru mar pi oketi. Kiny ka piny oru, osuru mar ot, osuru mar health. To gigo te gin mana mizigo ne jopiny. Aneno ka ng'iye matut, sirikal mar Kenya dhi bedo gi ting' matek mbele ka. Nikech jopiny, ywagruok mag jopiny ng'eny kabisa. To kendo jatelo William Ruto biro bedo gi tich matek kata mana yiere, yiero mare ma 2027 nyalo bedo matek kabisa. Nikech e kit ngima dhano, ka dhano onge chiemo, to kata ibed mana ni in osiepne, to ing'e ni osiep rumo mana gi kanyo. Koro omiyo aneno ni koluwore gi weche mar uchumi, sirikal onego obed piny otim nonro matut. kaka wanyalo miyo ochumi mar Kenya mijing'o mondo wa compete, mondo kata mana our shilling oduog kaka ne entiere chon. Koro miyo gima omiyo be samoro riembo ga ji en ma weche mibayo, kaka gima wawacho, weche ma jotend sirikal bayo bayogi, gigo riembo ga investors, to investors ema kelo dola. Gimomiyo dola ni malo en ni dola madonjo Kenya tin. Kata jatelo mar migawo mar finance nyicha osewacho ni king'iyo kata Kenya gi Uganda gi Tanzania, joka sani nigi dola mang'eny molowa nikech investors mang'eny ok bi Kenya ka. To ok gibi Kenya ka nikech koluwore gi chik mwaketo. Iyudo ni kawuono uketo chik mar umedo osuru, uchako uketo chike mang'eny mar riembo investor, to investors go e joma biro gi dola, nikech ing'e ni dola inyiewo mana gi siling. Koro ka gitin, ka dola tin to beche dhi malo. Koro waketuru chik, onego sirikal ni ka giwinjo adier giket chik manyalo ywayo investors, manyalo ywayo foreign currency mabiro Kenya ka. To ka koko ng'eny, minister ma wacho mare to macha wacho mare, ji ringa ringa, gibiro dhi economy moko, gibiro dhi Uganda, gibiro dhi Tanzania, gibiro dhi DRC Congo. Nikech ang'e ni lwasi mar ohala ahinya ahinya ni joket mwandu bende ywak ni lwasi mar timo ohala ok ni kare. Momiyo ni thoth mwandu piny Kenya nyaka wagol mana e pinje maoko, ok walos mwandu mathoth e pacho kama bende nyalo romo oganda. Nikech ang'e ni seyo bende nyalo dhi ne jotend migepe, seyo bende nyalo dhi ne joul kata mana jogo eko ma bende chiwo paro ne jatend piny. Nikech ang'e ni jatend piny bende nigi advisors, Brenda. Dibed ni advisors ge ma samoro ok miye paro maliw? To seche moko ok gimiye paro maliw, but en e jatelo. En ema noyiero advisors go, nikech dong mago jok mondiko tich, magi jok michulo gi osuru mi collect from Kenyans. Kapo ni ok gimiye paro malong'o, to be en ng'at mawuotho, en gi NIS, en gi other sources. Owinjo ka jopiny wuoyo, nitie opinion leaders mopogore opogore. Osewinjo ywak ma jo Kenya nigo. Doho seche moko be chiwo directions. Iyudo ka wacho ni aa, jogi to nigi legitimate reasons momiyo ok onego bed ni iketo osuru machal kama kama. Nitie gimitimo mok ber. Kisechako neno signals kaka iyudo ni kembe mopogore opogore loro Kenya, kiny kiny tiwinjo ni giepo Uganda, kiny kiny iyudo ni giepo Tanzania. Koro kata iketo osuru mang'eny machalo nade, power mar purchasing power cha odok piny, nikech king'iyo yan nitie report manowuok ni chakre ne gichak medo nengo mar mafuta e piny Kenya ka, ng'eny ji koro oweyo riembo gechegi. Iyudo ka koro jok manyiewo mafuta tin. Yes, ing'awo bei cha malo, but osuru midwa golo kuome no tin. Stima, nikech iwacho ni basically isewacho ni gik ma waloso kaka jo Kenya tin. Gik moko te wan wadwa ni wa import, wadwa import. To gimomiyo wa import nyaka gik ma onego bed ni waloso locally en ni the cost of production mar Kenya, king'iyo osuru, king'iyo bech mafuta, king'iyo compliance measures moket kanyo, ging'eny kabisa maonge ng'ama dwa ni mondo o invest. Nikech iwacho ni koro ka an investor, an gi manufacturing plant moro, adwa loso gini ka mondo ause, adhi yudo lal. To kata kok anya yudo lal, mondo achop point manya loso gini ma ause ma pesa na cha duogi, gik makadhe ng'eny, processes makadhe ng'eny ahinya, riembo investors both local gi international madwa biro. Koro magi e gik ma president onego bed nong'iyo, nikech kata ka advisors nitiere moro ma giketo ma gin godo, he has so many other ears. Nitie jok ma pod onya winjo, en be onya read the room as a leader. Kik obed nochal ng'ama ni telo nobuoge, nikech ka nisechung' kanyo ni idwa bedo president miseyude, tine jo Kenya, there is no room for excuses makoro iwach ni oh, nayudo kama kama. Gisik giwacho ni ne giyudo ka pesa onge, ne giyudo ka Kenya ni e hali marach. Ok watamre, but mano ok nya bedo ni e wer midwa wero Higni pile. achiel down the Higa line. Osedhi ka niyude korach, isetimo ang'o mar lose? Nikech To osuru to wagolo pile ka pile. Pile osemede mosemede makoro jo Kenya ywagre pile. Iyudo ka koro seche ma ng'ato oloro kambi cha, jok mondiko koro onge tich. Osuru gi idwa collect gi from ng'awa? Eri ikawo ikawo security, social security, NSSF. Enono ka gisewacho ni gidwa mede, idwa mede, how many people are you targeting kuom osuru mimedo no? Gik midwaro gi koro ji bochopo point ma giwacho ni ah, Koro ayier ni adwa chiemo kawuono to kose adwa ni mondo achul NHIF. Koro awacho ni "Ah, kara ka kochuno ni nyaka ma ema achul to kara kik obedewa. Afadhali koro achiem mondo nikech koro Kenyans bedo reduced ma gi koro giyiero between what is very basic to them. Ng'ato wacho ni kara we achiem, we achul rent. Waneno ka sani jonyuol ywagore kabisa, gitero nyithindo e school, especially jok madhi e form 1. Ting' no koro pek zaidi nikech serikal choko osuru, skunde onge capitation cha, pesa pok ochopo. Kuma yand ginya yude kony CDF gini bursaries ang'o ang'owa MPs waneno ka for the first time MPs ne ng'anyo ni pok giyudo CDF. Makata na gidwaro mar mondo mi luong romo makende. Dong ng'eni gintiere yueyo, gintiere recess. Mar twak ewi weche motenore kod Koro, NHIF. koro ka pes machal kamano pod ok nya yude to jopiny kara dwa konyre nang'o nikech mago e gik mamiyo koko no medo bete nikech at least if something is functional gik ma yand timore ka pod nya timore japiny nya yudo help from CDF ng'ato nya ni sure no nya yudo bursary oring go e school wach ni kaw ma adhi amany moro. Kumidwa dhi manye no onge nikech kambi mitiye olor to reason momiyo giloro taxation is too high reason momiyo giloro cost of production is too high. Koro magi gik monego bed ni president seche moluongo joge gi mondo gidhi gibed giwinj giwach ni yawa dhi to wadhi marach. Koro kanye ma wanya loso what matters to the common mwananchi right now ang'o ma ginya loso immediately mondo piny ngima jo Kenya ochak bede mayot matin. Ok en gima dhi timre instantly but en gima ginya loso with continuously. Ang'e ni the buck stops with the president. Dho ngere wacho kamano nikech jatend piny inyalo chiwne paro gi jogo ma bende chiwne paro kata mana advisors mage to keto gik moko e tim ting' en mare. Dakika osekadho 27 tok sa 2 nyaka orom gi nego bed ni watieko twak ma kama. Ketna ote bang'e wakili abiro bedo ka winjo paro mogik muntiere godo kaluwore gi thor wach ma wantiere godo. Ote naneno kanyo kinyalo ketna moko kuom gi mar mondo mi asom. Achak kanyo gi ote mano mar nitiere ote mar Ruth Nyathi Ochieng'. Iwacho ni pinje ma Kenya tudre godo ok nyal kelo ohala e thurka. Thoth pinjego ema benefit from Kenya. To mano bende adier, dong piny Kenya bende wagolo mwandu e pinje maoko. Oluocha Paul Audi iwacho ni kama Kenya ochope ok ber. Iwacho ni kod winjruok kata tudruok kod pinje mamoko. Ranyisi ineno kaka libamba ma wan mantiere pinje kaka mago mag Tanzania, Uganda, Sudan, kata mana Somalia, iwacho ni biro nyisowa. Kopogore gi mano, John Otunge, iwacho ni intiere gwenge mag Seme Kadela, Kenya ketho osiep gi jirendene to ok diher ng'ama wuok mabor kodi to jirandi to ok idwa. Aya, mago gin moko kuom weche ma bende donjonwa kanyo. Atiek kanyo gi ote mano mar Christopher Pondo, iwacho ni iwuok e gwenge mag Masasi Aligega. Tudruok ma Kenya kod pinje maoko chakre kod Ruto. Iwacho ni nochakre ka ne Ruto okawo kom kendo osebedo ka medre kendo sani ochumi marwa idho. Iwacho ni puoch gi pak kuom jatend pinywa. Iwacho ni ochumi mar Kenya nitiere sawa, yana jatend piny Kenya bende donji, tudruok marwa bende ni makare. Odeka iwacho ni tudruok ok osebedo maber, waseyware e weche mang'eny kod pinje mago mag East Africa. Iwacho kanyo DRC, Uganda, Tanzania, Rwanda. Iparo ni jok mokete ministry mago mag foreign affairs ok osebedo ka tiyo maber. Mano jatend jotend migepe, mano Musalia Mudavadi. En ema sani en e weche motenore kod limbe mago mag pinje maoko. Adwaro mar mondo mi atiek twak makama. Achak kodi daktari gi wachni mogik. Wach mogik en ni joluo wacho ni nyinge michiemogo. Anyalo wacho ne jotend Kenya mondo gi mi Kenya nying maber, nying maler, nying mabiro kelo puoch kod pak. Ka wan gi nying maber, ema biro miyo watimo ohala e pinje maoko. Ema biro miyo kata kwadhi olo gowi e pinje maoko to wacho ni Kenya biro bedo gi nyalo mar chulo. Koro wabed gi nying maber, nying maler makelo puoch kod pak. Erokamano ahinya daktari Miyawa. Brenda, wachni mogik. Anto damed mawacho ni kaka piny Kenya kwe ma wasebet go, economic stability ma wasebet go, e gima pinje moko gi te manyo. Omiyo kik wamigi opportunity mar nenowa ka joma richo, kik waketh gima wasebedo go no. Koro walos kama nyalo losore, kama wanyalo loso nikech gino gigombe. Koro wamed mabedo jok maber, wamed mabedo piny maber mondo Kik walal gima wan godo nikech ka wateka ka gi ka waweyo gima koro kila ng'ato chakre chako seyowa to nyingwa cha dhi kethore. Stability ma wase enjoy cha dhi nyalal. Koro ka nitie gima inyalo los kanyo to mondo walose. Erokamano ahinya Brenda Ongalo kanyakla kod wakili Dr. Maxwell Miyawa kuom biro twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. To dong' nitiere gi wach moro Brenda, koso in owinjo gi mos mana onego bed ni ichwalo? Nendo penja ni to dakisega mose e TV, aneni ga pile ne Ramogi. Daher ma ko mos ne dana Clementina Lonya Miyoyo. Ka en e gwenge mag Kanyaboli Alego. Geno mara nosechiew kendo neno wang' jowi mar Ramogi. Aya, po nono ni joma neno TV mong'e da Brenda, uchop ne mos. Koko mana agoni erokamano ahinya. Nyakwaronge Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi e twak mabende nwantiere godo okinyi ma kawuono. Gisana kaw yo matin, adonj kanyo gi chenro mano mar pok opogore. Chenro mabende biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Bang'e e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono ibiro bed kitayo gi nyawadwa Joyce Oduor. Kik dhi mabor. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Anto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Nyaka ibed gi excellent customer service. Ing'e ni ka customer ok omor kodi to ok onyal duogo. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Nyakoramga Jwang' kamoro amora mintiere machiegni, ma en chenro mar pok opogore, chenro mitayo ni kod an Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono kinyalo neno toka, inyalo neno designs mopogore opogore mago mag lewni. Ranyisi ni okinyi ma kawuono gino ma bende wadwaro twakie en kotenre kod chenro mano mong'ere kaka fashion and design. Nitiere nyadendi ma bende osebedo katimo pok maket kod ma pok ma bende nosomo nyaka e sikul. Omiyo arwaki ni machiegni, bed kodwa nyaka giko machiegni. Nyakwarom Gajong mana kane asenyisi motelo ni okinyi ma kawuono wabiro bedo kwatimo chenro mar pok opogore achiel kuom skunde ma bende osebedo ka puonjo fashion. Antiere ka gi nyadendi ma bende osesomo kos ma kama kuom thuolo mano mar higni 4. Gi sani en japuonj mano mar fashion. Arwaki ni machiegni. Ma en chenro mar pok opogore. Nyingi en ng'a? Ginero ma bende itimo. Inyalo mana leronwa. Nyinga en Millicent Adhiambo Oluoch. An japuonj mar fashion. An be an fashion designer atweng'o. Mano kaka tich matiyo. Ka sani an japuonj apuonjo e school mar Delight Fashion School mantie Nairobi. Mana kodwa ng'eyo sigandi, Millicent en ng'a? To pok mano mar fashion, mana kaka isewacho, nichako karang'o? Millicent en mana nyako ma simple. Nachako fashion katin, kane primary, ne watwang'o lewni mar doli. Kaka nyithindo ohero, mek doli, natwang'o nyaka bag. Koro ka nachopo e secondary, eka koro atimo art and design, eka nang'eyo ni anyalo tweng'o. Napuonjora mana tweng'o gi lwedo, gi sindan mar lwedo ema nachako go. And then adhi e mbalariany mar Maseno ema some fashion design. Kasetieko eka koro achako tich mar tweng'o gi puonjo nikech nayudo attachment e school. Ne ok ayudo e fashion house nikech yudo opportunity mag attachment e fashion house ne tek kabisa. So nayudo mana e fashion school. Sasa koa kanyo ema achako puonjo nyaka sani. Millicent, kaduoki mana chien, ginere ma bende niwacho ni nisomo fashion mane mbalariany mano mar Maseno kuom thuolo mar higni 4. Ang'e ni ji mathoth samoro nyikwa Ramogi Ajwang' ok nyal bedo ni ong'eyo ni fashion ni isomo. Inyalo mana lero negi matin kotenore kod course manitimo. Parents mang'eny ok dwa ni ji oti osom gik lwedo. Nikech an kane atieko secondary nayudo C+. Nawinjo marach matin nikech nok achopo marks mana adwaro. But wuonwa noyiena ni atim fashion nikech noneno gik matimo e ot. Natweng'o bag mar school, ok nonyiew. Natwang'o nyaka lewni. Ka law maybe narwako to bet matin. Ka trouser for example, nobet machiek, kang'ado to bedo short. So noneno gik matimo, noyiena natim fashion e mbalariany. Jo parents mang'eny ok dwaga ni ji otim gik lwedo mang'eny. Gidwaro daktari, pilot, gik makamago. Lakini wuonwa noyie natim fashion e mbalariany. To ne ber kabisa nikech nahero timo fashion and art. Ne ber, an mbalariany be nitie gik lwedo. Ka ing'iyo gine masani, piny masani, skills ema miyo ji pesa. So parents, they should encourage nyithindgi notim gik lwedo nikech nyithindo mang'eny nigi talent lakini parents gi ok yie ni gitim gigi. So parents should encourage their kids to do fashion at a secondary level. Bang' thuolo mar higni 4 bede mbalariany, nyaka sani koro ipuonjo. Diwach ni course ma kamano osekeloni ber mane, lokruok mane miseneno e kit ngimani? Nayudo experience mang'eny, I interact with people from different backgrounds, mano konya nyaka sani. E pap mar fashion, tiegruok mar fashion, gin ang'o ma bende timore? Tiegruok ma kama oriwo ang'o? Ilerni nyakwarom Gajwang'. Fashion ni gik mang'eny timore, ok tweng'o kende, tweng'o nitie, ji tweng'o mang'eny, nyaka modeling, irwako law, maybe ng'ato twang'o, in irwako, ichung' achung'a kama i pose, gikawo picha, gipost e social media, nitie tweng'o. An be atimo gimiluongo ni fashion upcycling, anyiewo mtumba, then aloko, aketo design maber. Mano gimoro matimore e fashion bende. Nitie be content creation mar fashion mantie e industry ni, so it's wide, en gima duong', ok ni tweng'o kende. Nikech kinyiso ji ni nadhi somo tweng'o, nadhi somo fashion, giparo mana ni idhi somo bedo fundi. That's what they think, but en gima duong', gik maber timore kaka uneno antie kae be. Millicent, kaka jal kata mana rawera mantiere pap utimo fashion e pacho ka, chiro mar piny Kenya kotenore kod fashion, akia ni inene nade? Ji oserwake koso nang'o? Chiro ber, Ji mang'eny timo fashion kata e skul ka ji mang'eny biro puonjore nyaka joma osetieko skul gibiro medo somo fashion. Chiro ber lakini gima the challenge mantiere ni ineno kaka economy mar Kenya ni piny koro ji ok nyal nyiewo bei law bei matek and kineno kidhi nyiewo the fabrics bei tek. Koro nyiso ng'ato ni ogol 5,000 e one attire tek convince gi. Koro ji mang'eny nyiewo mek ma a China gi e chiro koni gi komba kata mar mitumba ema ginyiewo mang'eny. Koro mano duokowa piny matin, lakini chiro to ber. Gima challenge ni fabric ni expensive, bei tek. Koro kiloso law, convince ng'ato ni onyiewo 5,000 to owacho ni anyalo yudo mar 500, mano ema duokowa chien. Lakini chiro mar fashion to nitie, oduong' kabisa. Oduong', ji mang'eny tweng'o to be iuso. Jok manigi pesa nyiewo, kata mek bei matin, kuna gi adjust kidogo ma cater for that. Kotenre kod nyisruok, bende ang'e ni kotenre kod fashion, bende ujachiwo thuolo, ujachuno thuolo mano mar nyisruok. Akia ni chiro ma pacho ka kotenre kod nyisruok, exhibitions ma bende itimo e pap mar fashion, chal nade? Exhibitions to ng'eny, nitie mang'eny. Ji mang'eny koro ing'e ni gi wenge gi oyawre, gineno the fashion industry grow, it's growing. Koro the giluongo ji ni exhibit. For example, an noluonga e Kibera Fashion Week. Mano ne exhibition mara mokwongo, because I'm just starting. Mano ne en mara mokwongo. And ne opportunity maber, nikech ne gikonyowa, gipuonjowa gik mang'eny exhibition ni, ma watweng'o, wa showcase e fashion runway, models orwako lewni, ne ber kabisa. Opportunities gi nitiere mang'eny. E social media ema wayudo gi mang'eny. Ka for example, ma Kibera ni, ne ayudo mana e Facebook. So jorowere, I encourage gi ni gi social media for these opportunities, nikech gintiere opportunities to ng'eny e industry ni. Okinyi ma kawuono Millicent, nyakorom Gajuang' maneno kopenji ni fashion en ang'o? Nikech an kaka Sharon bende samoro aneno ga lewni ma utwang'o ma jomoko samoro ringo godo e runway. Ok wachak wanegi kendo ka ichak irwakogi. Inyalo mana loso kotenre kod mano. Ing'e ni fashion and art, and art is a way of expressing your feelings and emotions and creativity. Koro nitie designers moko, nitie categories mag lewni. Gin moko mirwako day to day, ready to wear day to day. Kod moko en mana art, ok en mirwako. It's just for aesthetics, to please the eye. Mondo ine wengegi o ifurahi, ibed gi mor, lakini ok mag rwako every day, day to day. It's just for exhibition only. Millicent, okinyi ma kawuono ka an adwaro mar mondo mi atim fashion, ang'o midwaro? Requirements debed ang'o? Nikech ang'e ni samoro mane penjo, moko kuom penjo ma joneno magwa penjo okinyi ma kawuono. In ibed gi passion. Ka intie, cause ok oyot kaka gik moko mang'eny e piny ok yot. But kin gi passion no, in miterori kendi. Ok ni ng'ato opushi idhi tim gino. Kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Mano tu ema anyalo wacho ni dwaro. Cause kata kionge pesa mang'eny, nitie skunde ma bechgi tin minyalo puonjori, nitie YouTube, kin gi bundles iwatch tu mos mos. But kin gi passion no, inyalo time. Ok gik mang'eny midwaro, the passion only, you can do it. Motelo chien kocha ni wacho ni gi sani ichiwo tiegruok, ipuonjo mano e skul ma bende wantiere ka. Akia ni puonjo ang'o, nyithindo mage ma bende ipuonjo, samoro kata mana joma dongo. Inyalo mana lero no. Tich mar puonjo ni nayude e August mar higani, lakini na atimo attachment for 1 year e skundni be napuonjo. Apuonjo over 18, kata mine be biro, jowuoyi be biro e skundni, ok nyithindo matindo be kende. Ata even nyithindo matindo be biro ga e holidays, ka 10 years be biro somo fashion ni, gi jok madongo be, onge age limit mapuonjo. Dibed ni en puonj mar tweng'o kende mupuonjo, to thuolo bende samoro ng'ato nyalo penjo ni thuolo maromo nade ma bende ibiro bed kipuonja mar mondo mi ang'e. Wapuonjo from 3 months to 6 months to 1 year. Ema ji biro somo fashion ni. Kotenore kod designs, bende ang'e ni designs kaka un joma timo fashion, untiere gi designs mopogore opogore. Okinyi ma kawuono kapenji Millicent, designs magi igolo kanye? Nikech kuom ranyisi bende aneno toki kanyo, intiere gi moko kuom designs mane iloso machiegni ni. Ka collection manatimo ni, ne watimo 10 pieces, naluonge ni random thoughts. Gik maparo, ing'e ka as a creative, as kiwuotho, kinindo, kitedo, nitie gik miparo apara. Magi ema gik naparo ema obiro abira kamano. Millicent, samoro kaka jal mantiere pap mano mar fashion, inyalo mana nyisowa nang'o kendo manyalo miyo designer kaka in obi gi designs mopogore opogore? An aneno ga kipinde mag fashion mang'eny ema miya ideas go. Ema moko aketo e designs ga cause an be an gi ideas madwaro, but watching, kaneno kipinde mang'eny mag fashion and consuming a lot of fashion content ema miya gimoro manyalo loso gima ber. Ang'iyo be gik ma ji jok moko timo ema konya be timo gika. Ochuno achuna ni ng'ato nyaka bi e tiegruok mano e sikul mondo ong'e weche mag designs, weche mag fashion, koso diwach nang'o? Ok ochuno, lakini ber kibiro e skul mondo opuonji nikech inyalo ng'eyo gimoro lakini ok ilose maber, but ki in e skul oyawo wang'i mondo ing'e maber. Ober biro e skul mondo okonyi. Skul konyi gi gimoro amora ma intie go. Anyalo wacho ni skul ber, okonyo maber. Millicent, tich ka tich nitiere gi achiedh nade gi ber mage. Thuolo osekadho, isebedo gi higni 4 mane tiegruok, sani bende chakre dwe mar 8 higani, isebedo kitiego moko kuom jopuonjre. Ber mage moseneno nyaka sani mamoko? Ase romo gi ji matimo fashion be, asomo gik mang'eny kuom gi, abedo e platforms mang'eny mag fashion moyawo wiya. Anyalo wacho ni oyawo wiya maber ma okonya dhi mbele in future. But the challenges mane nitiere kane atieko school, tich yudo ne tek e fashion industry. Nikech designers mang'eny inyalo wacho ni ok ne gimi ji opportunity, kata attachment ne tek yudo e fashion house. Nayudo mana e school. Jo fashion house mang'eny ok mi jo yowere opportunities mag tiyo kodgi. Akia the reason why, but ne ok ayudo, ne tek yudo nikech joma ng'eny ne dwaro mana fundi matiyo e machine kende. Gik moko ma kama styling kata konyogi gi gik moko ne ok gidwar. Mang'eny dwaro mana fundi e machine. Mano e challenge ma wayudo e industry ni. Bende ber machielo manyalo penjo en kaluwore gi jok ma iserwako, nikech mar mondo mi ibed designer kata mana fashionista, nyaka bede ni nitiere jomoko ma bende iserwako. Akia ni ng'at mar airi mane ma diwach ni iserwako nyaka gi sani? Kaka an, gima maber manayudo ka like in 2021 na participate e competition moro manaloyo. Ne okete gi Esther Passaris, woman rep for Nairobi, manaloyo kuom designers 300 nabet number 1. Mano ne ber manayudo gi mar Kibera Fashion Week ni nikech en mokwongo, exhibition na mokwongo ma asetimo e industry ni. Koro mago e ber maseyudo and I'm waiting for more. Mana manyalo wacho ni Esther Passaris, mano ema ng'ama duong' moserwako lewni ga. Kata matindo gi giber, ok anyal wacho ni I dismiss them because they are small. Gin be gisekonya nikech ka for example atimo gimoro a post e social media, maybe I feel ni ok ber, lakini ji feel maber, jok moko nyiewo be. Koro mano berna kabisa. Bende fashion dhi machiegni gi design. In bende in designer. Design ka to ting'o ang'o? Samoro kaka Sharon ng'abi iri ne dwaro mar mondo mi twang'na law. Gin ang'o ma bende ing'iyo? Lerne nyakoro Mgajwang'. Kaka designer, nitie gik mang'eny, ok tweng'o kende. Anyalo goro ni design midwaro, a advise ni ti gi material ni, kik iti gi ma, body shape ni oyie gi ma or ok oyie gi ma, gik ma kamago, kaka inyalo rwako law, accessories minyalo rwako, necklace, wuoche, gik ma kamago ema be nitie kae. Bende ang'e nyakwar Mgajwang' bende samoro gima nyalo bedo ni entiere godo e wiye. Designer samoro nengo ni malo. Ng'ato deher mar mondo mi obi iri kaka designer mar mondo mi irwake. Aken wach ma kamano diwach ang'? Nengo ni malo nikech en valuable to be involve a lot of things and kin gi pesa kidwaro gima ber, pesa nyaka igol. So kidwaro gima ber, pesa itiyogo mondo iyud gima idwaro no. So kata kionge pesa, nengo no, nengo ma chopo nitie kaka designer be nyalo nyiewo material ma beche tin kidogo mondo olosni gimidwaro. Ok ni koro designer nyisi ok achop bei no or bei no ok anyal tweng'o nigo. En be onego konyi be onyisi ni kik iti gi mae nikech ionge pesa no, wanyalo tiyo gi mae mondo walos design no. Koro wakonyore akonya. Yeah. Kila ng'ato nitiere gi gombo gi geno mare. Kinde thuolo ma dawach ni higni mabiro, dweche mabiro, digombo mar bedo kanye? Ahinya ahinya kaluwore kod tiegruok kanyakla kod pok ma bende intiere godo. Gombo mara en gi bedo gi fashion house mara ma en nyinga nitie kanyo ma ji ong'eyo mondo designs ga be odhi kata oko, a showcase kata oko Kenya. Kamano to abed gi fashion house na. Isomo fashion design bende ilonye. Bende kopogore gi mano itimo tiegruok. Manyalo penjo ni Millicent be nyalo tweng'o ne ng'ato ang'ata nikech bende ang'e ni dwe mar 12 ma bende wachomoni. Ji mathoth dhi e arus, nitiere nyasi mopogore opogore. Be nyalo tweng'o ne ng'ato? Kata ma everyday to wear, gik mirwako pile ka pile be watwang'o bende. Ok ni occasion or exhibition kende, nyaka mirwako on a day to day basis. Kotenore kod tweng'o ne ji mana kaka isewacho, ng'ato be nyalo penjo ni nengo ni to chal nade nikech ang'e nitie shati, skirt, obed kitenge, nengo ni chal nade? Magi inya kidwaro designs gi ibiro abira ta atwang'o ni. Bei ok tek ahinya from 3000 kadhi malo. Kaka mae kimono from 3000 kadhi malo. Millicent, samoro jomoko bende wacho ni an gi fabric na, jok man gi fabric gi titwang'o negi pesa adi? Giwacho labor wanyalo chako from 1500. Yeah, for the labor ka in gi material ni from 1500 kadhi malo. Bende mbui, ang'e ni bende iyudore mbui mopogore opogore. Inyalo lero ne nyakwara Mgajwang' gin mbui mage ma iyudorie? An e TikTok an Simply Millie 6. Instagram be antie Simply Millie 6. Facebook an Millicent Oluoch. Ne jok man gi penjo kotenore kod fashion, samoro ng'ato kia ni otiegre e wi ang'o, en paro mane ma dichiw ne okinyi ma kawuono? Jok madwaro somo fashion, an apuonjo e Delight Technical College mantie town opposite Jivanji Gardens, wantiere kanyo. Kidwara an be ibro yuda mana e Delight Technical College. Antie from Monday to Friday 8 to 5. Inyalo yuda kanyo. Ka in gi penjo be antie mbui mase wachonu, inyalo yuda kanyo bende. Okinyi ma kawuono samoro nitiere nyathi rawera ma bende samoro dwaro timo course kaka mari mar fashion, kata mana course moro amora kaluwore kod pok ma intiere godo, to janyuol neno ni ok onego bed ni otimo course ma kamano. Kaka Millicent, jal man gi pok maket kod mama, janyuol osieri. Dinyis janyuol ma kamano nang'o okinyi ma kawuono? Anyalo nyiso jonyuol ni gimi nyithindgi opportunity mar timo gik lwedo gi, nikech ka nyathi osetang'oni ni onyalo, onge reason ma idwaro tere medicine to en odwaro timo fashion. Kata koyudo A, onyalo timo fashion as long as en ohero gino. Ing'e ni kikete gima ok oher, ok obi timo maber, to bro miyo obed gi depression. Kaka piny masani tek kama nyithindo yudo depression. So kose nyisi ni odwaro gino, ber abera kiyiene no otim. Fashion nitiere gi lony kinde ka kinde. Nyaka sani ni nyisa ni nitiere moro mong'ere kaka upcycling. Inyalo mana nyiso nyakwara Mgajwang' upcycling en ang'o? Ma maybe design no ok ber ni sani, no ber ka sami nyiewe, lakini maybe ochopo kama ok ber ni, koro iloke ikete design moro maber ema koro iendelea gi rwako. Nikech fashion all lead to environmental degradation a lot. En gima cost maduong' nikech material ji wito material mang'eny. Kata kidhi Gikomba, mtumba mabiro iyudo ni moko ok ber, moko olil. Ji ing'e ni wazungu ema kelo mtumba go, koro gimiyo gikelo gik molil, gik moko yiech, koro ing'e ni mago ok nyal us. Koro an kaka ne abedo abeda gi idea mar upcycling. Katin iyudo kaka trouser obed machiek, ing'ado koro bedo short, kata shati maybe koyiech kae, ing'ado lwedo no koro bet kaka vest. Koro kana asetieko school, kaka na amanyo tich, ne abedo in a point ma na I feel depressed nikech tich onge, idwaro pesa mar cater for yourself. Kosa koro nadhiga Gikomba, anyiewo lewni, achenjo gi, apost e TikTok. Koro ji nohero. Koro na endelea tu gi timo mano. Koro mano e trend, gima nyien mabiro e industry mar fashion bende. Millicent, kitimo upcycling, geno mara ni pod itime nyaka sani? Pod atimo nyaka sani. To kitime, en mana mar nyithindo kende mitimo, koso upcycling nyaka mag nyithindo gi joma dongo bitimo te? Nyaka mag nyithindo, ji te, ages te nitiere. En mana kawo law tiloko e design maber, gima kamano. Mostly gima timo en blazer, ahero timo mar blazers, achenjo gi bedo kaka top, blazer top gi skirt, mano ema timo. Kata e TikTok unyalo ng'iyo, Simply Millie 6 unyalo ng'iyo gima timo, mondo ung'e gima upcycling timore. Trends mamoko ma bende samoro dibed ni nitiere fashion industry kopogore gi upcycling miwacho, dibed ni nitiere moko? Nitie upcycling, nitie bende ji koro wengegi oyawore, gitimo atima gimoro amora nikech it's acceptable, onge ng'ama tamore nikech en art. Ji wengegi oseyawore, ok ni kaka chon mane maybe yudo ni ng'ato twang'o skirt mar nyako, but nitie kata skirt mag jowuoyi ma jowuoyi be rwako. Mano gima bende badilika sani. Gik manyien biro mang'eny. Nitiere kaka mana kinde ka kinde ma bende samoro wajaneno ng'ato biro gi design kaka meki mintiere godo toki kanyo, to ng'ato biro kendo okopi. Kata ng'ato mana ng'ato nyalo seyi ni samoro ikawo design mare. Lakini cases ma kamago buseyudoga to handle gi nade? Ahinya ahinya kwe pap mano mar fashion and design. An personally ok a experience mano, but ji experience bende. Ok anyal wacho ni ing'e ni ka ng'ato okwalo design ni, ok okwalo akili ni. So in pod in gi akili no, kata okwalo design no, ok onyal execute kaka in ni execute. Nikech fashion onge kama copyright, fashion industry onge copyright. So ok inyal temo ng'ato, or ok inyal shtaki ng'ato ni okwalo ni. Koro kosekwalo, in iwene aweya, iloso gima nyien maber, koz ok okwalo akili ni. Millicent, kotieko chenro mar Pok Opogore okinyi ma kawuono, wachni mogik ne nyakwar Mgejwang' dibed ang'o? Ahinya ahinya ne rowere, ang'e ni sani nyithindo loro kuom thuolo mar dweche 2. Dinyisgi nang'o okinyi ma kawuono kaluwore kod pok ma intiere godo? Anyalo nyiso jonyuol ka en gi nyathi e ot, nikech gin e holiday mar 2 months, kik obed abeda. Kineno kotwang'o ne doli gimoro, kata gimoro ma related to fashion, inyalo kele mondo osom. Wan e Delight Technical College mantie Jivanji, opposite Jivanji e town ka. Wanyalo somo for 1 month to dhi dala. Encourage them to do something. Kik gibed abeda, nikech gibro bet idle, gitimo gik marach. Fashion is one of the things minyalo keep them busy during the holidays. Fika kuom nyithindo en 9,500 per month, mano mar nyithindo. To joma dongo makoro ing'e ni nitie difference kaka ipuonjo nyathi gi kaka ipuonjo ng'ama duong'. Joma dongo en 12,000 per month. Millicent, agoni erokamano okinyi ma kawuono kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Mana kama nyakwar Mgajwang' mane pok ma bende nwantiere godo okinyi ma kawuono. Nwamenyo pok mano motenore kod fashion and design. Bende ing'e ni fashion and design bende isomo e kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho ka. Bed ni intiere kod pok maket kod mano, inyalo tiegori mar mondo mi pok ma intiere godo okelni yuto mari, mana kaka Millicent Adhiambo ma bende nwaloso godo okinyi ma kawuono. Kok ma nyakwar Mgajwang' osenyisi mbui magi kama intiere, po nono ni dwaro mar mondo mi otiegi, entiere skul mantiere Buore, Nairobi ka e chuny boma mano ma Nairobi. Mbui mopogore opogore bende entiere mana kaka nosewacho. Kok kamano, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka e lak sechegi eki. Mana tai e chenro ni, nyinga en Sharon Ong'awo. Warad kendo chieng' tich ang'wen mano chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mar Pok Opogore. Orituru masani. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its second anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the number one app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, sa aboro odiochieng'. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen sa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwarawe i blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. Ah. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. I Show me your hands now. Jump up and wave as you plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta Sometimes I feel like I don't wanna. loso gi lwedo. Can't none bring me down. I said, Wapuonji tedo, can't none. miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Nyakwara Mugia Jwang' dakika en 8 tok sa 3 mar okinyi manyiso ni wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono an mabiro bedo katayi e chenro mar mbaka oromo nyinga Joyce Oduor. Pile ka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo. Antiere kae mar nyisi moko kuom gigo mwabiro bedo kwaluwo machiegni achiel kachiel e pacho kae. Mago weche matimore e sirikal mamalo kaachiel kod weche matimore e sirikal mar kor gwenge. Jofwambo magwa obedo akicha e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni gimoro amora kotimore sama otuch to wakelonigo achiel kachiel ma onge lewo. Omiyo kinene Ramogi TV kae to ng'e ni mano gima adiera motimore kaluwore ni wabedo akicha mar neno ni onge gimoro amora mobayi in kaka janeno marwa ma wageno. Kwachako chal mar fwambo okinyi ma kawuono nyakwar Mugia Jwang' mineno kae ma en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua chano tero neno e nyim duol mochung' ne wechego mag doho e pacho kae mano Judicial Service Commission ka bende ochano mar chwalo ng'ur mare e nyim JSC mar mondo mi othich oko e apisi mano jayal bura kata jang'ad bura mano Esther Maina ma bende wacho ni nong'ado bura ne e yo ma ok ni kare. Magi duto timore kaluwore ni wasebedo kwaneno rakruok mosebedo ka dhi nyime ahinya ahinya kowuok kuom sirikal mamalo ka gisebedo ka giseyo doho ni doho nitiere kod mibadhi. Mano chenro ma bende Rigathi Gachagua nowacho ni kango chopo gimoro saa 8 gi dakika 15 mano mar odiochieng' ma kawuono obro bedo kowuotho achiel kachiel kochomo ka Judicial Service Commission mar mondo mi ochwal neno ma entiere godo mowacho ni nyalo miyo ithicho oko e apisi mano jayal bura Esther Maina ma koro wacho ni noyalo bura mare e yo ma ok ni kare. Mano wach ma bende wabro bedo kwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono achiel kachiel mar mondo mi ibed kod ng'eyo ni en ang'o matimore ni kinde ma bende obro bedo kochwalo neno ma kamago. Ponono bende wabro bedo kwamenyo ni en ang'o ma bende ochwalo ka bende wacho ni jang'ad bura mano Esther Maina nong'ado bura mare ma e yo ma ok ni kare. To bura ma kamano ne en bura ma bende ne Justice Maina nong'ado kanyo e higa mar 2022 ka bende owacho ni doho nochungo mar mondo mi kik oti kod omenda mare mano maderom milion 202. Kata kamano, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne wacho ni nong'ad burano e yo ma ok ni kare. Mano emomiyo bende nokwayo jo Kenya mamoko ma po nono nitiere kod ng'ur ma koni kod kocha ni doho pok oyalo buchegi e yo makare, ni ginywak lwedo odiochieng' ma kawuono gichom ka duol mochung' ne tije mag doho e pacho kae, mano Judicial Service Commission, mar mondo mi giter ng'ur ma kamago. Wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang', wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele kod chal mar fwambo mineno ka nyakwar Ramogi Ajwang', ma en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mano Raila Odinga. Odiochieng' ma kawuono, Raila Odinga biro bedo kod twak makende, kata obiro bedo kotayo nyasi makende, mano e log tich, mano mar duond burano mar ODM, mong'ere kanyo kaka Chungwa House. Ka bende chenro ma kamano ang' chakore saa 4 mar okinyi ma kawuono. Kata kamano, pok wang'eyo maling'ling' ni ponono en nyasi mane ma ogai mar ODM biro bedo katayo. Kata kamano jofwambo magwa biro bedo kachopo kuro achiel kachiel mar mondo mi gimenynwa ni to ponono en ang'o ma Raila Odinga biro bedo ka wacho odiochieng' ma kawuono, e kinde ma bende koro biro bedo ka otayo nyasi moro mowach kanyo ni en nyasi makende, mano e log tich mano mar duond bura mar ODM, mano mogere kanyo kaka Chungwa House kar saa 4 mar okinyi ma kawuono. Ka wadhi mbele kod chal mar fwambo nyakwar Ramogi Ajwang', duond bura mar UDA odiochieng' ma kawuono bende biro bedo ka dhi nyime kod chenro mar manyo jokanyo manyien. Wang'eyo ni duond buche mopogore opogore nyaka sani osebedo ka wuok oko mar mondo mi gimany jokanyo manyien e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono duond bura mar UDA biro bedo ka telo e chenro mar manyo kata timo chenro mar manyo jokanyo maggi manyien e kar chung' od bura Magem mayudore e kaunti ma Nyanza. Ka chenro ma kamano ibiro bed ka otelne kod jokanyo mag UDA kata jotelo mag UDA e gwengego mag Luo Nyanza. Wang'e ni ywaruok bende osebedo ka neno ahinya ahinya kowuok kuom jo ODM kaachiel kod jo UDA. Jo ODM osebedo ka seyo jo UDA ni UDA temo soko tiendgi e gwengego mag Nyanza. Kata kamano, UDA bende oramo ni aa, wantiere kod ratiro mar manyo jokanyo e kor gwenge duto ma pacho kae ma onge ng'ata ang'ata manyalo rocho ratiro marwa mar manyo jokanyo. Ae odiochieng' ma kawuono gibiro bedo e kar chung' od bura Magem e kaunti ma Siaya ka gimanyo jokanyo manyien kata jogo manyien manyalo gombo donjo e duond bura mar UDA. Wang'e ni duond bura mar ODM bende kanorumo odiochieng' kata kanochakore chieng' wuok tich mano ma jumani ne gisebedo e gwengego mag Imbo mar Kenya ka gimanyo jokanyo maggi. Kawuono to koro UDA ema biro bedo e gwengego mag Nyanza. Ka wadhi nyime kod chal mar fwambo, nyakwar Ramogi Ajwang', wadhi nyaka e weche matimore e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori, gino ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori, mano George Juma, biro bedo ka luonwa en kotudore kod achiedh nade ma koni kod kocha ma nyaka sani koro okwako mago skunde mag ECD. Wang'e ni skunde mag ECD gin skundego mag nasar e counties mopogore opogore. Nyaka sani koro wachore ni kaunti ma Migori pok oketo piny mise motegno madwarore mar mondo mi oger kuonde somo mag nyithindo matindo mong'ere kanyo kaka ECDE. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere counties, nitiere kuonde chung' od bura moko maonge kata kilese mago mag ECD, onge jopuonje manyalo puonjo nyithindo matindo mag nasari, kaachiel kod weche mopogore opogore, achiedh nade mopogore opogore ma nyaka sani koro gineno. Ka bende giwacho kanyo ni nitiere skunde moko mag primary ma nyaka sani koro onge ECD kuma nyithindo matindo nyalo bedo ka some. To kopogore kod mano, bende nitiere nok mar jopuonje mapuonjo nasari e kaunti ma Migori. Mano e wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono George Juma biro bedo ka luonwa machiegni mar mondo mi onyiswa kata olernwa ni kaunti ma Migori ponono dwa timo ang'o mar mondo mi giwuog e achiedh nade ma kama. Wang'e ni ka onge kilese makare kata mabeyo ma nyithindo mag nasari nyalo some, to ponono moko kuomgi nyalo yudo kata pek e dhi e skul. Omiyo odiochieng' ma kawuono biro bedo kotwak kod jogo mochung' ne sekta mar somo e kaunti ma Migori mar mondo mi ginyiswa ni ponono gin okenge mage ma gidwa keto piny e bero somo mag nasari kata e skunde mag nasari e kaunti ma Migori. Adwa natiek kod wach maluonu machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' Gino ma bende waluwo machiegni en kotudore kod kaka tend kaunti ma Homa Bay kotudore kod grube ma kata koriwore kod grube makedo ne ratiro mar oganda. Odiochieng' ma kawuono gibago nyasi kata gibago romo ma bende biro bedo ka neno ni jogo kata jopiny e kaunti ma Homa Bay okaw pachgi ahinya ahinya kotudore kod weche mopogore opogore, kata mano kotudore kanyo kod County Public Participation Bill monego bed ni ichwalo ne jopiny odiochieng' ma kawuono. Ka bura, ka bill ma kamano kata ka paro ma kamano pok ochopo e County Assembly mano ma, mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Mano e wach ma bende wabiro bedo kwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono e County ma Homa Bay. Counties magwa, mano county ma Kisumu nyaka Ramogi Ajwang' bende nitiere weche mopogore opogore ma waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ka e county ma Kisumu, gavana e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono mano Ngire Anyang' Nyong'o. Odiochieng' ma kawuono biro bedo ka otayo chenro mar gedo mag mago mag apeyni e kuonde dak mago ma yuto ji ni piny kata kuonde go ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni informal settlements ma bende yudore e kaunti ma Kisumu. Mago duto gin moko kuom gigo ma jofwambo magwa luonwa achiel kachiel e counties magwa ma pacho kae. Kaka pile e chal mar fwambo nyakwar Ramogi Ajwang' wangeko ni angeka matin moko kuom gigo ma bende waluonu. Mak mana ni ka angikete wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono, ibiro neno weche mathoth. Moko kuomgi anyisi e chal mar fwambo, moko kuomgi ok amulo. Kata kamano mana kaka asenyisi, jofwambo magwa to goyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni wach kotuch tiyude achiel kachiel maonge lewo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo, tok yueyo makawo taduogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka ma bende wadwa goyo kawuono otudore kod kaka duond bura mano mar ODM kaachiel kod UDA nyaka sani koro gisewuok oko mar manyo jokanyo maggi manyien e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Omiyo med mana kete e Ramogi TV. Bang' yueyo mwakawo gi sani aduogo gi twak. Kik idhi mabor. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tindoeti komanya nabo nkotenaye kerengaki. Eseki. Ase eng'encho ase obogima bwane aye nobwa eng'encho mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Pero oro chimuswati omuntu ari omuyakombwa nandi mambi nochoteba omusani ono omuyakombwa nandi mambi ende nochoteba eamate yane nenkiya. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mioyo tamanyaini. Nyaka ibed gi excellent customer service. Ing'e ni ka customer ok omor kodi to ok onyal duogo. Nabet piny tago kwano tang'iyo ni e tije mag andika gi, ka ok iyawo paroni mar mondo mi ichak tiji moro to inyalo kwamo kanyo. Ki identify gimihero timo tineno konya keloni pesa, chak gi mano, chak matin. God has a way of rewarding effort. Ngoma Owaki en od jothum. Ngoma Owaki akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajwang sukus kamwatime mana kama. Kite mana e Ngoma Owaki. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities, and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Aneno twak marwa mar ariyo okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka mwadwa goyo Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono otudore kod kaka duond bura mano mar UDA kaachiel kod mano mar ODM nyaka sani koro osewuok oko ka giringo kata giwuotho e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae ka gimanyo jokanyo mag gi manyien. Gino ma bende idendo kanyo kod dho ngere ni recruitment drive ma nyaka sani koro jo ODM osebedo katimo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. UDA bende mana kaka anyisi e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo e kar chung' od bura ma Gema mano e kaunti ma Siaya ka gimanyo jogo manyien manyalo bedo kod gombo mar riwore kod duond bura mar UDA. Duond bura mar ODM bende waseneno e jumani duto gisebedo e gwengego mag imbo mar Kenya ka gimanyo jokanyo manyien. Ka bende chenro margi mar manyo jokanyo manyien mano mag ODM nochakore kanyo tarik 11 mano dwe mar 11 higa mokalo. Kendo kaluwore kod ogai mar ODM chenro makamano gigeto mar timo nyaka e giko mano mar dwe mar 4 mar higani. Ma bende ponono giwacho ni gibiro yudo ka gisewuotho e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Ponono e counties duto 47 ma pacho kae ka gimanyo jogo manyalo riwore kod duond bura mar ODM. To ok en duond bura mar ODM kende, UDA bende waseneno kowuok oko mano mar manyo jokanyo mag gi manyien. Gisebedo ka giwuotho e kor gwenge mopogore opogore, kaunti ma Migori, kaunti ma Siaya. Kata kamano, e kinde ma magi duto timore, seyo bende nitiere. Jo ODM osebedo ka seyo UDA ni UDA koro temo soko tiendgi e kuonde mi jathoro wachi ni ODM nitiere kod mbi. Kata kamano, wang'eyo ni piny Kenya nyaka sani en piny mwantiere kod ratiro kendo en piny mwantiere kod demokrasia kendo oyiene ng'ata ang'ata mar donjo e duond bura mohero. To duond bura ka duond bura bende oyienegi mar bedo kod apisi kamoro amora ma gintiere e pacho kae. Mane mbaka mwadwa goyo okinyi ma kawuono. Antiere kod welo adek ma bende wabiro bedo kwagoyo godo twak makama. Gino maber ahinya en ni welo mantiere godo kawuono, wantiere kod wendo ma en ja UDA kaachiel kod jo ODM, matiende ni watemo balance twak e yo makare maonge nindo nyabathe achiel. Okinyi ma kawuono achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod Charles Owino. Charles Owino en coordinator mano mar duond bura mar UDA e kaunti ma Siaya. Machiegni ahinya Charles Owino, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber kendo ategno. Aneno kitegno maber. Kabisa. Happy New Year. Ang'e ni mae mokwongo mibiro e Ramogi TV mana higani mar 2024. Erokamano. Happy New Year to you. Ai. Nyakwar Ramogi Ajwang' mane wendo ma bende antiere godo e studio marwa achiel kachiel e kaunti ma Nairobi kae. Wendowa mar ariyo watudore kode. Akia nachak kod kaunti ma Kisumu koso adhi e kaunti ma Homa Bay mondi. Kata kamano inyisa ni giduto giseikore e yo makare. Adwa nachak kod kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu antiere kod jakom ODM e kaunti ma Kisumu, mano Paul Otieno. Oyawre Paul Otieno, ka intiere kaunti ma Kisumu, ichiew nade kendo machiegni e twak? Wachiew maber kendo oyawore ahinya. Aneno ka Nyasaye oyawonwa piny maber kendo waikore mar wuoyo kodu. Erokamano ahinya Paul Otieno, jakom ODM e kaunti ma Kisumu. Wendwa machielo Nyakwar Ramogi Ajwang' bende tudore kodwa achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Homa Bay. En Nakiso Tuko. En bende en jakom mar ODM. Mano e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Nakiso, kinyalo winja oyawre okinyi ma kawuono. Kata kamano, pod inyisa ni pod iloso weche mag tudruok kode. En bende ango riwore kodwa e twak okinyi ma kawuono achiel kachiel ka entiere kaunti ma Homa Bay. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende kamoro amora ma ineno okinyi ma kawuono, inyalo chwalonwa penjo, paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano moriwo nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Adwa ni wachak kod winjo sigana ma bende yando losnwa kae kod jofwambo magwa, ma bende en kotudore kod ywaruok ma bende osebedo ka neno e kind duond bura mar ODM kaachiel kod mano mar UDA, ka bende jo UDA osebedo ka seyo jo ODM, ODM osebedo ka seyo UDA ni UDA sani koro temo soko tiende e gwengego mag Luo Nyanza. Kata kamano giduto giwuok oko mar mondo gimany jokanyo kendo giwacho ni a wan ok unyal thirowa, ok unyal miyo chenro marwa dok chien, wan bende nyaka wadhi adhiya achiel kachiel kumanyo jokanyo, wan bende wamanyo jokanyo. We wawinj ane mondi. E kinde ma juma achiel mokalo, ywaruok mar siasa osemenyo e kind jokanyogo mag duond bura mar ODM kod mano mar UDA e gwenge mag Nyanza. In this country, there are regions that are UDA, and there are regions that are ODM. Nyanza is an ODM zone. In Nyanza, we will not allow anybody who tries to bring something that is not ODM. Kwa kaka jo Kenya oyienwa mondo wabed gi chama mang'eny. Koro ODM ok bi chunowa. Koro yamo mar UDA ni wadwa lande e yo mar mos, ok mar athero tach ka gik ma jo ODM ketowago ni. Osebedo siasa mar duokruok ma koni kod kocha ka moko kuom jokanyogo mag ODM wach ni gwenge mag Nyanza en kar ODM kendo ok ginyal yie mondo koro UDA odonjie ka jokanyogo mag UDA bende oramo ni ok nyal buogi. Uwacho ni un gi dhano 4,000. Display ane uru ji 4,000 ma un go e Migori County go. Kuwacho na adier, kudwa chamo pesa Ruto, chamuru mos. Chamuru mos to kik uwuond Ruto ni UDA nyalo donjo e Luo ka. Migori ka en ODM. Nyanza ka onge ng'ama biro biro gi UDA madonji. Jokanyogo mag ODM bende oramo ni duond bura mar UDA pok odonjo e gwenge mag Nyanza ka giwacho ni lipode ma igolo kod moko kuom jokanyo mag UDA ni huma gimedore en miriambo. Onge kata odiechieng' achiel ma use report ni jo ODM o interfere kodu. Nikech wang'eyo ni onge kuma udhiye, be onge kuma untie. Ubede ga mana otende, to ubedo umadho chae kendu, kusemadho to uwuok ni utimo recruitment. Neno kata koyawo ofis e Migori ka, ofis mane moyawo e Migori County ka onge. Owe wuondo president ka gidhi kwecho to gidhi kwecha kwecha. Wach ma osegol kod moko kuom jokanyogo mag ODM ni gwenge mag Nyanza ok ginyal yie mondo UDA odonjie koro osekelo paro mopogore opogore. We openly accuse our brothers from Central Nyanza of continuing to pursue selfish and primitive politics that has no place in our community today. The unity of the Luo community cannot be built on intimidation and harassment on one hand and an intimidated hero worship on the other hand. Jokanyo riwruogno mar South Nyanza Youth Professional Lobby Group oseyo ODM kuom karore e gwenge mag Nyanza ka giwacho ni chike ma pacho kae ochiwo thuolo mondo duond buche mathoth obedie. Kenya is a multi-party democratic state and all political parties legally registered to operate in Kenya are welcome in South Nyanza to recruit members, field candidates in local seats, and to mobilize for power. The ODM party has chosen to balkanize and attempt to ring-fence Luo Nyanza as a region meant for a particular political party. Jokanyogo mag ODM osebedo ka bende seyo piny owacho kuom tiyo kod obila e sando moko kuomgi maseyo piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Haya, mano ripot ma bende no olosnwa kanyo kod jafwambo marwa mano Joja Joma. To ok en mano kende, bende nitiere mamoko mabiro bedo kwawinjo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Nitiere mago joma luongore kanyo ni Luo Young Professionals, gin bende yande gikwedo okang' ma bende giwacho ni duond bura mar ODM osebedo ka monjo godo mano apise mag UDA ahinya ahinya to mago mayudore e gwenge mag Luo Nyanza. Kata kamano, wabo winjo kaka giloso bang'e. We wachak twak mar okinyi ma kawuono. Kwachako kodi Charles Owino. Bende en adier iwinjo kanyo ka senator e kaunti ma Migori owacho kanyo ni Nyanza en zone mar ODM. Be en adier? To UDA temo soko tiende kanyo. Yes, Nyanza osebedo ka en zone mar ODM for quite some time. Nyaka ODM ne bed in place after gine marwa competition marwa mar yes and no over the constitution. So ODM came into place and Nyanza osebedo region mar ODM because most of the elected leaders osebedo jo ODM, save for Kisumu West, kama no Lagaluoch wuoke, which had been Ford Kenya for the last 2 terms, save for now, and then Ugenya, where we have had MDG in the past few years. But dominantly, Nyanza has been an ODM zone. So that's a fact. But one kaka jo Nyanza, you are aware ni Kiswahili wacho ni tunajivunia ni one very proud ni jowa notiyo matek kakelo gimiluongo ni multi-party democracy kane igolo KANU. Wach ndalo mane wan gi KANU cha, president ne nyalo decide. Anyalo paro 1988 kane otim kura mar mlolongo. Thurwa ne wan gi ng'ama iluongo ni JB Omondi Gondiek Oluoch. And ne wa witness, for example, na ane polling station Mambira Primary School. Inwang'o ka line mar JB Omondi ne bor maloyo mar Ondiek Oluoch. To kata kane idhi Kisumu rural, kama ne Ouko gi Omino nitiere, inwang'o ka line mar Omino noloyo mar Ouko. Lakini sama koro ni ilando ombulu, niwach ing'e ni mlolongo cha ka line osedhi to osedhi, onge gima inyalo confirm. Ji be nok kaw kata videos those days. So inwang'o ka Ondiek Oluoch oyombo JB, niwach mano e gima ne KANU dwaro. To Ouko bende oyombo Omino, niwach mano ema ne KANU dwaro. Koro ji no fight mondo wabed gi multi-party democracy, mondo wabed ni jopiny nyalo yiero jatelo ma gihero. Mago are some of the basis ma omiyo ninwang'o ka ne ji gore ahinya. Niwach kata mana sa yiero, ninwang'o ni gik mang'eny mane timore kata 1979 ne wan gi challenges. Ne wan gi challenge game ndalo mane Ambala noyombo Okero. And then Ondiek noyombo Guto. And they were ministers. But ninwang'o ka ne gibedo forced mondo gi come back. Save for Okero. Manowacho ni, I don't know whether that is true, but it's a common saying. Nokero nowacho ni, nogutu ni wuod Lando, jomofuwo oseyiero jomofuwo wetegi chak wuoth wadhi, an ok anachak naduog e timni. Ma Ogutu mano insist left us early. Okero, I think he's still there and doing his thing. So gimiluongo ni multi-party ni en gima has a background, has a purpose. Joluo gin very proud about multi-party democracy. To kata mana devolution bende wan proud ni Jakom Raila Amolo Odinga no play a very big role mondo wabed gi devolution. Koro gima wang'iyo as a community ni to wase fight for these things. Ere kaka wa implement gi? Is there implementation? To implementation ni ber ne en ang'o? For example, ibro nwang'o ni in a dictatorship or dominance mar one political party, problem mabetie en ni ng'ama hinyore en japiny. For example, sani, Nyocha wayudo devolution. Inuang'o ka devolution mane wayudo ni king'iyo gwengewa tibo nwang'o ni Luo Nyanza pok devolution okonyo ahinya. King'iyo kata mana higni 10 mokalo kata ma sani timre sani, ibo nwang'o ni Luo Nyanza pok devolution okonyo ahinya. Tang' momiyo devolution ok nyal konyo joluo Nyanza ahinya niwach en adieri ni thurwa kiseyudo ticket mar ODM To mano to isekalo. mano automatic isekalo. Omiyo ka in governor kawuono to gimitimo i fight for ticket. Kise ise ise pako jakom to isebedo gi giri moro ing'e kaka itime niwach king'iyo kata na last elections mawa ibo nwang'o nu wan ema MPs wa te noduogo except Mbadi mane nowacho ni dhi e governor koro owe chung' and jagem manochung' Kisumu mane iwacho ni gi social issues gi family maduong' no mago kende e joma nodong'. To kata nominations naneno kotim mana nomination kaka koro Siaya nomination notim mana I think fine Alego notim a bit game and maybe a bit of Ugenya because of the stress mane nitie Ugenya, but most of the counties, most of the most of the constituencies ji noyudo direct tickets, kata mana governors noyudo direct tickets. Koro inwang'o ni in that process ok ochuno governor mondo otine jopiny kata member of parliament konyalo support jakom mower jakom ma whatever it is, then ong'eyo maber nobro yudo ticket, to koseyudo ticket to obro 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 dhi mbele. Koro kata kok itine japiny but ka koro awanyalo allow multi-party democracy thurwa to wa create competition. We wawinj ane Paul Otieno ka entiere Yes. kaunti ma Kisumu. Paul Otieno, jakom ODM e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani wang'eyo ni ODM bende dhi mbele kod manyo jokanyo e counties mopogore opogore. Kata kamano, duond bura mar ODM osebedo ka goyo korgi. Giwacho ni a Nyanza ka to en mana marwa wan kaka jo Nyanza. Giwacho ni UDA onge thuolo moro amora e county e counties magwa mayudore e alwora mag Luo Nyanza. Ang'o momiyo magi timore? To wang'eyo ang'eya ni adiera nitiere gino miluongo ni multipartyism e pacho ka machiwo thuolo ne ng'ato ang'ata odonje e duond bura modwaro to duond bura bende oyienegi bedo kod apisi e gweng' moro amora ma gidwaro e pacho kae. Paul. Awinji maber kendo adwa wacho ni demokrasi e ODM e gima okwongo mwang'iyo mwadwaro ni jopiny te ofeel the effect mar democracy kendo e party wa ODM mano e gima wa preach. Wach miwacho ni wan ok wadwar democracy kata ni ok wa allow parties moko mondo odonj ka en mana jopiny ema ochung' gi party gi nikech party gi ni endi emosegologi e yore mang'eny kendo ose kama gisechope en mana nikech wach party to wang'eyo ni nitiere jok mok ohero riwruok marwa kaka oganda ma Nyanza mondo mi gikaw gibed ni gi dictate gik moko te. To wadwa wacho ni e bwo ODM gik moselosore e Kenya ka mabeyo duto kaka devolution makoro konyo counties te nokel mana gi ODM kokalo kuom jatendwa jakom Raila Amolo Odinga. Kiwacho ni wan watamore ni jomoko ok bi, wan ok watamre, en aena ni jogo ema onge agenda ma ginyalo wacho ne jowa nikech sama gintiere ma gibet kuro gin gidwaro mana mag igi. To wan kaka ODM wadwaro ber ne ji duto mane ODM kendo e Kenya mzima mondo giyud equal treatment, giyud respect kaka jopiny ma Kenya mane e Kenya ka to jomoko to dwaro mana mag igi. Mano kende e gima wawacho. Kendo wawacho ne jowa Biro gisebiro mana kaka ne giwacho, giwuotho kuonde mang'eny e counties. To gima watemo wacho ni maendi to ODM zone nikech ji mang'eny ong'e ni ODM ni kende ema nyalo konyogi. Kendo ODM ema ng'iyo silaha margi. Mano kende ema wawacho. Ok gima, maendi ok en gima kawuono kende. Parties osebetie. Ne nitie KANU, ne nitie Jubilee, ne nitie UDA bende koro ero biro. Gin wadwa ni gibi gikelnwa policy margi maber, ok wadwa ni ginyiewwa gi pesa. Omiyo kata gibiro ni kuonde ma gidonjego, gitemo atema to gima nyalo timore jogo dhi kuro gi igi ni kawo mana pesa to membership to pod odong' adong'a Aya, e Charles, ODM. Charles Mano e mwantiere gima wadwa nyisogi. Charles Mwangi e studio ka bende biro bedo ka nyisowa ka mano en adier kose oyo ponono ni en mana chenro ma gitimo mar mondo mi gibed kod jokanyo mathoth. Kata kamano inyisa ni Nakiso Tuko jakom ODM mane kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay nyaka sani koro oseriwore kodwa. Oyawore Nakiso ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono ichiew nade? To in bende inyalo mana nyisowa ni bende ochuno achuna ni ka in ja ODM ema ponono inyalo yombo e gwenge mag Luo Nyanza ahinya ahinya ka in jasiasa. Kaluwore ni nyaka sani nitiere kata jago ma bende yande okwedo ni ka UDA yande wacho ni gintiere kod mbi e gwengego mag Nyanza, nowuok oko kokwedo ni a UDA pod onge kod mbi e gwenge mag Nyanza. Nakiso, akia kiwinje e yo makare. Aya, kata kamano inyisa ni tudruok pok obedo kanyo e yo makare. Ng'e ang'eya ni gik molos kod lwet dhano jabedo kod ng'ikruok matindo tindo. Kata kamano, wabro bedo kwadok ire e kinde ma waboloso tudruok. Charles, iwinjo kanyo kaka Paul oloso ka entiere e kaunti ma Kisumu. Seche moko po nono owacho ni ODM kende manyalo kelo resruok ne joluo ahinya ahinya to e gwengego mag Nyanza. Gi sani koro gisechako manyo jokanyo manyien. Po nono mano e gino ma gitiyo godo mar lombo jopiny okwed duond buche mamoko koso? Awinjo gik ma mzee owacho, ok owuoyo marach ahinya. But age mare ok oyiene mondo obed jamiriambo. Age mare nyaka en age ma respectful. Niwach use play even some tapes moneno kaka ji wuoyo, jo ODM wuoyo ni ok gidwar ODM e Luo Nyanza. Ok gidwar UDA e Luo Nyanza. Ose follow gik mosetimore. Gavana mara ma Siaya nyocha owacho ni ja UDA ok nyal wuoyo kama entiere. Kendo nyocha owacho ni jo UDA ibro rodhi. Magi are facts. Ok gin gik ma ng'ato oketo. Agoyo mos. Bas. Governor Gladys Wanga be nyocha owacho ka gin Homa Bay ni jo UDA ibro rodhi. To magi gin fallacy. Gin joma tugo gi wi jopiny. Niwach kata mana gavana mara Orengo, nyocha wan kode Siaya ka president obiro kendo oluongo president ni mtukufu rais. So en gima open ma ji neno ni kara japiny ema watugo gi wiye. Nyocha gavana mara odhi India gi president William Ruto. And mane jatend UDA mowacho ni ok nyal wuoyo mbele ne to bet piny India to ng'ano jalno wuoyo ka gimanyo development. Wadwaro ni mondo giti together. Wan gi two levels of government, national government and county government. Governor Gladys Wanga mosiepna aneno kowuotho e ofise mag UDA kendo ogore sime nyaka kata mana gi president. Jopiny ema owuondo but ogore sime Matiende ni gima giwacho pono ne galamoro ne jopiny opogore kod gino ma gitimo. Giseng'eyo psychology mar japiny. Ni japiny en ng'ama itiyogo to idho ngas. Koro ichiemo tiloso giki tiloso familia mari to japiny to nyalo bet kama entiere no. Kata mana king'iyo piche ineno ka Governor Gladys tiyo matek. Ok anyal wacho ni Gladys perform poorly so far. Otemo kabisa. But miriambo mar wacho ni ja UDA ka kone tibro tim nadi? Ibro rodh. Magi pod a answer kaluwore gi gima Mzee Paul nowacho ni gin ok gitamo ng'ato. Kata ineno ka Governor Gladys gini pod romo gi ministers niwach gidwaro development, niwach ok ginyal tiyo kendgi, niwach UDA ruling party nyaka giti gi UDA as a ruling party. To mzee owacho ni wakelo devolution, wakelo multi-party. Koro gimoripo wa fight for kaka jo Nyanza en ni implementation stage marwa en mane. Sama wakelo multi-party, sama wakelo devolution, ere kaka wanyalo implement. Omiyo wawacho niya, jo ODM awinjo ka giwacho ni jo UDA onge Nyanza, ni to kendo joma dhi dhi manyo mana igi. An nyocha constituency mara president nobiro. Maka president obiro to MP mara oketo pesa, David Ochieng', wagero Urenga level 4. Ne en level 3. To e level 3 no kanyo kanyo president omedowa pesa ma 100 million mondo wakete obed level 4 hospital. And tour ma president no, jo UDA mane sirkal, minister marwa, Eliud Owalo, PS marwa, Omolo gi jomoko, emo organize that tour mar president mondo president obi otim development programs thurwa. President ochako biro, watimo Kabonyo Kanyagwal project mar hatching of fish. Ing'eyo maber ni Lake Victoria, kuonde ma rech hatchie, dho wedhe obedo interfered with. Koro it means ni nyaka wa hatch fish artificially to wa stock the lake and other places. Mano development ma president obiro okelo, ok en i ng'ato. Kidhi kata mana Suba, kata mana Mfangano mapok oneno lam nyaka nene. The government keto pesa mar timo ring road ma Mfangano, ring road ma Suba. Koro wawacho niya, the ruling party en UDA, president en William Ruto. Kendo be waseneno gik mosetimre in the past. Ne wapingo KANU, bang'e ne wajoin KANU, kendo wabedo nyaka secretary general mar KANU. Ne wapingo Kibaki, kendo bang'e ne wachako wabedo gi Kibaki e government mar bar wa bar, mwatiyo together. Ne wapingo Uhuru, kendo bang'e wachako wakelo Uhuru Kisumu, mwapako Uhuru kabisa. Asenyiso ji chiemo nyocha nyiso jo game over the weekend. Ni kata jakom be biro mana e UDA, either obiro directly or indirectly, because nyocha wabedo kata gi bipartisan talks ma Wandayi gini ne nitiere. Purpose mar bipartisan talk ne en ang'o? Niwach nyaka wawuo gi sirkal, nyaka wati gi sirkal. Ka wang' wabedo gi office mar leader of opposition, nitie meaning mar that office, mano en part of the working. But jotelo gi romo, kata mana jakom owuoyo gi Ruto, giromo, ging'e gik ma gitimo. Lakini wan joma kawaida to inyisowa ni it is a sin. And I can tell you, kapok ochopo 2027, ibo nwang'o ka maybe joluo through kata mana jakom no biro bedo ni pemo kendo giketo ne Ruto red carpet. So an gima temo wacho en ni wa embrace democracy. Ka dieri UDA onge gi effect Luo Nyanza and onge joma wa register Luo Nyanza, then jo ODM obed comfortable. Niwach wan, niwach wan tumbocrats. Giwa wadhi gi iwa, wachiem, to gin gibi giyombi. But kidwaro dhowa kwabire, what does it mean? It means ni we are already infiltrating. To kwadwa wuoya wuoya for the sake of it. Wan wadwaro ni mondo wa embrace democracy. Niwach gima wacho en niya, ruling party ema nigi tools of violence to stop or escalate violence. Just a minute. Ema nigi tools of violence. Ka koro i threaten wa, i threaten ruling party. Does it mean ni create a platform idwaro ni mondo wan ema mondo wagoyi mondo inwang' away to wacho ni UDA goyi. Wan wasekalo that level. Wariek mwake. Ok wabi miyo ODM opportunity to ketho nying sirkal nwagoyogi. Lakini chieng' man gichak lweny kodwa, to they should be ready ni nobed lweny ma gin ema giwuogie gi rach, wan ok wanyal wuokie gi rach. Niwach we are prepared. Kendo wadwaro ni mondo watim democracy. We mondo wabi, ka en failing, we mondo wa fail. Un continue uru. Ma jopiny ema koro amua. Yes, Giwe wach e lwet jopiny. Yes, watemo wacho ni wabed abeda joma gentle. Kata kwaromo e liel, jo UDA owach siaragi, jo ODM owach margi, wago mbaka, wamadh chai kaka pile kaka waromo. An karomo gi gavana mara wawuoyo, karomo gi Gladys wawuoyo, kwaromo go Chilo wawuoyo, kwaromo gi professor. An nitie gimoro masenyiso joluo. Joluo siko mana ni oh, Oh, Professor Nyong'o, Orengo gini notemo oppose Raila, they came back. Ok ni they came back, they became more intelligent. They realized ni joluo ok dwar development. Joluo dwaro sycophancy. So gibe gibiro, gijoin joluo. Koro giyudo positions, giseyudo minister, sani koro gin gi governor. To gichiemo to giloso families. We wawinj ane Nakiso Tuko, jakom ODM e kar chung' od bura ma Suba North. Inyisa ni nyaka sani waseloso weche mag tudruok kode okinyi ma kawuono. Oyawre Nakiso Tuko ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono ichiew nade kendo machiegni e twak marwa. Jo ODM osebedo ka seyo UDA ni soko tiendgi e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Bende en adiera ni kuma ODM ema nitiere kod mbi, duond bura moro amora ok onego bed ni nyono kuro. To ang'o momiyo waneno ka magi timore? Nikech kata kapok ne wachako twak, ne wawinjo kaka moko kuom jotelo noloso kanyo ka giwacho niya, Anyanza to en mana mar ODM, ok wayie ne ng'ato ang'ata mar mondo mi odonje. Nakiso. Oyawre ahinya. Akawo thuolo ni ber mar moso jokanyanam kwaramogi duto mana kaka osewachnwa an Narkiso Tuko, ODM chairman, Suba North Constituency e Homa Bay County. Adiera makende en ni Nyanza mangima ODM man gi mbi kendo en gi teko nikech kaluwore wang'iyo kata yiero manyicho okalo manyicho otimore 2022 wajumbe manoyier e Luo ka MP gin MCS governors senators nodonjo gi ODM ma nitie joma nochung' gi independent, nitie joma nochung' gi chama mamoko. To kane ji odhi e debe jopiny nogo kura. Jopiny ema nomiyo jo ODM teko kaluwore gi joma ne giyiero. Omiyo en adieri ni e Nyanza gi kuonde mamoko e Kenya, ODM e chama maduong' kendo man gi mbi. Ma ok en wach moro nitie joma wariembo, wan onge joma wariembo. En ni watiyo matek, wa recruit members mag ODM, kendo kata sani en e chama ma ose recruit members mang'eny e Kenya mangima. Kendo nye uneno kata sani uneno kaka party leader marwa moluor Raila Amolo Odinga nyoyo timo launch e wach mar ODM recruitment e piny mar Western Province anyoro nye en Bungoma. En tich matek ma jakom timo gi jogene mane oyier gi jochama ema miyo wabedo gi mbi. Onge joma wariembo. Jochama mamoko kata sani UDA bende timo mana margi. Policy marwa ema uso ne jopiny. Wan be marwa ema wauso. Kwa mano jopiny ema ohero ODM ok ni wariembo ji. To bende kapok waduogo kuome, adwa mar mondo mi awinj ane kaka mano riwruok mar jolony mawuok e gwengego mag Nyanza ma Milambo kata Luo Young Professionals kaka ne giseyo duond bura mar ODM ni siko ka monjo apise mag UDA ahinya ahinya to mago mayudore e kaunti ma Migori kaachiel kod kaunti ma Homa Bay. Wanyalo bedo ni wapenjore ni ang'o ma mage momiyo magi timore. Nangiso osenyisowa ni gin giuso mana sera margi. Dak giwe duond bura mar UDA bende ous mana sera margi e yo makare mar mondo mi jopiny ema ong'ad bura kodonjo e ODM kata odonjo e UDA. Ka bende mago riwruok mar rowere matindo mawuok e gwengego mag Nyanza ma Milambo bende ne gi kwayo jandik duond buche mar mondo mi okaw ondamo mager ne duond bura mar ODM. Kata kamano we wawinj ane mondi. For addition in case. I think it is important that we invite. We are young professionals. We shall be well answered. Young professional from South Nyanza. Ukata bedo ni ok wagone William Ruto kura to osemiko jowa tich modhuro kabisa. King'iyo jowa nyalo kwano list ma ok rum. Wan gi director mar Bomas of Kenya. Wan gi director mar KICC ka mano wuod Luo. Wan gi director ma mochung' ne LBDA. Directors modhuro. Wan gi directors manyiri Betty Oranga, Marvin Boke, mago jok mosendik e thurwa ma South Nyanza. To kendo wageno ni pod ibiro ndikgi nikech William Ruto osenyiso thuolo mar tiyo gi joluo. Nyaka register of political parties wuog oko mawach ni koro timbe mag njore ma koro dwa wuok ni ODM koro dwa timo gikegi gi weche mag njore. Nyaka ginyiswa ni mano katiba mane kata chike mage mag Kenya moyie mondo a political party tim timbe machalo kamano. Sani nyo jodalawa okwayo ni mondo wamigi thuolo gidonje chama ma giyiero. Thoth jowa odonje chama mar UDA. To jok moko matin mag jochama mag ODM temo tiyo gi lweny gagogo kabuogo jowa. Wachung' motegno ni ok wabi yie kaka joma tindo ni mondo gino dhi mbele. Haya, mana kusewinjo kanyo mago giluongore kanyo ni Luo Young Professionals, kata kamano gitenore e duond burano mar UDA. Giseyo ODM nosebedo karocho chenro mag UDA e kinde ma koro UDA temo soko tiendgi e gwenge mopogore opogore. Aduogo kod kuomi Paul Otieno ka intiere e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Iwinjo kanyo kaka iseyo ODM ni ODM ok ti, tiyo ga goko. Kata kamano adwa mar mondo mi iler ne nyakwar Ramogi Ajwang' ni e kinde ma koro nyaka sani koro duond bura mar ODM osechako chenro mar ndiko jokanyo manyien e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Chenro mane mutiyo godo ma ponono ok okunjao duond bura moro kata ok ung'iso jopiny ni aa ni duond bura ni rach kik udonje, to uuso mana sera magu mar mondo mi japiny ema ong'ad bura ni adonje ODM koso adonje UDA maonge ng'ato ang'ata ma ponono ong'ise gimoro manyalo miyo onindo nyabathe achiel. Paul. Awinji maber tadwa wacho mokwongo, awinjo kaka director Owino nowuoyo kowacho ni sirikal to nyaka watigo. Wan ok watamore timo tiyo gi sirikal nikech sirikal ok en sirikal mokwongo. Gik man sirikal mokalo noketo oseketo plans mag gik manonego tim ma koro ok onego wachnwa ni mage development momiyo wadonjie e UDA kata sirikal matiyo. Magi gin gik manosechan gi sirikal mokawo mosekalo, onego gitime kaka sirikal onego serve jopiny. Omiyo ka mage ema gikelonwa kaka development, mano e gima wakwerogi. Mano ok development ma sirikal okelonwa ni mondo koro wadonjie party, the ruling party. Mano mokwongo. Mar ariyo, owacho ni jo party, jo ODM ema sokogi. Adwa wacho ni kok ong'eyo ni kuonde ma UDA dhiye e korwa koni endi tin ma kata kiwinjo to gichokore mana e hotel kata e dala ng'ato. Omiyo wan ka gin e hotel kata e dala ng'ato pok wawuok nwadhiye nikech wang'eyo ni gin jok maloso mpango mag igi kende. To gin ema gisebedo ka gineno ka waloso chokruok mar ndiko members manyien ma dhano bire e turi to gin ema igi wang' godo, nyiego makogi. Gidwa mondo gior ji ma ginyiewo gi pesa nodhi okel koko kuro. Kendo waseneno gino kamoro amora mwasewuothe kitimo chenro mag registration. To kendo wang'eyo ni timogi nikech giparo ni gibiro nyiso jotendgi kata masters gi ni jogi obiro kaendi tineno ka jopiny ok oyie kodgi. Mano gik mwang'eyo maber to wakonegi ni mago gik maonge ma wan ok obwogowa, kendo ineno ka kuonde mwadhiye wawuoyo gi jowa kendo jowa ochung' tir ka gikonwa ni wan bang' party, wan bang' jakom, kendo yo ma jakom owacho ema wabiro luwo. Adwa wacho kiwacho wach mar young professionals. Mano association ma wan awinjo mana kuome ka. Ka professionals, young professionals mawuok thurwa kaendi e Nyanza ka dwa bedo gi riwruok maber ma gidwa kelonego jothurwa dongruok. Ok gichake Nairobi to giregister e kuro ka wan pok ginyisowa ni wadwa chako gima kama mabiro konyou kama kama endi mondo wane berne. To ok giwuog awuoga ni gin young professionals. Gin professionals mag ang'o? Madwa timo ang'o? Nikech professionalism Professionals, gima nitie wang'e ni inyalo bedo professional in a particular line. To kod gidwa bedo professionals madwa kelo dongruok ne jothurwa, to wan giwewa oko. Gidwa ni wadonjie nang'o? Ka gidhi nondik gi tich ma kaka awinjo ka ng'ato kwano ni director mar ang'o mano ok ng'ama tiyo ne en owuon gi nyithinde. Nyaka gibi kaendi ka giwacho ni gin professionals, gikelnwa origin mar chama gino kaendi mwang'e ni dwa timonwa ang'o, kaeto wakonegi ni wan bende wa participate to wakoni lunwa uru kamano e rieko ma un go unyalo riwo ma makel ne ji ber te to wabiro winjo kendo ji biro tiyo together. To yo ma gitime e yo maricho manyisi ni en mana mare gi nyithinde kata grubgi mondo giyud tich. Ka wach mar tich midwa yudo, ing'e kaka sani nitie tabu e Kenya ka, ok kata mana thurwa ka kende kamoro amora mar tich. To ka gidwa wachonwa ni kelonwa dongruok moriwo tichno, to gibi to wabet kaendi to wakoni ka giyudo to adi mibiro yudo ka to ji winjore awinja. To ok giwuondwa ni gidwa wuondowa ni gin professionals. Gin ema gihango bedo professionals. To Paul apenji kanyo, Paul, Luoland. ka ng'adi matin apenji kanyo ni kata kwatiyo kod ranyisi in jakom ODM e kaunti ma Kisumu kanyo, yo mane mutiyo godo gi sani e kinde ma koro umanyo jogo manyien ma udwaro noriwre kod duond bura mar ODM maonge seyo ng'ata ang'ata kata nyiso ng'ata ni aa ni kik idonj kata e UDA kaluwore ni UDA rach, kik idonj kata e chama machielo ni chama machielo rach. Utiyo gi yo mane maonge seyo duond bura moro amora mantiere pacho ka? Wawuoyo gi jowa kwanyisogi ni chama ni e chama marwa mwasebedogo, mosekelonwa lokruok, mosekelonwa freedom nyaka sani. Devolution ni kaendi waneno kata ka tich otamore to wanyalo dhi dware tije moko matindo e counties wa to wakowo ngima. Ok wago ni ng'ato rach. Wakwacho mana ni wadonji e party wa ni mondo obed motegno. En bende chieng' moro no oyud thuolo modonji e sirikal manokelnwa mang'eny moloyo kaka matin mimiyowa sani. Aya, erokamano ng'awa winja ne Charles. Charles, be en adiera ni e kinde ma UDA dhi manyo ponono jo duondo jogo mariwore kod UDA e gwenge mopogore opogore, awinjo kanyo ka Paul wacho ni uchokoru e hotel kata uchokoru mana e dala ng'ato. Bende en adiera ponono un kaka jo UDA e kinde ma koro sani wuok oko mar manyo jokanyo mariwore kod UDA, utime e yo machalo nade? Kawuono ang'e ni chenro ma kamano biro bedo katimore e kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya. Abro wacho mano. Mokwongo adwa nyiso Mzee Paul nasenyise no ng'ama duong' ma respectable ma nyaka wach adieri. Wan waonge gi lweny gi party mar ODM. Ochalo KANU, en emosebedo mama na baba. To nyathi nyalo go dalane at the right time. Ok ochuno nyaka idag dalau. Gima wadwaro en peace. Mondo gius siara gi kaka ODM, giwewa kaka UDA wabende mondo waus siarawa. ODM iyudo all over Kenya. President Ruto en president ma Kenya. Pok odhaw a single day. Pok oyanyo min ng'ato. The way maneno ka jatendwa yanye megewa every rally. Ifuo Kameru, kia ang'owa. Oyanyo mege ji every day. Pok awinjo ka President Ruto yanyo ja ODM moro amora Rift Valley. Rift Valley ni nyaka gi offices. Jo ODM ose kata wang'o ofise mag UDA. Gisewang'o ofis UDA Kisumu, gisewang'o ofis UDA Alego. Iwinjo. To mago gin acts ma primitive ma nyaka wa stop kaka joluo. Ok inyal wacho no, no, ni udwaro jomoko to kendo koni be ichako uwang'o offices gi. Ka gin jomotegno, niwach kiwacho ni ji romi hotel tiwang'o ofise moro be norome. What do you mean? Iwinjo. So mago gin fuwo mok oripo wadonje, oripo wabed joma machua mong'e ni wan ema ne wakelo multi-party democracy, wan ema wakelo devolution and nyaka wa implement gi accordingly. Awinjo kowacho ni an ing'e ni ok ang'eyo levels mag jomikelo kaegi. I don't know ni gin exposed to what extent. Ok ang'eyo Mzee Paul maber, ok ang'eyo Nakiso maber. But sometimes it's good mondo ikel ji of almost equal levels. Mondo kwatimo debate, watimo debate at equal levels. Because ok adwa bring myself so low. in such discussions. Adwaro discussions with facts, iwinjo. Because owacho ni gik ma government timogi ni nosebedo put in place. Yes, government every year wabedo gi budget. Budget mar President Uhuru ne en ma 2022-2023. Norumo last year. Budget ma koro wan go sani en mar the current government. Mok inyal wacho ni sirkal nosekete in place. Sirkal bende chiwo priorities. Sirkal nyalo kata na golo a program out of budget margi. After all, bedo gi sirkal nyiso ni yudo power. Kise power titiyo gi power no to bring development. And inyalo neno gik ma jothurwa ose gain every time makata ka wan e opposition waseyie tiyo gi sirkal. Tiyo gi sirkal ok onyiso ni kochopo 2027 ni to nyaka wago kura ne sirkandno. Nyaka wabed joma riek mong'eyo ni sirkal matiyo en mar UDA. Wa embrace government, wa embrace president. Mano omiyo ineno ka Governor Gladys samomoro jakom e platform is different gi samotiyo. Samotiyo nwang'o korwako jeans ne gi longe, odhi ir Murkomen, odhi Kwandara. Iwinja? Ogocho ne President Ruto, odhi kuro, otimo gike, oloso osiptande. Nyiso ni en ng'ama nigi akili. Macha to wacha awacha to get a ticket. Are you getting me? But ng'ato kaka Gladys is intelligent and young. Ong'eyo gimodwaro gi kama odwa dhiye. Bende ka there is a way, wabro kata kawe mondo waduoke e UDA. Ka there is a possibility, because en ng'ama tiyo gi wiye. And be pod othin, en gi more years to live here and bring up the rest. One of, just a minute. Adwa ni imakna mana paro no gi ka inyisa ni wakaw yueyo matin gi sani. Watiek atieka matin. So gima temo wacho en ni sama MP mara gero level 4 hospital Ugenya, kata sama itimo ring road Mbita, kata mana Mfangano, ok wanyiso mzee Paul Otieno ni wach itimo mano mondo obi odonj e party. Odong' adong' e party moherono. To we ng'ama bed wabiro e UDA be mondo otim ang'o? Mondo obi e UDA. To wa embrace government. To development mwanya yudo at national level wakel mondo wa develop go thurwa. We want to develop thurwa. Kidhir Jabaluya gi, Raila nyocha nigo Paranya, to en gi Governor Baraza, to en gi other leaders e ODM. To President Ruto bende nigi ng'ane, nigi Musalia, to bende nigi bwana morocha. Nyiso ni gin more intelligent than us. Iwinjo. To ok wanya bedo a closed house, wawuoyo about democracy. To democracy no be we are not practicing. Ka duogo next, abiro nyisou kaka because pod wanya bedo e party achiel no, Adwa but onge opportunity. Adwa ni mak na paro no gi kanyo bende ibiro nyisowa ni un kaka UDA kar usebedo kutime e yo machalo nade Abro mar explain. mondo mi uyud jokanyo moko ahinya ahinya It's to e okay. gwenge mag Luo Nyanza ma koro iwacho ni UDA temo soko tiende to en stronghold mar ODM. Nyakora Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo gi sani. Tok yueyo waduogo wadhi mbele. Med mana kete e Ramogi TV. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukar ore, ng'ich be no ng'ich. mopong' kod nyiero, Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. drama, Abo chuenjora kodi nyathini ang'ara chu. hera, Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil Sa 2:15 otieno kod sa 4 otieno mana e Ramogi TV. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza star 811 star 404 hash. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Jua ligi yako, usiforce issues. Mi nshabikina na deku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Show me your hands now, jump up and wave as you plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta, Sometimes I feel like I don't wanna. loso gi lwedo. Bring me down, I said. Wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono, kama watwak otudore kod duond buche mag siasa wuok oko ayanga ka gimanyo jokanyo manyien e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. To magi timore kaluwore ni piny Kenya nyaka sani wan piny ma wan jo demokrasia, matiende ni duond buche thoth ahinya e pacho kae kendo ja Kenya ka ja Kenya nitiere kod ratiro mar donjo e duond bura moro amora ma bende odwaro. Maonge ng'at moro amora monego bed ni seyo nyawadgi ni ang'o momiyo iwuok e duond burani tidonjo e duond burani. Kata kamano, med chwalo ote magi paro moro amora bende aneno kuchwalogi kanyo, wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Kata kamano, pile ka pile chenro mar mbaka oromo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi jopiny bende ochwal e duondgi kotudore kod thuon wach mwatwak e studio ka. Mbaka oromo, matiende ni mbaka bende nyaka chop ne jopiny. Wawinj ane duondgi. Adwa ni wadhi e kaunti ma Kisumu. Oyawore Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Ichiew nade odiochieng' ma kawuono? Tinyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi wawinj ane ni jopiny to wacho nang'o kotudore koda kaka duond bura mar ODM kaachiel kod mano mar UDA nyaka sani koro manyo jokanyo manyien e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel ka wawuok e gwenge mahero kaendi, Kisumu kaendi aneno ka wachiew maber, kata kamano koth ema gowa mana kaka nokor kod duol mochung' ne koro lokruok e kor lwasi. Ka thuolo ni endi Joyce, adhi mana achiel kachiel mar kawo pach jopiny kotenore kode kaka duond od bura mar UDM kaachiel UDA kaachiel kod ODM sani nie ng'wech mar manyo jokanyo e gwenge opogore, ka bende wayudo ka bende duond bura mar ODM bende kocha bende temo yware ahinya ka gikwedo ahinya yo kaka UDA osebedo kasoyo tiendgi kaluwo koni endi. Ang' nadhi achiel kachiel mondo jopiny onyiswa ni to koluwore kod chenro makamano ma UDA kod ODM nie ng'wech mar manyo jokanyo mekgi manyien, gin to ginyalo wacho ang'owa? To kaka bende ODM osebedo ka gwere kod wach mar UDA soyo tiende kaluwo, gin bende mano ginyalo golo e pachgi e yo machalo nade? Machiegni ahinya abo chako kodi ing'e na kamera nyalo golo gudu mondo ichakna gi nyingi nyisa ni kotenore kod thor wach ma wan go no, in pachi chalo nade weche kaka UDA ODM manyo jokanyo manyien mondo ondikre kaka jogo ma bro bedo kaka an ja ODM an ja UDA, bende iyudo ka ODM bende nitie kaka kwero weche kaka UDA osebedo kasoyo tiendgi kamanyo jokanyo kaluwo koni. Machiegni wawa makni ng'e kamera. Machiegni nyinga Vicky Omondi, ae Moroni constituency, Kisumu County. Owacho kama, wan wago erokamano ne ogaye Raila Amolo Odinga nikech osea kodwa mabor mwaneno lochne mang'eny e gweng' dalawa ka. Omiyo UDA kata temo kelo tiende to Luo Nyanza kae Raila pod nigi stronghold. Omiyo wan kaka jo ODM pod wamako Raila kendo wachung' gi party wan gimoro adi? Dong' kamano jo Kenya nam. Omiyo wan baba no mane odwa od odumo kata koth goyo to mane ang'owa. Omiyo wan wan dala. Yore mag ndikruok machiegni mana mapiyo piyo. Erokamano, an Omondo Chieng' kendo jogo jothurwa luonga ni team manager tiende ni TM. Aja ODM party mongirore kendo wasea gi party mabor ka wabiro nyaka kawuono wantie 2024 kaka jo ODM party. E thurwa ang'eyo ni jokanyanam gin jok mawinjo wach kendo gin jok ma ong'eyo kaka dala oti. Gin jok mong'eyo ni dala bedo gi thuon achiel mok thuondi ariyo kata thuondi adek. Waonge wach gi jok miluongo ni jouda. Waseneno jomamoko bende machalo gi joudago kane wachako KANU waneno gi, kane wabiro e Jubilee waneno gi, nyaka e PNU bende waneno gi. Waonge kodgi gi wach. Wang'eyo ni wabiro rado kodgi e debe, debe gibiro wuok ka gi ng'ato achiel kata ji ariyo kende ka ng'eny to jomodong' gin jo ODM party kaka watimo pile. Warwakogi mondo mi gibi gindik joma giparo ni ginyalo ndiko. Ang'eyo ni gin gi mit bilie. Jothurwa mit bilie kobiro to wachamo. Kwasechamo mit bilie to wadong' jo ODM party kaka wan kaka kawaida, mane kaka wabiro dhi beyond 2027. Siasa mar individual gi stomach ok wabi goyo, wabiro go siasa mar ODM. Erokamano. Ng'ama chielo mana mapiyo. Yawa, karuom kae to kuda wuoyo. We amako ni ng'i kacha. Sawa. Chung' tir. Oyawre nyinga Ronix Odhiambo Lang, aa kamoro Nobia Primary School, ndara marachni. Sani kaka wan jo ODM motegno, jo UDA go be wadwaro adwara nikech pesa ok ema wadwaro, koso nang'o? E gibi abiya, wacham gi sama gitiyo ni. Ka dipo ni tarik 2027 ochopo, to en mana Raila Amolo ang'owa? Ibedo mana jao? Ibedo mana jao? An aonge weche mang'eny, sawa sawa. Erokamano madhe, inyalo wacho ang'o sani wan gi ng'wech mag UDA, ODM, gitemo manyo jokanyo mondo ondikre obed members kata jokanyo mag gi. In pachi chalo nade? Be wayudo ka nitie kaka UDA osebedo ka soyo tiende to ODM ok ne ka wachno morogi, gikwero ahinya. Inyalo wacho ang'o? An kuom nyinga iluongo Lilian Anyango Otieno. An ajahero, ajamaka. Tachandora kae. An ang'e ni ODM e chama mwaringo kodo. UDA mano ok wadwar. Kendo Ruto wadwaro mondo idhi dala ichandowa nikech buogo waonge go. ODM e chama mwang'eyo. An aonge wach mang'eny manyalo wacho. Raila Omolo Odinga. Amosou joka nyanam ni kweuru. An kuom nyinga iluonga ni Violet Awuor. Wan chama mwang'eyo ei Ahero kae en Raila Amolo Odinga. Jo UDA ka dwa biro wabiro chamo pesa gigo to kura wadhi kanye? Kata obi mana gang'o wan ok wadware. Ruto dhi dala kidwaro kura dhi kaw e jo ilang'o. Be usendikoru ma ODM en chama? Wasendikore kendo wan gadier ni wadhi go ombulu kata gikwalo to pod waramo arama. Raila nyaka chieng' donjo e telo. Obedo ni tek to obiro do? ODM. Ng'ama ogik, ng'ama ogik. Erokamano gi nyinga iluonga ni Matthew Juma Wino. Aja Muhoroni an e Ombei ward. Adwa nawach wach achiel mawinjre kama. Wasewinjo ka Ruto wuondowa gi ute moko migero. Ma be owuondowa ni youths yude e tich. To gin tije maonge gima konyowago. Afadhali igerni ot minyalo pi kidage to ok gerni ot ni dhi tiye to tok ka godno oseger to gima obiro konyi godo onge. Wan wawacho kaka jo ODM ma jolup Raila Amolo Odinga ni wan e Nyanza wa ka wadwaro ni jogo obi abiya to gimiwa wagimiwa no lakini gima wadong' wadong' wan jo ODM. Wach mar ariyo matieko go awacho ni migayo Ruto niya owe wuondo jopiny owach wach gima nowachonwa ka no campaign nobiro konyowa godo to owe wuondowa gi weche mowacho kod sani nodwa nokony jopiny to gima okonyogo jopiny onge. Wadwa nyiso Ruto niya wan e Nyanza wa ka obi abiya ok wabi riembe gima duong' nong'e ni 2027 odok dala gi ng'wech ma wheelbarrow manoting'o Raila Amolo Odinga cha ema wadhi ting'o godo kwadwoke go dala. Ero uru kamano jokanyanam. Weche ndikruok UDA ODM iwacho ang'o? An kaka nyinga Brian Odhiambo Nyango. An ok anyal ndikora e UDA, an asendikora e ODM. Gik moko mane koringo kokalo go gi ndege kong'iyo promise wa ka ok wane. Ruto ikri 2027 idok dala. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, isewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak mahero ma bende yango ni gin gineno ka pek duto ochomo bedo jokanyo mar ODM. Kata kamano, mit bilie to giyawo igi mar kawo. Ka ok kamano gi e thuolo ni endi aduokoni mondo mi dhi nyime kod thor wach ma wan go e mbaka oromo motenore kod UDA, ODM kamanyo jokanyo kendo gilarore e yo mopogore opogore mondo mi giyud jokanyo manyalo ndikore kadonjo e duond buchegi mopogore opogore go mondo mi gine kaka ginyalo dhi gi weche siasa mbele kaka nyime biro. Ka ok kamano aduokoni e studio mondo idhi nyime. Joyce, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Mak mana ni nyisna jo aherogo ni mit bilie giwere godo. Mano ema miyo po nono giyiero jotelo ma kosemiyogi pesa to onge kaka dhi chwalo agenda mag gi e yo makare. Med mana luwonwa chenro mamoko odiochieng' ma kawuono. Wang'e ni wabiro bedo kwaneno kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kaka jopiny mane kaunti ma Kisumu ahero kanyo loso kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono. Jopiny manenowa achiel kachiel kokalo e yorewa mag tudruok bende adwaro nasomane moko kuom pachgi ma gichwalo odiochieng' ma kawuono. Inyalo mana ketna moko kuom ote ma bende uchwalo kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook. Ote ma kamago abiro somogi achiel kachiel. Kinyalo mana ketna ote mokwongo kanyo ma bende joneno magwa medo chwalonwa odiochieng' ma kawuono. Ote mokwongo mano ote mar Jesmei Aela owacho kae ni UDA dhi maber Nyanza kae. Kisumu waserejista ji 73,000 from 10,000 before elections. Homa Bay is even doing better. Kazi ni kazi. Mano ja UDA wacho kanyo ni UDA dhi maber. Giserejista joma ng'eny. Janeno machielo wacho kae ni we want democracy in every corner. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ote machielo ma bende joneno magwa chwalo Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Nyanza en ngome mar ODM adiera, lakini ng'ato nigi ratiro mar yiero party modwaro. Kenya bende sani nigi democracy. Kata kamano, yo ma josiasa kata jo party especially UDA timogo siaya ok ber. Ginyiewo ji gi pesa kendo mae kelo tulo kaluo. Odhi mbele kowacho kanyo ni akwayo ni kapok jasiasa oamua ni dhi e party mar UDA nyaka gi involve wafuasi maggi. Kik gidhi gi iyegi to wigi wil gi joma noyierogi. Giwe confuse jopiny. Onyisa kae ni penjna Charles Ka bende ODM bende nyalo dhi kata Rift Valley gweng' gi Ruto ba giyudgi gi kwe ka ok olawgi. Owinjo twak ka entiere Umoja. Penjo ma kamano Charles biro bedo ka dwokonwa achiel kachiel. Michael Adongo maka, Makakaro wacho ni giwuotho e ofise mag UDA kose government office. Mana pano penjo penjo kanyo ka bende jotelo wuotho e ofise UDA kose mag sirikal. Felix Oso bende wacho kae ni an Felix Oso kawuok Alego, Kalkada. Wacho kae ni I'm currently the ODM Youth Secretary General, Nakuru Town West. Owacho kae ni Owino is right. In fact, I shall be quitting ODM for UDA. I want our people to get development. The moment I get a link, I shall be going back to Alego to build UDA. Mago paro mopogore opogore kowuok kuom joneno magwa manenowa achiel kachiel. Janeno machielo wacho ni ODM onego nyiswa ni riwruok ma giwacho ni joluo riworego to giriwore e timo ang'o? Mago moko kuom penjo ma joneno magwa penjo. Ageno ni jokom ODM manenowa kowuok e kaunti ma Kisumu kaachiel kod Homa Bay bende winjo penjo mamoko. Janeno machielo wacho kae ni Ramogi Owino sani wacho ni Owino sani wacho ni gidhi register ji game. Agenda mane ma gidhi nyiso jopiny to sani UDA to tich otamo to pesa mag CDF pesni mitero e skunde onge. Mago moko kuom penjo ma bende joneno magwa penjo kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Penjo ma kamago med mana chwalo gi nyakwar Ramogi Ajwang', wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Owino in ema man kodi kae. Dwok ane moko kuom penjo ma jopiny penjo. Wachak ane kod mogikno. Agenda mane mudhi chwalo ne jopiny e kinde ma koro umanyo jokanyo manyien? Ero chiwo ranyisi kanyo ni pesa CDF otamo sirikal. Nyithindo moko kwame e dhoudi. Adwa chako mokwongo gi nyiso jopiny kapok a answer question no kaka wa register ji Nyanza. Nok wa register ji hotel. Wan organized, wan gi joma iluongo ni sub county coordinators. Kidhi Siaya, an e coordinator ma Siaya. An jakom mar Kojolo ma UDA ma Siaya. An gi sub county coordinators e every sub county ji ariyo ariyo. Sub county coordinator mara ma Bondo iluongo ni Ondeje Mach, councillor. An gi sub county mara ma Rarieda, wan gi Henry Okech to wan gi Dr. Dede. Kidhi Yala, wan gi Wachara Game to wan gi Oduol. Kidhi Ugenya, wan gi Jacqueline to wan gi kijana mawuok East Ugenya. And then kidhi Alego, bende wan gi captain to wan nyaka gi another gentleman there about wan gi ji auchiel matimo coordination. Bas kidhi in every sub county to wan gi ward coordinators. Already kata Ugenya wan gi office marwa mar UDA and jo Ugenya gin jomolony, very disciplined, joma onge discrimination. Be emomiyo gisebedo gi non-ODM MP for the last 2 terms. So kuno waonge gi weche mang'eny. Kata mana governor wano ogo mana koko kama Raila nitie. But ka wan kode dala to ng'ama ber, wabet abeta to wa discuss issues mag development. Ato koro recruitment utime yo machalo nang'o? Yes, recruitment, jowa mantie sub county timo recruitment through ward coordinators. Nitie sub county coordinators, ward coordinators. Gidhi e mier, gidhi e groups to giromo gi ji. Kendo wan gi other programs, maybe ka waduogo ka maybe dwe mar ang'wen, ok adwa wacho the programs mwatimo, but kwachopo ka dwe mar ang'wen, abiro miyi practical programs mwatimo on the ground. So wan gima wawacho en ni wadwaro ni mondo wabed gi an alternative voice. Niwach mane multi-party mane ji okelo. Kata kidhi Central ka, Matiba no lose mwandune. Jadini Hotel gini nodhi niwach siasa. O lose health mare gi gike mang'eny. But ok wane ka en gi, ok wane ka family ne nigi ownership ma thurwa nigo. An gi a very good example madwa nyisi gimomiyo nyaka wabed gi alternative party. Sani an jakom mar Kenya Institute of Mass Communication. To ok anyal yie ni nyara kata wuoda kata watna dhi timo ohala gi that institute. Niwach obiro kelo gima iluongo ni conflict of interest, morals. So king'iyo kaka thurwa, and awacho ma gi muolo kabisa. King'iyo ni koro kaka Siaya, kata bed mana ni family gi jakom nitie josiasa ma popular, maybe wanyalo chiwo leeway ne ng'at achiel. Kaka for example Adhiambo mosebedo nyaka deputy governor and be ochung' Kisumu, ok anyal bedo gi problem ahinya ka wan gi at least one person from the family. Lakini a situation ma ward mar jakom ma Bondo, chi owadgi maluwe ema nomi ticket e MCA. Kata obed popular, to morality bro stop inyalo kwero family ni ni aa because of picture ma ji neno gi the moral position. Bas chi owadgi maluwe e MCA. Senator marwa en owadgi Oburu. Women rep Adhiambo osiepna ma nyamera mano nyamin gi ma od Oburu ni ma odgi Adhiambo ma odgi MCA chi owadgi ma odgi not even ot moro Kodinga asto kochako yudo opportunity to nominate ng'ato East African Assembly ochako tero nyare monyuolo. Matiende ni ponono onge So if you demokrasia look at kanyo. this to nyisi ni nitie gimiluongo ni kasumba gi wich teko mutadu. Haya, we Just a wawinj ane minute. The Nakiso, question is Nakiso moseling' ahinya. mutadu. So wawacho niya, mae is immoral. En right ni inya time, inya keto everybody, but mae is what? Immoral. Iwinjo, nitie gimoro minyalo dagi timo. So culture kainani en impunity. Manyiso ni ubro timo ang'o? Iwinja? So wawacho niya, this kind of culture, wadwaro ni mondo wa create some competition. And by the way, let me tell you, ok ochuno ni kun gi party kata adek kata ang'wen thuru, ni to ubro, donge jokikuche gi nyocha nigi party mang'eny nyaka ODM. To at the end of the day, gigo kura ne one presidential what? Candidate. Kata mana wan, jowa moko nyalo bedo e UDA, to ginyalo decide ni MP mara adwa nayier so and so gi UDA. Niwach ng'ama ODM omiya ni, ok apar ni en competent. Mondo wa create competition, mondo jotendwa, mondo otinwa. But that does not mean ni ja UDA no nyalo chwe moko go kura ne ng'ato. For example, nyocha ne wan gi ng'ato kaka Ochieng' e MDG, but kura ne gigoyo ne president, ne Raila. So pod wanyalo kata goyo ne Raila no kura kochopo 2027. Lakini Mana kombe kaluwore moko gi gi to pod ni nyalo mana mi kaluwore jomachielo. mana kaluwore gang'owa gi situation as at then. We wawinj But ane nyaka Nakiso tuko wayie, bende. nyaka wayie ni jomohero to bi abiya e UDA. Jomohero odong' adong'a e ODM. To wabro mana create competition ma appropriate kendo wabro embrace democracy mana kwatimo ma. Malit mogik madwa nyisi. Ne wamuko od Jakoyo Kisumu kama ne Jakoyo time ohala. Mo push Jakoyo ma Jakoyo dhi e depression motho. Kama Jakoyo ni riembe Jakoyo ni dwa time development no kidhi kuro sani. Development mane mitimo kuno to ng'ama timo. These are realities. Gin gik ma very painful. Aye. Our community cannot be taken for granted. We Let wawinj us ane be Nakiso open. tuko jakom ODM e kar chung' od bura ma Suba North ka intiere e kaunti ma Homa Bay. Nakiso e kaunti ma Homa Bay kata e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay nyaka sani. Mano e kaunti ma Homa Bay. Inyalo nyisowa ni nyaka sani ponono usendiko jokanyo adi mag ODM to ang'o madwarore kuom ng'ato kapo nono nochopo wacho ni an ponono kaka Omondi adwaro mar mondo mi andikra abed jakanyo mar ODM mar mondo mi ponono umed kwan jokanyo muntiere godo motelo ne yiero mar higa mar 2027 Nakiso. Erokamano Joyce. E kar od bura ma Suba North wadhi mbele gi timo party recruitment and kendo sani wasetime ma figa ma wan go wan gi 54,000 mwase register kaka ODM members kendo e Homa Bay County mangima kata manyicha ne jatendwa His Excellency Raila Amolo Odinga ne en Suba North no oyud ni Suba North emokawo namba e Homa Bay County mangima kuom timo party recruitment. Wan ema waseketo members mang'eny ahinya e constituency ma Homa Bay. Mar ariyo adwa wacho ni e Homa Bay County mangima wase register members 372,000 ma gin members mag ODM. Machielo anyalo wacho ni wasebedo kwatimo buche kotelnwa gi jakomwa ma en gavana marwa, Her Excellency Gladys Wanga, mosebedo ka go buch chama kendo jopati duto machiegni ka ekande wachak wabedo ma wawinjore ni constituencies duto wan wadhi mbele gi timo party recruitment. Ndiko mar jokanyono mar ODM en gima wan watimo pile, ok en gima warito kaka aneno ka jowa ma Charles Owino wacho ni gine ka gidhi mbele kode sani. Wan wasebedo kwatime chakre nene. To bende party marwa mar ODM en e party ma democratic, ma winjo kotemo wacho ni wan ok wan democratic. Kiwinjo the word ODM, ODM en ODM en Orange Democratic Movement. So marwa en movement ma democratic ma ng'ato ok nyal wacho ni wan watimo gik moko mag ang'enge kata walawore gi ji. Jo UDA ema samoro dwa nokwiny jokanyono miluongo ni ODM. To okech wan be gi thuolo, gibe giwuotho awuotha nikech wang'e ni gik ma gitimo go onge kama dhiye, gibe ging'e maber. Kata mana Charles Owino man kanyono ong'eyo mana malong'o maber ni Luo Nyanza ka to onge kama UDA nyalo dhiye. Koro ka nitiere achiel ariyo moko mosetimore kata ma jo UDA awinjo ka nowacho ni Migori nowang' od UDA. To Migori ka koro wadhi iko jakomwa ma Philemon Abong'o waketo kama idhi ike, to jo UDA biro ni dwa ni mondo oketh tent marwa ma wan wadwa ni wadhi wamiye iko makende. Kata gin deg bed ni gin jo UDA gin ema nochwany gi bilo ndege tim ang'o. Mano emomiyo leaders wa nyocha owacho niya, jo UDA timuru gigeu e Luo Nyanza kama be ung'e ni ma en ODM zone. Mano ging'eyo te ni Nyanza ka to en ODM zone maonge wuondruok. Timuru gigeu gi kwe. Mano ema elected leaders wasebedo kawacho kata nyocha giwacho Migori ni wamiu thuolo timuru gigeu kwe to weru kwinyowa. Nikech ing'e ni nitiere gimoro ma ka ng'ato onyono malutuni to inyalo winjo rem ma iyi nyalo wang'. Omiyo wan wasebedo kwa miyo gi kwe kata e Homa Bay County ma aeni gin bende ging'eyo maber ni gin gi offices ma nyocha giketo. Onge ng'ama osedhi owang'o ka ok gikwinyo ng'ato. Omiyo samoro dhok nyalo bedo mamit miwach mang'eny, to wan kaka joma ong'eyo wach ODM, kadok chien, ODM wan kata nominations mawinjo ka ji wacho, ODM nigi rules and regulations mag timogo weche mag yiero. Ma wan wanyalo timo gimoro direct ticket inyalo miyi, kwahero timiyi. Wanyalo timo kata gimiluongo ni consensus, wanyalo tero ji e riedo, wanyalo time kata gi delegates. Mano chik marwa kaka ODM oyienwa. To ka nichung' gotiko mar ODM ni lero, to watiyo gachiel kuom chikegi. To ni in achiel kuom joma dwaro mana kaka koro Charles Owino mowadwa ma nyocha ne en Siaya ne dwaro gavana. To ok odhi oyudo otiko no. To koro iringo ni ODM rach. To sama ni idwaro gino to ikuong ibire. Mage joma ne waneno ni gin joma dwaro margi kendgi. Nikech ibiro king'eyo ni chike mag yiero e ODM ka gin mage ma. Koti gachiel, onego bed ni kija party mar adieri ma obiro koluwo policies man kanyo gi manifesto mare onego irime ni chama. Omiyo an anyalo wacho ni wan kaka wasebedo kwatimo gigawa e chama, wan watimo gi yo ma democratic. Machielo awinjo kowacho ni governor mar Her Excellency Gladys Wanga dhi offices mag ginene. Odhi offices mag mag jo UDA. Onge kama osedhi office UDA, odhi office government mondo omany ne jowa projects manyalo gero Homa Bay County. Pesa mar national government en mar jo Kenya duto, ok en mar jo UDA as a party. Omiyo wan onge kama governor marwa ma bende jakoma mar party ma Homa Bay County osedhi office UDA ni odware dongruok. Odhi mana e offices mag government. Apani mano waketo ma clear. Koro Honorable Charles Owino onego bed ni oneno mano kendo ong'e ni wan onge kama jotendwa duto osebedo kadhi ofis mag UDA ni gimanye dongruok. Machielo wan gi wajumbe manoweyo manoyiero gi chama mar ODM to ando obukore ni gidhi ka UDA ni gijoin party mar UDA ni gidwa kelonwa dongruok. Onge dongruok ma gisekelo kata kuonde ma giaego, mago be wang'eyo kendo en gima jopiny duto neno. Machielo en ni wan kaka ODM gimomiyo wa recruit members mang'eny, wan gi structures magwa koa e polling stations. Ma e polling stations kanyo wan gi dhano 60. Kibiro e ward wan gi party officials. Kibiro e constituency wan gi party officials. Nyaka e county level party officials. Omiyo ka wajok ni watimo gigewa gi wachako gigi mashinani. Ma emomiyo parties mamoko gi ok nyal compete kodwa mwanyal. Omiyo en mana wuondruok moro mwaneno jomoko adek ang'wen ka ringo ni gitimo registration member mar membership mag UDA. To ok wane kama ginyalo dhiye gino nikech kata UDA no en ema en e sirikal sani to maisha bende rach gi ji. Economy rach. Dhano hinyore, maisha ohingo ji. Koro kidwa nyiso ji ni join UDA to kata jo ODM mong'e ang'e maber ni kato hinyruok nitie ok ginyal dhi ma giwe ODM. Omiyo ODM en chama marwa. To kendo mae chama mwabro terowa kuonde mwadhiye to kendo en chama matimonwa dongruok e gwengewa gi duto. Kendo mano wang'eyo. Nikech wajumbe man ka gin jomoyier gi ODM. Kiduogo kata e Suba North Mahai, Honorable Millie Gesa Gesa noyiere gi ODM kendo nochung' achunga gi jandipet noyombo. Manyiso ni noyombo gi kura mang'eny to kendo otiyo ne jopiny. Wajumbe wa duto ma Homa Bay County tiyo to kendo gin jo ODM, senator moro en ja ODM, governor moro en ja ODM, MCAs majority of them gin ODM. Omiyo an aneno ni kata Homa Bay County ka dongruok duto mineno timore ka gitimo gi jo ODM. Anyalo wacho mogik ni wan wadhi mbele kendo kata nyore kwaromo kaka jo Homa Bay County jo party duto te kendo ne waketo mpango ma mbele ma wadhigo mbele kwatimo go recruitment. Omiyo wan ok ane sida moro ma inyalo wach ni jo UDA bwogowa. Wan kama jo UDA nyalo bwogowa e Nyanza kata onge. Nikech be wang'eyo ni gionge ji. To gin bende gimanya amanya members gi kwe. Mondo wan bende watim gigewa gi kwe. Wan ok wahero lweny. Wan be watimo gigewa gi kwe. Tachako awinjo ka owadwa Mowino wacho ni jatendwa party leader Raila Amolo Odinga ni wedene emomiyo gik moko. To wedene gi gin be gin mana gi ratiro, gin jo Kenya man gi ratiro mondo oyud positions mantiere ma chik oketo e Kenya ka. Onge ng'ama otamo kata Owino mondo oket nyare obed kata mana MCA kata oket owadgi moro obed kata mjumbe. Ng'ama otame onge. Ka en gi nafas bilano to onyalo mana timo. Omiyo an aneno ni mano to koro wachalo joma dwa ni mondo odhi e okang' mok ni kare. Nakisi lero kanyo makare to bende iwacho ka iwacho kanyo ka ng'adi matin Nakisi iwacho kanyo ni UDA ema siko ka kwinyo ODM ahinya ahinya to e gwenge mag Nyanza. UDA nyalo bedo ni kwinyo ODM e yo machalo nade ma po nono wasebedo kwa neno ka seyo ringo ahinya ahinya e kind UDA kod ODM. Okay, UDA achiel asepimo kaka gikwinyowa. Nyocha wan gi iko maduong' kabisa ma jakoma Philemon Abong'o the late nyocha waiko Migori wik mokalo cha. Watimo chenro, party leader wabire gi leaders te moyier e Kenya mangima. Tiyudo ni jo UDA gi jotendgi mamoko oloso chenro ni mondo odhi okaw tent ogo piny mondo kik waiki. Koro kata ka in ema watni moro otho idwa ike dalau to anyuola moro e bathe to biro gwe tent maru kata in ditim ang'o. Mano donge en kwinyo. Donge mano gi kwinyo. Mar ariyo iyudo ni ging'e maber ni kama gintie ni gionge kata mjumbe manoseyier ka gi UDA. MCA moseyier gi UDA onge ka. Governor mar UDA onge Luo Nyanza ka. Senator moseyier gi UDA onge ka. Tiyudo ni gin ka giwuotho gitimo gigegi to gidwa ni mondo gigwe jowa ma jo ODM motamore mondo obed jokanyono mag UDA. Iyudo kidwa nochuni ki ng'ama miyo kok itamori ikone ni in koro ok bi miyi dongruok to dongruok no be maonge igwe inyono tiendi. Omiyo waneno ka gin ema gidhirowa matek kaka jo ODM. Giterwa mos nikech wan waonge kodgi gi wach nikech wang'e ni gik ma gitimogo onge kama dhiye. Aya, erokamano ahinya Nakiso Tuko ka intiere county ma Homa Bay. Wino, adwa miyi right of reply. Iwinjo kanyo kaka Nakisa lose yo makare oseyo UDA ni UDA makwinyo ODM. Bende owacho ni UDA kwinyo ODM ni gidhi soko tiendgi e gwenge ma gintiere kod mbi. Kata kamano mano ne wasewacho e yo makare. Aneno ka wadong' gi thuolo matin kende. An amor kabisa gi Nakiso Tuko. Owuoyo maber kendo wacho ni ok obi talo jo UDA. Jo UDA biro timo gikgi to gibe gitimo gikgi, which is very good. Kendo wacho maber ni kama UDA dhiye onge. So kik obed gi problem. Kong'e ni kama UDA dhiye onge, obed abeda mos, kik obed gi any problem. Awinjo kowacho ni ODM MPs ni noweyo. Owacho kama ber, and I also embraced Gladys. Awacho ni Gladys timo maber. The government mondo okel development kanye Homa Bay. Kendo awacho ni mane e gima wadwaro ni mondo watim. Kendo awacho ni moko mowacho sama en mbele Raila ka, maga to mana mage mag yudo ticket. But kama chunye nitie gi gima otimo, ong'eyo. To mana kaka Gladys dhi e government offices, e kaka these other ODM MPs magiwacho noringogi. Onge ng'ama oseringo, MPs go pok oringo ODM. En aena ni they are like jilted lovers. Mar ariyo, e wach mar family mar Jakom, an mokwongo, kata mana an Owino, an gi blood relation gi Jakom, and I have no problem absolutely kode. But wanyalo differ in opinion, ma is normal, and asebedo ng'ama supporte. Kata mana maybe what we've done together gin my own secrets before. Gik mwasetimo together maybe are many. To bende an ng'ama noyomba Siaya onge. Jakom ema no requesta. Actually nochako gorengo no requesta ni mondo awene komno bro dhi. Jakom be o requesta. Ka gise requesta at one level, it reached a moment ma gi requesta gi te nyaka jatend piny. And I left. Momiya barua mondo adog e tich. Kar ing'ado tiendi giriemba kendgi. Kadhi kuro onge office, onge tich. And they were there, Uhuru ema ne pod en president. Nyiso ni gima ne gitimo was to finish me. Koro kowadu ok dwari odwa finish, idhi omo ang'o ire? Ok idhi ir ng'ama embrace. So an aonge kode gi problem, aonge gi any pain. Because mokwongo an comfortable. Abedo gi pain nang'o? And I'm comfortable. Ok anyal bedo gi any pain. And be asetiyo e sirkal for many years is enough. An pensionable, aonge gi any problem gi ng'ato. But what I'm saying en ni issue mar family members, awacho ni en gi right mar yiero anybody. To achiwo names kaka obet. Tawacho ni mae is immoral. Onge moral what? Authority. Kikawo chi owadu ema en MCA ma gweng'u. Kata ka en popular, maluwi. Kendo odu ok kata ot moro. Owadu ma odu maduong' ni e senator. Nyameru, women rep. Asto bang'e kontie opportunity mar nomination ichak i-nominate nari. Matiende ni Mae, kamano ok eh, dhi e yo mae, kata makare. ka, mae kata ka ng'ato wacho no wino wuoyo marach. It is between me and my God. Awacho mana ni morally ok en right. Waduto wanyalo wish mondo jatendwa Raila Amolo Odinga obed president. But nyaka wa face reality. Ichalo ng'ama nigi nyach to wacho ni wiye bare. You will die, ok bi thiedhi. Well- Because nyocha Ruto oyombowa kae. Wan ne wa support Jakom. Ruto donge nyocha oyombowa kae. To wan gi president, to wan gi president man gi pala, to wan gi jolweny, to wan gi police. To noyombowa. Ah, we Now, winjo ane idwa Paul Otieno wuondo, be ka idwa, entiere no, no, kaunti no, ma no, no, Kisumu. no, Thuolo idwa marwa ema wuondo, dhi ka idwa rumo. wuondo ji ni come 2027 ni bro gwe pier Ruto madhi. So it's a lie. Aya. Stop living in denial, just face reality. But we are saying ni party, so you can remain in your party, inyalo elect leaders to go and work. And also for purposes of development, unyalo bedo e ODM. But wekuru yanyo president gi jo UDA on the side to godhiambo to kendo uchako udok e appointees mage ni udwaro development. What jo tiatia members mane parliament obed abeda e parliament ji debate kama, kama government dhiye marach nyaka kwer government ni kae to government dhi marach niwach gima dhi marach e sirkal affect all of us. Ah, Paul Just a Otieno, minute. ageno ni luwo Mano twak emomiyo- makare. mano Thuolo marwa emomiyo- ema rumo wino. mano emomiyo opposition nigi place mare in parliament. Iwacho kanyo And, makare and it is ahinya. good mondo joma ni opposition otim atima tij opposition. To ok wanyal segregate community marwa nok nyal tiyo gi government. Ah, we wawinj Nyaka ane Paul wati bende ka gi entiere government kaunti ma Kisumu. mondo those 5 years ji te chulo osuru. So temo wuondruok tithagori e kor gweng' igwonyori gi pado is nonsense. Paul ka entiere e kaunti ma Kisumu, thuolo marwa ema dhi ka rumo okinyi ma kawuono. Chenro mar ndiko jokanyo manyien mag duond buche dhi mbele e counties mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano, kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono, ber mane ma ng'ato nitiere godo kata ma ng'ato nyalo yudo kapo nono ni odonjo e duond bura moro amora, obed mano mar ODM, obed mano mar UDA, wantiere kod MDG, kaachiel kod kata DAP-K Kenya, wantiere kod Wiper, ANC, wantiere kod duond buche mathoth ahinya e pacho kae. Ber mane ma japiny yudo kondikore kod duond bura manyalo konye e yo makare mar mondo mi en bende kaka japiny obed kaka jademokrasia kaachiel kod wachni mogik Paul. Erokamano ahinya. An adwa wacho ni parties gi wadonje ni mondo waket parties wa obed motegno manyalo wuoyonwa kata ka koro kamidware gimoro ne jopiny. Omiyo wan wawacho ni ka wariwore kanyachiel, ka wan gi ywak to kata en sirikal kata en ng'ato wanyalo dhi gi duol achiel tiwinjowa kaka jo party marwa mar ODM. Kata mana jo UDA, kata mana jo MDG, mano e gimomiyo party bet mondo obed gi strength monyalo wuoyonu e konyruok ma jopiny dwaro. Kasewacho kamano to adwa wacho ni wan kaka ODM waonge mirima bila mawinjo ka ja UDA maluongore ni director na nigodo. Nikech wan wang'eyo ni wan gi jopiny kendo wawacho negi mana gik mowinjore manyalo kelo konyruok ka ji oriwore kanyachiel. Kendo wawacho pod wabiro wuotho kaka jatendwa Raila Amolo Odinga wuotho e counties gi te kowuoyo gi ji kokwagi mana mach mar donje ODM mondo ong'i maslahi mag-gi kaka party wa osebedo katimo. To wakwayo jo UDA nikech UDA masokowa parties moko waonge go gi lweny to UDA ni ema wan go gi lweny nikech gin gidwaro gik mahate gik minyiewo gi pesa maonge adiera. Omiyo giwewa mos mondo wan wager party wa mondo chieng' moro biro konyo members ge ka wakawo loch. Mogik tadwa wacho ni awinjo kaka director Owino wuoyo to wach mane wawacho ka ok en wach modok kuom family mar Odinga. Gimomiyo kelo mano kaendi achaye kendo achaye kabisa maka owinjo to dog piny mondo okwa weruok nikech gima wawuoye ka en wach mar chama ok ka wawuoye wach mag families. To ka ng'ato oore nobi o attack jok Odinga e public kama tapano okia gimotimo. Owacho dhi mbele kowacho ni en gi blood relations. Wan ok ka wadwa winjo mago ka gin go to gidog giwach kaka kamodonje to kik okelnwa ka. Nikech kowacho democracy, democracy ok owacho ni ka in jakom kata in director to nyithindi koro ok nyal chiemo, nyithindi ok nyal dhi skul ma ji dhiye. Aparo ni kanyo to do kwayo weruok kata ne chokruok mar joramogi moketowa kaendi nikech koro kelonwa gima nyiso mana ni iye owang' gi jok Odinga emomiyo dhi e UDA tema be jopiny osekwere no yo mane mobiro luwo kod wuondo jogo nodwa register ji Siaya. Atieko kawacho ni wawuoyo to ok wawinjo maber ahinya kuom kelo personal attacks joma onge kae e family maonge ka. Erokamano ahinya Paul Otieno, jakom ODM e kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi e twak marwa. Nakiso Tuko, wachni mogik ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono thuolo marwa emorumo kotudore koda chenro mar ndiko mago jokanyo mag ODM e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano, walalo Nakiso Tuko ka entiere e kaunti ma Homa Bay. En bende wagone erokamano kuom kawo thuolo mare obi e twak okinyi ma kawuono. Charles Owino, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Gima wacho en ni wawacho wach siasa kae, wawacho wach political parties and wawacho gimomiyo ji are moving from one political party to another. It's about democracy. Sama wuoyo about issue mar family mar political leader. Mana mapiyo piyo, thuolo Yes, marwa gima oserumo. wacho sama miya wacho wach mar political leader mar a party, ma, leader mar political party en kanyiso impunity ma ODM osebedo godo. Gima temo explain and that I explain with example mar impunity. An ok anyal bedo bitter gi my cousins but joma jo sycophants mag my cousins mamiyo pok wayudo telo nyaka sani kaka jaduong' Paul sycophancy no and failing to say the truth emomiyo pok wayudo leadership nyaka sani. Wasebedo in very good positions mondo wayud leadership. And awacho ni an kaka Owino, I have no reason, ok an kech mabro chunora ni mondo abed a sycophant mondo eka ayud a position. Mano ok abi timo. As mar ariyo, Paul, an ok an director, an chairman mar Kenya Institute of Mass Communication and an coordinator mar UDA Siaya, ok an director. Omiyo Paul, I have no apologies to make for nyiso joluo the truth and where they should follow. Erokamano. The history will judge us. Erokamano, erokamano ahinya Charles Owino. Akia kwaseyudo Nakiso Tuko e kaunti ma Homa Bay, kata kamano en bende wagone erokamano ahinya kuom kawo thuolo mare mar mondo mi obi e twak okinyi ma kawuono kaachiel kod in Paul Otieno ka intiere kaunti ma Kisumu kod Charles Owino mane antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi. Kanyakwa Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano, duond buche sani nitiere oko kae ka gimanyo jokanyo manyien. Bura in emiyalo kaka japiny nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi ine ni donjo e duond bura mane, to duond bura midonje no biro konyi e yo machalo nade, to ng'ato ang'ata kik ng'isi ni kik idonje ma kaluwore kod ma in eming'ad bura ki in kaluwore nyaka sani wang'eyo ni siasa mar higa mar 2027 osemana chako to kaka pile jopiny ema thego ji e debe. Nyakwar Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' makare elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ne obiro ni e yo makare odiochieng' ma kawuono ne antiere kod nyawadwa Sharon Ong'ao, wagoni erokamano ahinya director marwa mar odiochieng' ma kawuono Bob Wafula, jomak picha, jomak duol, jogo mantiere TX wagonu erokamano ahinya kuom neno ni nyakwar Ramogi Ajwang' oneno chenro ni e yo makare. Oriti masani nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny, nyinga Joyce Oduor. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities, and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Nyaka ibed gi excellent customer service. Ing'e ni ka customer ok omor kodi to ok onyal duogo. Ukitaka huo wimbo bonyeza star 811 star 402 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote.